Nyakorongo Jong okinyi ma jaber oseromo kanyo saa 12 mano mar okinyi. Okinyi mar chieng' tarik 8 dwe mar 9 higa mar 2025. Kamoro amora mintiere, geno mara ni gweng' mintiere uchieyo makare. Bure ka wasechiewo makare kendo an ka mar keloni chenro mar opiny kod mano mar mbaka oromo. Kaka pile, chenro chako sani Nyakorom Gajwang' nyaka rom kanyo saa 5 mano mar onyango. Okinyi ma kawuono mana ka pile Nyakorom Gajwang' waikoni weche ma iye lach. Okuong'o mondi mos makende kik wiwa wil gi tho mano mar Mheshimiwa Dalmas Otieno ma bende nowito ngimane odiochieng' manyoro ka entiere koda higni 80. Koro lit mag kuyo odhi ne anyuola, osiepe, kanyakla kod jodak e kar chung' od bura ma Rongo kaluwore ni Dalmas Otieno ne en mbunge mano mar Rongo kuom thuolo malach. Nyakwar Ngwajwang' bang' ma amiyi weche manyien ibed gi ng'eyo kaka piny Kenya ochiewo bang'e nonro mar gazet biro bedo ka chako chakre saa 12:30 nyaka rom kanyo saa 1 mar okinyi. Okinyi ma kawuono thor weche mabende aneno komi pek e gazede bende opogore. The Standard thor wach ma gimiyo pek en kaluwore kod weche motenore kod gowi ma bende osebedo ka thung'o piny Kenya. Gikete kanyo ni debt horror. To nonro bende yango nyakwar Mgajuang' ni chakre jatend piny Kenya odonj e telo, piny Kenya wasebedo ka waboro kata wakwayo hola maromo siling milion 2.29. Iwacho ni e dakika ka dakika piny Kenya kwayo siling milion 2.29. E saa 1 nyakwar Mgajuang' iwacho ni in 1 hour piny Kenya kwayo gowi maromo siling milion 137.5. Te odiochieng' kodiochieng' nyakwar Mgajuang' piny Kenya kwayo gowi mano mar siling bilion 3.3. E kinde ma bende jatend piny Kenya rwako hike mano mar 3 e apisi jumani. Weche mago mag gowi ma bende osebedo koolo ema bende miyo jo Kenya pek. Nyaka sani iwacho ni chakre ne donjo e apisi jatend piny Kenya William Ruto osekwayo hola mano mar siling trilion 3.5. Duto te adhi bedo ka keloni e nonro mar gazet. Bende Standard bende omenyo tho mano mar Dalmas Otieno, mano jaod bura machon e kar chung' od bura ma Rongo ma bende koro notho odiochieng' manyoro ka entiere koda higni 80. Kopogore gi mano, Daily Nation thor wach ma bende gimenyo en kaluwore kod dwaro mano mar ndiko obila e tich. E kind thuolo mosekalo nyakwar Mgajwang' oganda ma pacho ka osebedo ka rito andika mago mag obila maromo 10,000 e tich ma nyaka sani en achiedh nade ma koni kod kocha ma bende osebedo ka mienjo e sekta mano mar obila. Jatend piny Kenya nobedo koda romo makende mano chieng' tich abich mar juma mokalo e kar jot mare mano mantiere e gwenge mag Mombasa. Noromo kanyo kod jogo eko ma bende osebedo ka telo ne sectors mago mag arita kwe mar neno kaka achiedh nade mar ywaruok inyalo tieki mar mondo mi obila 10,000 ondik e tich. Romo mawachre ni nolwar e lwanda. Daily Nation koro okete kanyo ni Inside State House Police Hiring Drama. Adhi bedo ka kelo ni kanyo. Bende bathe komachielo, aneno ka gimenyo picha mano mar nyadendi ma hike en 30 mong'ere kaka Charlene Anindo Temba ma bende iseyo koda thoe ma bende osebedo ka neno e gwenge mago mag Kwabinzaro mantiere county ma Kilifi. Koro wacho ni en priestess jadolo ma bende koro iseyo koda thoe ma bende osebedo ka neno kwa Binzaro cult. Duto te adhi bedo ka keloni e nonro mar gazet chakre saa 12:30 nyaka rom kanyo saa 1 mar okinyi. Kawuono en wuok tich nyakwar Mgajwang' manyiso ni chakre saa 1 nyaka rom kanyo saa 2 mar okinyi nonro mago mag weche mag tuke ma bende osebedo ka timore e pacho ka. Nono kaka tim mar Harambee Stars nochwadwa juma mokalo. Mano chieng' tich abich mano mar juma mokalo. Ang'o manotimore? Duto te nyakwar Mgajwang' nonro mar nonro mano mar weche tuke ibiro bed kikeloni chakre saa 1 tuke matimore pacho ka matimore pinje maoko duto te ibiro bed kikeloni. Kawuono bende Victor Makajuma ma kaka pile chakre saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi en chenro mano mar kaka wanene weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e pacho ka kiteloni kanyo kod Victor Makajuma kanyakla kod Lage. Mbaka oromo thuolo mar saa 4 nyaka 5 mar onyango. Walosane kotenre kod nok mano mar arita kwe e gwenge mopogore opogore. Chutho chutho to buore Nairobi ka. Iwacho ni boma ma Nairobi bende kinde thuolo mosekalo nyakwar Mgajwang' machiegni ni nok mar arita osebedo ka neno. Adhi bedo koda jalony e weche mago mag arita mar mondo mi watwag anena kaluwore kod nok mar arita ma bende osebedo ka nenore. To kata mana Nairobi kende, kata mana gwenge magwa ma Kaluo nyakwar Mgajwang' wasebedo kwaneno nek ma oyaye ma bende osebedo ka timore. En ang'o mok timre? Dibed ni en pek mar ngima bende mosebedo ka dhiero ji mano mar mayo jowetegi. nyaka kata mana gi minyaga ka giting'o e lwetgi. Koro mano e kaka chenro magwa chalo okinyi ma kawuono. Ioronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel mano e mbui mar Facebook, wantiere e mbui mar YouTube kanyakla kod mbui mar X iyudwa gi nying mar Ramogi TV. Kaka pile tudri koda e mbui maga an owuon. Antiere e mbui mar fan page mara e mbui mar Facebook, X kanyakla kod Instagram iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Bed koda nyaka giko nikech ma en Ropiny. Mokwongo wayud thuond weche manyien. Koro Dalmas nokalo bedo jamoko, mobedo japith, mobedo jadhetho, mobedo jabura, ma ok jangunya wach, kendo ma jachiwo. Wawito wuoyi! Wawito wuoyi! Yule mtu ako na makosa kama ni huyo wa pikipiki. Wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere dakika en 8 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni oganda Jorongo e kaunti ma Migori kod Kenya mangima ywago jaod bura machon ma Rongo mosenindo Dalmas Otieno mong'ielo Rengo. Anyuola mar Dalmas oyango ni jatelono ne oyudi e ode mar nindo kod jatij ot ka ok oywe. Gino mabende nochunogi mar luongo jochiw thieth mabende noyango ni chunye osechot. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo lerno. E kar saa 11:30 mar odhiambo, ringre jaod bura machon mar Rongo Dalmas Otieno Anyango ochwal e kar kano ringre malie boma ma Nairobi ka ikowe kod obila, anyuola, jotelo kod osiepe. Bang' thuolo machuok, ringre mosenindo Dalmas ogol e nyamburko kendo ochwal nyaka e ot mar rito ringre ka jogo ma ochopo li chiwo sir ne anyuola mare. Kaluwore kod wuode Fred Otieno, wuon mare osebedo kod ngima makare mak mana ni kanochopo kar saa 4 mar okinyi, jochiw thieth oyango ni chuny jatelono osechot bang' yude ka ok oywe e kare mar nindo. To noyudo wach ni jaduong' pok nolor piny okawo breakfast mare. Koro ka noor ng'at mondo odhi ong'iye to wacho ni nokone ko respond. Koro nochune ma ogochone owadwa machielo modak machiegni kodgi ka dak Valley Arcade iluongo ni Kevin. Koro ka Kevin nochopo to gi owadwa machielo miluongo ni Lucas to giyudo ka noonge gi pulse. Ema koro giwacho ni kare giluong ambulance mondo ong'i ane wachne no. Ema ka jo ambulance biro to giwacho ni Nyasaye noseome. Giwacho ni margi kaka anyuola en puoyo ngimane ma osedago e piny ka e kinde mane pod ongima. Tarik 19 no celebrate birthday mare ma notegno kabisa ma be nonyiero ma go mbaka maber to kare Nyasaye nong'eyo ni koro gonwa oriti nokwang'eyo to waduok ni Nyasaye erokamano kuom higni momiye manomiye e piny ka higni 80 gi ji matin ma sani nyalo chopo kanyo ero. Mosenindo Dalmas Otieno ywak kod jotelo mathothgi opuoye kuom chia mare mar telo kod dongruok. An daher mana ni oganda duto te mondo oikre mondo wabi wako Dalmas maber, warit kwe, wamed hera kaka jo Migori County. Jaduong' Dalmas ne en ng'ama riek. Nyasaye nogwedhe gi rieko mar piny, gi rieko mar obuongo. Go mana mos ne anyuola te, ne jo Migori, jo Rongo, jo Kangeso. Sani program koko ochakore sani endi mar neno kaka ibo kete kuma wabo kowe dala. To adwa mana kwayo ni mondo mi wachungi jo familia mag Dalmas. Kata olal kamano puonj mopuonjo e ndalo mane nie okenge mopogore opogore mag telo obedi rapar mar ng'ama ne en e higni 80 modago e ngimawa ka kendo okel konyruok ne tieng' mabiro biro bang'e. Kuyo makende bende ochwal kod jodak ma Kangeso e kar chung' od bura mar Rongo e kaunti ma Migori ewi tho mar Dalmas ka oganda oyuoro e dalane mar kuyo kanyakla kod familia mare. Wawito wuoyi! Wawito wuoyi! Ya Jorongo! Jowi! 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 Ni ng'ato ang'ata ma jatich sirikal ong'eyo ni no Dalmas ema nomedo higa mondo a from 55 to 60 years. Mar ariyo Dalmas ne en ng'ama ohero kwe. Kwe ne no noketo gweng' te mangima plus nyaka Migori kaka en te. The entire Rungu momiyo gik moko ne timo. Dalmas kane wuoyo ka ji nitie kamoro amora ma entiere to ji ne winjo gima owachogo nikech ne en gi wisdom. Kendo Dalmas ne ok nyal donjo ka ma ok ong'iyo ni to ei miechwagi wachal nade. Nyaka nong'i ni to wachal nade to nyithindo chal nade to gidhi sikul koso moro ok. Ringre Dalmas Otieno igeno mar chwale pare ma Kangeso e chenro mag ik ka gie sani chenro dhi nyime mar chope e kar yweyo mare mogik. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' jaod bura machon mano Marungu mosenindo Dalmas Otieno. Iparo kod okenge mane ogoye telo kod ngimane kanyakla. Dalmas mong'elo rengo ka en jahigni 80. Iparo kuom lemo mag siasa kod telo mane omako kanyakla kod dongruok mamoko. Kata kamano, sigande to chalo nade? Lydia Okeyo gi mathoth. Dalmas Otieno Anyango, nying ma ok wendo e it jo-Kenya, to ahinya ne oganda Luo. Sigand Dalmas chakore gi e nyuol mare tarik 19 dwe mar 4 higa 1945 e gweng' ma Kangeso mantie Rongo e kaunti ma Migori. Dalmas ne osomo e skund sekondar ma St Joseph Rapogi kaeto odhi e mbalariany ma Makerere piny Uganda kama ne ochuone kondo mar lony mar weche tiyo makare gi omenda e higa 1971. Kapok ne ochako tich e lemo mag siasa, Dalmas ne obedo e sekta mag bengi kod weche omenda kama ne otelo ne bengi mar KCB to kod bedo jakeno mar tend mbalariany ma Kenyatta e kind ting' mamoko. Wuodhe mar siasa ne ochakore e higa mar 1988 mane oyiere kaka jaod bura mar Rongo gi otiko ma duond bura mar KANU. Ne odhi nyime gi mako lemo madito mag telo e kindeno ma oriwo bedo jatend migawo kaka mano mar kembe kod migawo mar wuoth. E sirikal mar Barua Bar e kind higa 2008 nyaka 2013 ne owale kaka jatend migawo mar jotije sirikal kama ne ochwale okenge mag timo lokruok e sekta mar jotije mag sirikal. E higa mar 2014 ne osidho kweth mar siasa manotisi ni Kalausi mane ineno kaka mano mane kelo duol manyien mar siasa e Nyanza ma Milambo mane opogore kod mbi mar ODM. Kata obedo ni ok noyiere kendo e kombe mag siasa, chung' mare motegno ewi dwaro lokruok mar siasa ne okete opara manyime kaka jasiasa mantie kod chia. Asebet minista higni 15 e sirikandni. Asebedo mjumbe higni 20 gi dire. Koro kom mane ma dang' achak amany? Odong' mana kom mar president gi kom mar gavana. Bang'e bende ne oduogo bedo jalup jakom duol machano osara mag jotije e sirikal SRC nyaka higa 2022. E yiero mag 2022 bende ne onyiso dwaro mar laro kom gavana ma kaunti ma Migori, leo ma kata kamano ne oduogo lo kod gavana masani Dr. Ochila Yako. Ka Raila ka ni malo kacha, to Otieno ni piny ka, to kinyathi ma lwete bith tabiro rangi, takawi, taduoki skul, tapenji, tapuonji tich, tachulo fees kenda ma nyaka ilok kiti. An ng'ama osebedo e siasa higni 30 gi wiye. Moko naloyo, to moko bende noloya. Siasa en ni raia neno ang'o kuomi. Inyal yombi to raia pod dagi ni aa, pod wan gi geno ni wadwa ni itimnwa gima kama. To pod ibedo abeda siasa. To koyombi kaeto raia bende owacho ni a in koro ndaloni orumo koro dog iywe. Bende iyweyo. Jotelo ma pacho ka omedo paro Dalmas e yore mopogore opogore. Jatend piny Kenya William Ruto oparo Dalmas kaka jatelo mane nitiere kod lek makare ne oganda. Ruto wacho ni tho mar Dalmas oweyo Kenya gi fuok maduong'. Gavana ma Migori Ochila Yako bende oywago Dalmas ka owacho ni tho mare ma obiro apoya okelo lal maduong' ne oganda kaluwore gi chiwruok mare e weche mag dongruok. Ote ma kamano bende ema oor gi Governors Professor Anyang' Nyong'o ma Kisumu kod Gladys Wanga ma Homa Bay to kod Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Ngojong ripot ma kamano nochiwnwa gi jafwambo marwa Lydia Okeyo. Mos ahinya ne anyuola, osiepe, kanyakla kod wede mano mar mosenindo Dalmas Otieno. Kopogore gi mano, duol marango weche mag jofwambo e pacho ka MCK koro osimo ute fwambo mondo mi ochiw thuolo makare mar tich ne jatend riwruogo kinde Faith Odhiambo. Ma tok yiero mare kaka jalup jatend aput mowinjore ta chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa mar 2017. Ute fwambo moko yangore ni ndiko weche makwedo ting'no momi Faith Odhiambo. Efi Nyakidi nigi ler. Ei ote mane ogo chapa tarik 26 dwe mar aboro higani, jatend piny William Ruto nogwelo jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo kaka jalup jatend aput mabiro tayo chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok kod familia mag jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo machakre higa 2017. Kata kamano, weche osewachore ewi gwelo mar Faith Odhiambo ne lemo makamano. Ei ote margi ne ute fwambo, duol marango weche jofwambo pacho ka Media Council of Kenya odok ne Faith ka giwacho ni nitie ute fwambo moko ma oyiero mar dwanyo kendo mieno chilo nying Faith Odhiambo kuom yie gwelo mar jatend piny. Kaluwore gi MCK, nitie apisas mag LSK ma bende tiyo e bede migepe sirikal mopogore opogore kaka bad migawo mar doho, apis jomin buche, apis Attorney General kod duol marango ywak mag jofwambo. Gwelo mag apisas go itimo gi sirikal onogo kendo dwaro ni Faith otamre gwelo mar tiyo e apudno nyiso ni apisas go bende owinjore ogwe tao gino ma ok chiw ranyisi mar dwaro dhi nyime e yor dongruok. MCK bende omedo ni ute fwambo ni kod ting' mar keto sirikal tesre. To kata kamano, duwo nying Faith Odhiambo kapok ochako tich ma nyocha omiye ok en mana njawo nyinge kende. Bende okelo penjo mathoth ni dibed ni itimo kamano gi paro maricho mar ni mana achiel kuom yore mag rocho nyalo mar ute fwambo chung' kar kendgi. E kinde manochamo muma tich ang'wen juma mokalo machako tich ayanga, Faith Odhiambo nochiwo ler ni ong'eyo ni weche osebedo kawachore ewi gwelo mare. Kata kamano, tim mar kelo hinyruok kod tho ne oganda e kinde ng'anyo nyaka rum pacho ka mar ni ting' mare en tiyo ne oganda jo-Kenya e yo ma kamano. Bende nomedo ni okang' manokawo mar timo tijno ok en ma thoth ji oyie godo. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. Magi timore ka koro oganda jo-Kenya rito neno kaka pudno mar ji 18 biro tayo chenrono ahinya to kaluwore ni ne gisingo mar time e yor ler. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' jumani, jatend piny William Ruto onyono higni 3 e apisi nyaka ne okaw telo kowuok kuom jatend piny Uhuru Kenyatta. Ruto ne oteno mise mago mag kampen mage ewi dongruok mar ngima joma yutogi nitiere piny, bero ngima e yor ochumi, siro joma yutogi ni piny kod kelo lokruok buore kae. Higni 3 sani gin ang'o gini mosetimo kare to mage marem osechopo kare? To tende osebedo kachalo nade? Jafwambo marwa Walter Nyambaga menyonwa kaka sirikand Kenya Kwanza osedhach. Apaya mochomo kar jot mar jatend piny ne ok en wuoth mayot kamano. E kendo ne opong' kod kuthe mag okuro. E kata kamano William Ruto ma kindeno ne en jalup jatend piny ne obano bad sati e kendo tayo kampen mage bwo riwruok mar Kenya Kwanza mane odunyore kod kweth mag Azimio mane ochiek njugu kaluwore kod sir mane oyudo kuom piny owacho e kindeno. Ruto ne ousore e bwo mise mongirore mar Hustler mane ji mathoth oyiego ni ne biro resogi e lwet ongoke madongo mag siasa kata dynasty. Ruto ne ochiwo geno mag tije ngima mofuong'ore kod lweny mar bero uchumi. Ruto ing'e ni nodonjo e sirikal kaka ng'at ma ng'ama iluongo ni ok ne en dynasty. Ne en alana, ne en ng'ama koka chako. E wi lietgo duto William Ruto ne oyombo kod atamalo 50.49 e kendo kwepo dok nwoyo yiero e kendo loch mare ne oyie lwedo kod ng'eto mar doho maduong' mogik pacho ka. Ruto ne ochako keto ayanga dwache mane geto dwoko chien pek mar ngima e wi ndalo 100 mokwongo, ichuogo tije ne rowere bwo hola mar Hustler Fund, e dwoko chien bech mauta kod nengo chiemo. Ruto bende ne oriedo bero lwasi mar pur kod pith e kaka yor nyayo chiemo pacho ka, dongo mar uchumi nyadiriyo mar kama ne oyude. Kata kamano, e chal mar chopo kare wechegi, jopiny orwako mopogore opogore. An ayudo Hustler Fund. Ayude e yo makare, anyalo loso kode gigena 1 2 3. To an akwayo jatend piny ka nitiere kaka onyalo fight for corruption mondo Kenya odhi mbele. Sirkal mar Kenya Kwanza osebedo ka chamo nyadhi ewi pesa mar jolo ohelni matindo e kaka Hustler Fund, medo thuolo mag tije ne joma tindo kokalo e mbui, medo kothe mag pur e kinde mamoko. Today we are starting the journey to build a collateral system that is built on credit scoring. Jalony Churchill Saoke nie kod paro mane? En project manyalo wacho ni okonyo jok matindo. Ibed ni in ng'at ma uso mana bando, ibed ni in ng'at ma uso alot, ibed ni in ng'at ma uso kata mana gik moro mana matindo tindo, tiyudo ka ma inya yudo pesa ma manyalo konyi mabedo capital matin. Sirikal mar Ruto bende oseyudore matek e wi keto e tim mise machoko omenda mar pesa mar gero ute manigigo yweyo ma sani ochuogo thuolo mag tije ne funde, jolwedo, johala kod jogo mauso gige gedo. Kata kamano, jotije ma ing'ondo pesagi to pod ywagore nyaka sani. House levy ing'ado pesa mang'eny ahinya. Ka Ruto nobiro to ma challenge manokawo. Kata nobedo ni ji nok dwar to nokawe ni gini ma gima muhimu ma gima piny biro bedo maber ne piny, biro bedo maber ne piny. Ji ne oneno ni ne en wich teko, lakini king'iyo ute sani gero kuonde ka kuonde, idhi e taonde ka taonde, ute igero. E kar chuogo chike minyal chok kod osuru mar tego uchumi pachoka masiro dwach piny kod kaka itaye, sirikal mar Kenya Kwanza ne oromo gi wi pi ka oduore e kama ne ojende mag Gen Z ne okwedo weche mag paro mag chik mane geto yore mag choko osuru, e kendo ma ne okelo ng'anyo mapek pachoka. Maaskari walitumia nguvu nyingi ile yenye hata ukijaribu hata kuangalia hadi unamwona mtu mwingine anapiga mtu risasi na ni binadamu kama yeye. It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's businesses, to burn people's properties. Bang' Gen Z protest no, nitie gik mabeyo mosetimore. Nitie gik mabeyo mosetimore nikech embe noduogo miyo odok chien, ong'iyo ni piny telo ne nyaka imany ji. Ing'eni wach mar Gen Z en complicated, en wach mok yot. Tiende otudore kendo ogajore mapek nikech nitiere gik mane idwa tim e iye mang'eny. To ji nok ong'eyo ni to ng'ani kodonjo ka to odhi ketho tudruok gi kuonde mane wayude pes, kuonde mane misingi mane oketi, kuonde ma joma dongo dongo ne yude ang'owa. E wi biro kanyakla mar kweth ariyo mane nenre ka guok gi rombo e weche mag siasa kendo bedo kod sirikal mar Manywanda mar broad-based e kama ogai mar ODM Raila Odinga kod William Ruto sani odok e osiepe pata gi dhot. Nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Ok inyal bedo abeda ni koro in koro mae yo midhiye to mae gima idwa timo. Nyaka imany ji kendo nitiere nyaka ibed piny tipim ni ere jok manyalo konya rito piny. Ting'e ni bang' kane oseyudo mano, emomiyo koro iyudo ka piny oriwore kendo piny ochung'. Kaka yor temo keto e tim mise mag weche mag thieth manyasani, okumba mar thieth manyien mar SHA ma owuok e mano mar NHIF, Ruto liet nego e wi mibadhi kod kaka achiedh nade okwako laino. SHA giri pesa ing'adowa mang'eny to kidhi korka thieth koni iyudo ka nitie osiptende moko ma pod ok accept SHA no ero. Iyudo ka idhi e osiptal maybe ichulo ni mana kitanda kende to yath dhi chuno ni idog e ang'owa, idog e ofukuni. Koro iyudo ka ker nyalo neno, nyalo timo gimoro about SHA nikech nitie joma yutogi ni piny, koro kata kwadok dala kocha cha kata Nairobi kae. SHA za hii ukijaribu kuangalia haitumiki haswa kwa private. So hiyo ndio tulikuwa tunaona at least kama angesukuma hiyo miradi NHIF ama SHA itumike kwa hizi hospitali ya private. To bende Kenya Kwanza osekedo kod mibadhi makare pachoka. Let me ask you members of parliament who are seated here. Do you for example know, munisikie vizuri, do you for example know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? Uh-huh. So we are going to arrest them. Yes. But lobbying is a different thing from extortion. From extortion. Kedo kod mibadhi mano en gini en tich mok yot. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gimano en ni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua omako chung' ni riwruok mar joket sirikal Tesre biro keto winjruok mar yango ni to en ng'a madhi fwadho bendera margi e yiero mar higa mar 2027. Gachagua wacho ni giikore mar neno ni giwuotho e twech achiel maonge keto nyawo. Oloso kane ochopo e lamo e kanisa moro e gweng' ma Kipipiri mantiere Nyandarua. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Si ndio? Candidate mo na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukisa Kitui hapo atusaidie, na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupafu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na majenzi na milinio ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat, na wanapanga kazi nzuri sana, na tuko na imani na vijana majenzi na mamilinio, lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumentor house iko namna hiyo. Na huyu Dr. Kitui is experienced internationally, na tukaona ile experience yake akuje kwa hiyo secretariat asimamie hao vijana ndio tuweze kufaulu. Pinje mago mag Afrika kod chula mano ma Karibia medo sundo dwaro mar chudo kod yudo ratiro kaluwore gi midhiero mosetim ne alwora kod kethruok mar lwasi. E romo mar lalruok mar pinje Afrika ewi lokruok mar lwasi madhi nyime e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Jotelogo sundo mondo thuolo gi ratiro obedi e chenro mag kedo gi lokruok lwasi. IMF's common framework must be reformed to deliver real relief, not merely more processes. As it is now, it is an engagement of a never-ending process network that by the time it comes to fruition, most countries will have already undergone significant distress. Geography may have placed us apart, but history has bound us together. Let us free ourselves from the language of charity, of recovery, of being called developing. Let us instead rise into something new and ours, where the waters that once divide us now unite us in dignity and prosperity. This summit is a watershed moment and should be a turning point towards our collective aspiration. The African Union stands proudly and firmly with our Caribbean brothers and sisters in every step towards reparatory justice and true liberation. There is undeniable potential in the growing partnership between Africa and CARICOM. Further solidifying this partnership would stand as a testament to the enormous benefits of South-South cooperation, which has become an urgent necessity given the rapid changes in the international order. Kopogore gi mano, apisa moro mar okwach kich omak e boma mano ma Thika bang' goyo risasi kendo nego joriemb bodaboda moko ariyo. E tesend obila mano ma Kongeni bang' masira mar apaya mojuko nyamburko mare gi apiko. Joneno wacho ni apisano mayango ni ne omer e sach masirano ne obayo lisasi kendo nego jobodaboda go magin johigni 38 gi 39. Bang'e jopiny nowang'o nyamburko mare. Tendo obila ma Thika oyango ni masirano oyango masirano kendo oyango ni nonro dhi nyime. Pikipiki yake akaiangusha. Sisi hata kama tu ni askari, hata kama ni askari, kama kuna uwezekano, mimi hiyo kitu nasema yule mtu ako na makosa kama ni huyo wa pikipiki. Wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambia mtu wenyu ndio ako na makosa tutalete, lakini askari akiwa ni yeye ndio ako na makosa, sheria iko. Nyakwar Mgajuang' gi wach makamano bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 31 tok saa 12 mar okinyi. Akayo matin aduok kod nonro mar gazet kik dhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Siku njema huonekana asubuhi. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Apenjie gimoro. En ang'o? Penja. Bende in imor gi timo arusni? Inspector winja, nyathigi maparino ohera gi chunye te. To nyako machielo manitino, iye wang' mana nikech an ahero nyamin-gi. To en ema nomiyo wan ji ariyo wawere. Odiochieng' ma in ibiro ng'eyo adiera te, an gadier ni ibiro wang' koda. An ok agomb kata ni odiochieng'no ochopi. Mayie yawa, in irwakri maber ahinya kawuono. In idhi arus mar ng'awa? Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Nyakwar Mgajwang' dakika en 36 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni nonro mar gazeti matayo okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Juma ni Nyakwar Mgajwang' bende kweth kata mana sirikand Kenya Kwanza rwako higni 3 e apisi. Kinya kanyalo mana duoki chien chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 9 higa mar 2022 jatend piny Kenya nochamo muma mar bedo jatend piny mar Kenya mano mar 5. Miyo Juma Nyakwar Mgajwang' orwako higni 3 e apisi. Mise mosechalo kanyakla kod rem mopogore opogore ma bende osechwalo duto te bende omeny e gazet. Kata kamano kang'iyo thor weche ma bende omeny, Daily Nation thor wach ma bende gimanyo en kaluwore kod dwaro mar ndiko obila e tich. Ywaruok ma koni kod kocha ma bende osebedo e andika mago mag obila e tich. Jatend piny nobago romo kod jotend arita kwe mano e kaunti ma Mombasa chieng' tich abich mano mar juma mokalo. The Standard gikeche kanyo gowi ma bende thung'o piny Kenya. Iwacho kanyo ni debt horror. Kaka sirikal osebedo ka kwayo gowi Nyakwar Mgajwang'. Chakre ne odonjo e apisi, jatend piny Kenya William Ruto osekwayo gowi mar siling trilion 3.5. Ok an kenda Nyakwar Mgajwang', antiere ka gi Eric Okeyo Kizito, wuod Nyando. Eric, arwaki ni machiegni. Ichiemo makare? Achiemo makare Sharon. Koro wantie odiochieng' ma kawuono mar wuok tich. Koro nitie odiochieng' moro biwacho ni kiny. Koro nitie odiochieng' ma kiny en odiochieng'no mar jogo moikre makare. Kendo wacho nang'o Sharon? Ka jasigu onge kodi machiegni kata ka jasigu onge kindu, to jasigu ma oko onge gima nyalo timi. Koro wan kae mar mondo mi japiny oyud ane to mage mantiere gazede ma kawuono Sharon. Mana kamano, aparo ni wachako ane gi gazeti mar Daily Nation, weche mopogore opogore ma bende gimanyo Nyakwar Mgajwang'. Kata kamano, wachako ane gi thor wach ma bende nitiere. Duto to wadhi bedo kwalose kotenre kod dwaro mano mar chwalo omenda, mano mar siro sombo e skunde, ma nyaka sani wacho ni skunde kwan atamalo 98 osechiwo nonro mago mag jopuonjre mage. Bende e ite mar ariyo Nyakwar Mgajwang' wadhi bedo kwalose e tho mano mar jaod bura machon e kar chung' od bura marongo Dalmas Otieno ma bende nowito ngimane odiochieng' manyoro ka entiere koda higni 80. Kata kamano Kizito, wach ma Daily Nation omenyo mapek en kaluwore kod andika mano mar obila. Obila maromo 10,000 Nyakwar Mgajwang' onego bed ni indiko. Kata kamano mar mondo mi ndikgi ne nitiere romo ma bende nobagi e kar jot mano mar jatend piny e gwenge mago mag Mombasa. Ka bende iwacho ni ywaruok osebedo makoni kod kocha e andika mago mag obila. Sharon, weche mag ndiko obila gi gin weche ma koro waneno ka ywaruok nitiere. Nikech kanyo ma ndiko mane onego bed ni itimo chak juma mokwongo mar dwe mar 9 ma nywa donjeni. Maka nosekawgi to tarik 1 dwe mar 10 ne gidonjo kar tiegruok. Koro iwacho ni mae koro pok otimre. Koinga mantiere en ni ywaruok nitiere e kind National Police Service Commission kod Civil Commissioner. Mae gin jogo Sharon ma ok gin obila to iketogi e commission kata iketogi e duol makamano mar mondo mi giti kanyakla e rwako kata ndiko obila. Koro jatend piny Kenya William Ruto osebago romo kodgi mar mondo mi gikel weche ma kamagi obed e giko mar mondo mi ondik obila. Tiwacho niya, duoko pok owuok makare. Duoko pok owuok makare Sharon nikech chenro iwacho ni pod ong'ukni. Winjruok pod onge. Winjruok pod onge miwacho ni winjruok onge malong'o e kind ogai mar obila kaachiel kod civil commissioners gi Sharon kanyo e. Ma koro nineno chien kanyo ka ywaruok mane nitiere kanyo Sharon motelo kanyo ne en ywaruok mar ni to en ng'a monego bed ni rango tij obila kaachiel kod osara margi. Ma wach mane wacho ni onego bed ni bedo e lwet National Police Service Commission mar mondo mi orang tij obila kaachiel kod osara margi. To ogai mar obila Douglas Kanja bende nowacho nang'o en kaka ogai mar obila mano tije mar rango osara mar obila kanyo. Koro iwacho ni pay slip en monego bed ni ong'iyo nikech motelo negi. Wach mano nyiso kata od bura nok onyal weyo kanyo e. Koro Sharon, dibed ni weche ma kamage omiyo bende koro ywaruok nitie kindgi ma pok gichopo e winjruok ma mi mondo koro ndik obila maromo 10,000 gi. Kanyo bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni kuom obila 10,000 midhi ndiki 4,000 mar mondo mi rowere magwa e NYS mago motiegre e NYS kanyo Sharon. Koro warito wane wadhi rango ni to weche gi dhi chopo kanye nikech rowere mathoth e pacho ka jogo mantie kod lek mar bedo obila osebedo ka rito singo manomigi ni juma mokwongo ma dwe mar 9 idhi ndiki to kachopo tarik 1 dwe mar 10 gidhi donjo e tiegruok. To koro ywaruok ema pod waneno kae kinde madhi nikech bende niwacho kanyo ni omenda pok oket malong'o to jatend piny Kenya William Ruto nosewacho nang'o omenda noseketi mar ndiko obila. Nikech kisome kanyo kor Mgajwang' wadhi anena ite mano mar 4 gi mano mar 5 mar mondo mi wayud anena thor wach kama bende nitiere. Nikech koro mana kaka Kizito oselero iwacho ni nitiere ywaruok e kind jotend obila kanyakla kod duol mano mochung' ne obila National Police Service Commission. Nyaka sani nyakor Mgajwang' ondike kanyo ni an informed uniformed commissioners of the National Police Service Commission has rejected a new recruitment process that requires candidates to first apply online. Idwaro mar mondo mi jok ma idwa kawo mar mondo mi ondikre e service mano mar obila okwong ochiw ndikruok margi kokalo e mbui. Wach ma bende National Police Service Commission odagi. Romo ma bende nobedo e kar jot mar jatend piny manobure Mombasa bende wacho ni nogore e lwanda. Bang'e nwaneno kanyo romo ma bende nobag e kind duol mano mar National Police Service Commission. Kaka niwacho obila niyango ni juma jumani wacho ni first week of September nanego bed ni osetim kepo to tiegruok chako kanyo chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 10. Nyaka sani iwacho ni ok en gino ero ma bende oseket e tim. To bende inyalo kata mana neno timeline e ite mano mar 5 kanyo chakre September chieng' tarik 4 nyaka sani. Ma koro deko mabiro kanyo Sharon. Ywaruok koro nitiere kanyo. Koro ok e gimomiyo ywaruok biro kanyo Sharon nikech ma en romo mota kod jatend piny Kenya William Ruto. Koro en ang'o mamiyo romo ma jatend piny Kenya William Ruto emobede winjruok ok bede. Koro seche moko Sharon nitiere weche moko ma koro wacho nang'o nitie mopondo maling' ling' ma bende ok onyenyre e lela kanyo. Koro manyenyre e lela gin mana mago miwinjo nang'o ni kako kepo ok giyie godo ni ikuong ioro kwayo e mbui eka idhi e pap kumikepe cha. Kaachiel kod weche moko kanyo Sharon, ng'e ni ng'ato laro ni to weche mag kepo gi en ng'ama onego bed ni taye. Wan kanyo kod National Police Service Commission, wan kod Civil Commissioner bende nitie ka, Kanja bende nitie ka, meno gai mar obila. Koro aparo ni gik ma kamagi ema kelo ywaruok nikech kaka nasewacho cha, chien kucho bende ywaruok nitiere mane nitie kanyo ni to en ng'a monego bed ni rango osara mar obila, en ng'a monego bed ni choro obila lemo. Magi weche mane pok otiek loso Sharon. Koro nyalo bedo ni magi duto ema nitie kanyo. Nikech iwacho ni kama ineno ka iro dhuolore, mach nitie maliel gi piny. Geno mara ni ywaruok ma kamano biro bedo ka rumo nikech obila bende pok ondik kuom thuolo malach nyakwar Mgajwang'. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende Daily Nation nomiyo pek e ite mano mar 2 en kaluwore kod tho mano mar Dalmas Otieno mana en jaod bura kendo jatend migawo e pacho ka osebedo kotiye e apise mopogore opogore. Dalmas nolalo ngimane kata mana nowito ngimane odiochieng' manyoro ka entiere koda higni 80. E ite mar 2 aneno kochiw kanyo nonde wacho ni Dalmas Otieno nation mourns a statesman. To nyakwar Mgajwang' king'iyo kata mana nonro mano mar Dalmas Otieno ne en mbunge marongo to ing'e ni komno noyudo e loch e higa mar 1988. Kendo niwacho ni napok ong'e nonde kata mana nok en very popular ahinya e kinde gogogo. Akia ni ibopare gang'o Kizito? Sharon, Dalmas Otieno emiwacho ni achiel kuom josiasa manokadho apaka mar Odinga kindego. Mana kaka isewachono, nonyuole higa mar 1945 Sharon, ma bende kineno kanyo kichopo higa mar 1971 nosidhi ogudu e mbalariany mar Makerere University e wechego mag uchumi. Ma kochopo higa mar 1980 bende nosidhi ogudu mar master degree e wechego mag ohala e mbalariany mar Nairobi. E kind higa 1982 1985 notiyo kaka jakom mar bengi mar KCB ma okaluwore kod weche mag bengi Sharon, nikech kanyo bende inya pare Dalmas Otieno bende e jagono manokwongo tero weche mag bengi e gwenge mag Rongo kucho kata wach kata gwenge mag Luo e kindego mane jatend piny Kenya ne en Daniel Toroitich arap Moi. Higa mar 1988 mana kaka isewachono nolaro kom mar Rongo ma bende noloyo. Ma kanochopo higa mar 1991 Noyiere jatend migawo mar kembe kaachiel kod tije. Higa mar 1992 bende nokete jatend migawo mar wuoth kod tudruok. Higa mar 1992 ne owito lemono ka koro bandera manofwadho ne odhi kaluwore ni nok oduogo oyudo kombe mar Rongo no. Higa mar 1992 no nowale kata nogwele mobiro e od bura machak kendo omiye lemo mar wuoth kod tudruok. Higa mar 1969 noteng' lwete mogo kaka jatend migawo mar wuoth kaachiel kod tudruok. Kanochopo higa mar 2007 ne ogweta owuok e duond od bura mar KANU kane odonjo e duond od bura mar ODM mane nitie kod mbi malich ahinya e gwenge mag Nyanza kucho kata Kenya mangima. Mano duogo yiere kaka jaod bura ma sirikal mar barwa bar manitie kind Raila Amolo Odinga kaachiel kod Mwai Kibaki noduogo kete jatend migawo mag jotije piny owacho kanyo e. Kane ochopo higa mar 2014 ne oloso wuoth moro miluongo ni Kalausi Movement. Mano wuoth mar siasa mane oloso kanyo e. Ma kane ochopo higa mar 2017 nokete e Commission mar Salaries and Remuneration Commission kanyo e. Wuodhe mag siasa kanyo Sharon iyudo ka en jasiasa ma humbe lach mano obedo e duond od bura mar KANU, obedo mar ODM, to kendo iwacho nang'o? En ma jasiasa mapaka mapek mar Odinga mane uto kocha cha ne ok oyienge ngang'. Kibiro e weche mag ochumi bende iyudo ka en jagono mane ohero weche mag dongruok ahinya mana kaka nasewacho weche mag bengi en mane okwongo kelo e gwenge ma kocha. Mane jiwo jopiny mar mondo mi okungi obed kod omenda mokan ma tim godo weche mag dongruok e yo makare. Iwacho ni en dhano no mane ng'iyo mbele kendo dhano no mane chunye oketo duto ne gigo mabeyo kendo sombe bende lach kanyo Sharon. Koro magi achiel kuom jadito mwawito e gwenge wa ma Kaluo Nyanza. Koro kindege mawacho nang'o? Chieng' ogero ode nikech wawito dhano marahuma, dhano malich ahinya. Nikech Dalmas Otieno bende ibiro bede mana kaka isewacho nonde nyakwar Mgajwang', en bende ibiro pare gi dongruok mago mag somo ahinya ahinya e gwenge mag Migori. Kar chung' od bura ma Rongo nyakwar Mgajwang', king'iyo mbalariany mano ma Rongo University, iwacho ni mane gin yore ma bende Dalmas nochako kanyo kanyakla kod mano mong'ere kaka Siala Technical Training Institute. E paw siasa bende nosebedo, obedo mbunge, obedo kanyo jatend migawo, ma koro nyocha nyocha ni e kinde ma piny Kenya odhi yiero higa mar 2022, bende wiwa kik wil, nodwaro laro kom, kata nolaro kom mano mar gavana e kar chung' od e County ma county Migori. mano ma Migori. Kata kamano kom ma kamano noyombe kod Ochilo Ayako. Pod ok ora aora ote mago mag mos ne anyuola, wede, osiepe, kanyakla kod jodak ma Migori, kanyakla kod county ma Migori kuom lalo thuon ma bende nachwalo negi dongruok makare. Thuon onindo mayom. Nikech iwacho ni en ng'ama ne jatich ema oyudo konindo. Onindo mayom. Erokamano Noyude Sharon. mane ode nyakwar Mgajwang'. To tipo mineno ka gin moko kuom jotelo ma bende noyuoro odiochieng' manyoro mane kar kano ringre mano mali mano buore Nairobi. E kinde ma bende ringre mano mar Dalmas nochopo Lee bang' kana oyude e ode nyakwar Mgajwang' ka bende nosewito ngimane. Nyaka sani koro ringre mare okane kar kano ringre mano mali motelo ne chenro mano mar timone kopo mare mogik mano e kar chung' od bura mano mar Rongo. Kopogore gi mano, weche mamoko matimore e gwenge mag Kilifi, nitiere kamoro mong'ere kaka Kwa Binzaro nyakwar Mgajwang' ma nyaka sani kin jalno ero ma bende ohero weche manyien, ok en wendo kuome. Kwa Binzaro, ji 34 nyaka sani kaluwore koda Douglas Kanjo, gai mar obila, oselalo ngimagi. To koro sani itudo priestess. Nitiere wach moro e ite mar adek, priestess. Koro ok en priest. Priestess en manyako, koro jadolo manyako kata Jadolo manyako. Manyako. Itude gi thoe ma bende osebedo ka neno e gwenge mago mag Kilifi. Jadolo nyakwar Mgajwang' neno ka tipo mare omeny e ite mokwongo. Akia ni wang'e ng'e ite mokwongo ne jadolo ma kamano. Ma entiere gi higni 30. 30. Nyinge Shalina Nindo Temba. To bende iwacho ni owuok e gwenge mago mag Hemuhaya. Mano Vihiga. Sharon en wach malit ahinya nikech nyadendini mano Shalin Anindo Temba en jahigni 30 kende. Jahigni 30 en ng'ama pod tin. Koro ng'ama pod tin iwacho nang'o? E gwengego mag Kaoeni mantiere county, mantie county ma Kilifi kucho e boma ma Malindi. Kata jirendege nok nyal paro ni inyalo timo gigo mitude gogi nikech ne en ng'ama mos bende nok inyal ng'eyo chenro meke. Nodhi ma odeso ot moro kanyo odake. Tiwacho ni odni welo ne lime. Welo mane lime ne dhi kaka familia. Koro sama ji odhi kaka familia Sharon, iwa jogweng' wacho ni fwenyo ne tek nikech ng'ato dhi gi jaode gi nyithinde to orwakogi kacha. Koro iwacho ni sama norwakogi ni kanyo bende nok leme ma ji nyalo chiny to mama to kit lemo mane mitimo kaeni. Gin jok mane irwako arwaka tibedo kanyo miwacho ni niikogi mar chwalogi ma kwa Binzaro ni timonegi ikruok kanyo. Koro en norwakogi, otimonegi ikruok to chwalogi kuma koro nyocha oyud keth mar nek mane osekuny ringre moko kanyo bende Sharon. Koro obila kane timo nonro, koro oyudo nyaka obok e odno. Oyudo boke mag lo. Nitie lo mar eka 4 mane onyiewo 20,000 kende Sharon. To nochulo mana 10,000 kende. Osechulo 10,000 kanyo. Kanyo bende noyud kipande mar nyadendi moro miluongo ni Lilian Akinyi, mano jaod Jairus Otieno mawuok e kaunti ma Siaya, ma nyithinde 6 nonro margi kuma nitiere ok ong'e, ma bende en achiel kuom achich ma 11 mantiere doho. Ma iwacho nang'o Sharon, dichuo ni ne lemo karo kane chune gi gik moko dwa, koro nodhi ka jirani mokwa simo manogoyo kane odwaro kony ma kae ma weche ma kamagi nowuok oko. Mano Jairus jago mawuok Siano. Koro weche mantie kae en mana timo nonro mar yango ni karang'o matimre ma bende Sharon iwacho nang'o nyadendi ni nitie kod tudruok gi Mackenzie. Miwach ni en bende odhi ga limbe e doho kata kuma Mackenzie nitiere. Koro wach ni tudruok nitie kinde kanyo e. To bende dala ni bende chiegni gi dala mano mar Mackenzie. Wacho ni the village is located to next to Furunzi. Machiegni kuma dala Mackenzie nitie. Sharon, magi weche mapek ahinya, weche majonyo chuny, weche mag ni kori ketie lamo machop nyaka e tho, ni tweyo nyaka e tho. Iwacho ni gichopo kacha, imiyo gi chiemo matin matin, chopo kama kata koro chiemo ok miyi, koro imiyi mana pi kende mar mondo mi okowni ngima kanyo e Sharon. Weche mag tho gi bende jok madhi e bende Sharon ng'e ni tho tek. Tho tek miwacho ni kata ikadh mana kama ilose sanduku, miyud ka sanduku odus maber malich manade, mokete maua machal manade, to onge ng'ama nyalo gombo mar mondo mi otho oike sanduku no. To kae ma koro itielo ji gi tho. To ing'e ni bende ok chun gi nikech kaluwore koda sigana ma kama Nyakwar Mgajwang' ka Binzaro ma bende ilieko gi nyadende ni Nyakwar Mgajwang' wachore ni kaka dong' noyudo receipt e ode. To receipt no wachore ni nonyiewo be ne en heka ne en heka di mar lowo. Naneno kondik ni nene eka buora mano mar lowo ma bende nonyiewo mane county mano ma Kilifi kwa Binzaro. Ma nyaka sani kaluwore koda iwacho ni nantie receipt, purchase receipt mar motorcycle apiko kanyakla kod land sale agreement. Eka 5 Kizito. Eka 5. Nonyiewe e nengo mar siling 20,000 to nochulo mana 10,000 kende ne eka 5 mano kwa Binzaro. To king'iyo kwa Binzaro lo ma bende koro iyude yawa nyaka sani 34 ma bende osetho kanyo. Iwacho ni na entiere gi room ot moger rooms 3 mobedo partition donge. Iwacho ni iron roof house bedo ger mana gi chuodho. Tiwacho ni preparation room koro akeni koji kanye ma koro ikie ne tweyo. Kaso nitie gi prayer room Kanyo koro mane ikogi makare, welo biro, irwakogi kanyo, ikogi, kasto koka ikogi kwa Binzori kuchocho. To bende tweyo ka chako to ng'ato mana chako mana reduce. Ichako mana gi chiemo matin tin, matin tin, bang'e to en mana pi pi pi, bang'e to koro en mana ng'at mosewito ngima. Sharon, to koro wakia ni to en ang'o manyalo golo ng'ato kata Siaya kucho madhi Kilifi kucho mar mondo odhi e tweyo ma kamae. To kata kuonde tweyo gode go wan go mang'eny, kata kit mikayi ni kacha ng'ato nyalo dhi tweyo gode mopogore opogore, wan godo kaluo ma ng'ato nyalo dhi tweyo adier. Tweyo mar weche mapek momako chuny ng'ato. To magola gola ng'ato nyaka Kilifi ni en wach matek ahinya. Nyakwar Mgajwang' wabeduru motang' gi din mago makoch, din makoro kelo nyaka tho. Mago thoe mopogore opogore ok apar en gi nero maber. Nyaka sani nonro pod dhi nyime Nyakwar Mgajwang'. Noneno juma mokalo bende nitiere achije 11 ma bende nomaki kaluwore kod thoe ma bende osebedo ka neno kwa Binzaro. Kizito mana mapiyo piyo ite mar 6 omi pek weche motenore kod somo dwaro mano mar chwalo omenda mag capitation, omenda masiro somo e skunde mopogore opogore. Nyaka sani nitiere jagoro e bwo basic education mano Julius Bitok wacho ni gisetimo nonro mano mag skunde kwan 98 ma bende bende nyaka sani iwacho ni en nonro makare ma bende itimo mar golo skunde ma Nyawawa. Ka nyaka sani iwacho ni skunde 3,000 oseyudo capitation, giseyudo omenda masiro sombgi. Skunde mamoko biro bedo ka yudo omenda kapok juma, iwacho ni kapok ochopo juma mabiro. Sharon, chieng' tich abich nche wach ma kama nitie e gazet kane wacho ni nonro ne timo kendo skunde 20,000 nosetimnegi nonro kanyo ma iyudo ka 1,000 mane wayudo ni ne nigi jopuonjre 10 ka. Koro duto itimo nonro mar mondo mi ong'e ni to en skul mane mimiyo pesa to en japuonjre mane mimiyo pesa, nikech oseyud ni nitie skunde ma Nyawawa, nitie jopuonjre be ma Nyawawa. Inya paro skul mantiere e kaunti ma Bungoma ma Baringo, skul mag Rangach nitiere, signpost oketi to entie bungu, gimoro amora onge, klas onge, jopuonje onge, jopuonj onge, to pesa to dhi e lwet ng'ato. Koro magi skunde ma Nyawawa ema koro idwa gol ka mar mondo mi pesa odhi e kanyo mowinjore. Koro giwacho ni 89% mag skunde mosetimre gi nonro oyud ka data margi ler, nikech koro jo skunde be nche tero nonro margi mar mondo mi giyud pesa cha, nikech ka nitero nonro marach nyime kucho, koro ne chunogi mar mondo mi giter maber mondo eka pesa cha chopi. Koro mano e gima timre kanyo e weche mag somo gi mar weche mag Nyawawa momako kamoro amora. Sharon ogol Nyawawa nitie ka jotije, Nyawawa nitie kosara, Nyawawa nitie skunde, Nyawawa nitie kamoro amora. Sharon, Nyawawa nwang'e ang'eya kinde machien kucho ka nigoye gotieno, iwinjo ka yamo ruto uu tigo Nyawawa igo depe, to matindo obiro ma igo kamoro amora nyaka kuonde somo gi, kuonde mag thieth, kuonde mag osara mag jotij piny owacho, kuonde ndiko. En wach ma koro nyaka piny koro lokre aloka moro miyo ji oherore, nikech sama oseket skunde mag Nyawawa, stiptende mag Nyawawa, pesa dhi ne Nyawawa, nyiso ni ang'o jopiny mathoth koro ok yud pesa, nikech pesa monego bed ni giyudo dhi ne Nyawawa. Aparo ni ber mar mondo mi luok bende sekta mano mar somo. Gino ma bende nonenore e sekta mano mar thieth bende kik nenre e sekta mano mar somo. Kata kamano en wach ma bende waluwo machiegni nyaka Jwang'. Skunde 3,000 ma bende wachore ni osemiyo omenda masiro gi somo gin skunde mage to gin e gwenge mage nyaka Jwang' e kinde ma skunde mamoko igeno ni biro bedo ka yudo omenda ma kamano kapok oromo giko mar juma mabiro. Piny kanyo bende aneno komeny weche mago motenore kod thieth. Nyaka sani nyaka Jwang' kapo ni ni pok indikori e SHA, samoro kaluwore ni intiere koda iwacho ni opande, to intiere koda nambani mar simu, nikech thothne ng'ato kapok ochopo kata mana higa 18 wajaneno ka ji register mobile phones mag gi opande mago mag wedegi. E gino ero ma bende koro timo samoro ionge koda SHA, ok inyal register ne SHA nikech nitiyo koda nambani mar simu gi opande ng'at machielo. Ma en wach mowach gi Oumo Luga ma bende en jagoro mongirore e bwo migawo mar thieth. Sharon, be chochni no koro yangre ni nitiere system ma kamano, nikech adier seche moko iyudo ka ni register kod ID mari kaachiel kod namba mar simo, to kidhi kucho to inyisi ni nonro gi ok donji, nitie onge tudruok kanyo e ma koro giwacho nang'o, giyudo chiegni simbe 6,000 odiochieng' mago jotije mag SHA, magi simbe magiyudo ni gigi gineno ka ok donji. Mano seche ma gidhi kuonde thieth ni a nonro mekgi ok donji, koro gigo simu kucho ni to ang'o miyo gigi ok donji. Antie kata gosiepna moro bende ma kanotero min ode e osiptal, Sharon, noyudo ka gigi ok donji, mano chune manodhi ka SHA eka noduogo los nonro obedo makare. Iyudo ka nonro notimo atima maber, nondik makare, to koro e kinde kanyo gigo noduogo mochochni. Koro mago gik matimre ma japiny onego bed ka siko ka rango ni to bende nonro meke nitiere yo makare e okumba mar thieth mar SHA. Kopogore gi mano, hite mar 8, dibed ni jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta dwaro weyo duond bura mano mar Jubilee ne Matiang'i. Wach ma kama nitiere ite mar 8. Sharon, weche mag siasa, nikech kaka nwasewacho ni en higni 3 nyaka wadonje juma ma jatend piny Kenya William Ruto rwako higni 3 nyaka nodonje telo, manyiso ni wawuok e yiero machiegni kendo sani wadok e yiero. Koro sama wadhi ok e yiero ni ji ikore, sama waikre ni waneno jatend migawo machon mano Matiang'i bende ka nitie pap, to sama entie pap ni koro ilieko kanyo nang'o. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta koro geno mar dhi weyone en mondo mi otel ne duond od bura mar Jubilee kanyo e ma wach kanyo ni nitiere romo ma idhi bed godo tarik 26 dweni ma kanye ma koro inyalo dhi yang Matiang'i kaka jatend duond od burano. Koro bang' yange koro iwacho ni giodhi temo mar mondo mi obede kod riwruok kod duond od buche moko mago koting'o DAP-K, koting'o UPE kod duond buche moko kanyo e ma bende nwaneno kanyo Matiang'i noseromo kod duond od buche moko kanyo e mar mondo mi gine ni to gibedo kanyakla. Koro weche ma kamagi bende kirango gi Sharon tiyudo ka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mano jatend duond od bura mar DCP bende Ne onyiso Matiang'i ni mar mondo mi kik oti kod duond od bura mar Jubilee mar mondo mi ogwe kik obed e duond od bura mar Jubilee mondo mi kik gibed kanyakla. Koro magi mana ikruok mag siasa ma Matiang'i bende koro bedo godo kanyo. Koro en achiel kuom ruedhi madonjo e pap. Bende odhi chuore gi jowetegi ma ong'iel piny, obed e kom. Maduong' nyakwar Mgajwang' heite mano ma The Standard. Thor wach mano mokwongo ibiro bedo kisomo kaluwore kod gope ma bende osebedo ka thung'o piny Kenya higni 3 chakre jatend piny donje e apisi. Kata kamano Kizito saa achiel oseromo. Erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Nyakwar Mgajwang' chenro mabiro bang' ma en chenro mano mar tuke, mano mar mondo mi wanon paw tuke. Orituru masani waradi chenro mar mbaka oromo saa 4 nyaka 5 mano mar Onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo twak mar rameny piny. Chik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro gine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. Oyawore nyakwar Ramogi, chenro en mar ru piny chieng' wuok tich tarik en tarik 8 dwe mar 9 higa mar 2025. Wadwaro ni mondo wang'i ane ni to paw tuke chal nade okinyi ma kawuono. Wantiere kod mathoth madwaro ni watwagie, kendo wantiere ka kod joma obedo kwa twak godo abomiyogi thuolo mondo mi gimoswa okinyi ni mar wuok tich ma juma ni chakore. Aeto wabiro ng'iyo ni tang'o mosebedo katimore e pewe mopogore opogore to kod mago ma wanyalo yango ni abomiyogi thuolo mondo mi gimos okinyi ma kawuono. Erokamano kuom yudo thuolo, thuolo en mari mar mondo mi ibi mos nyikwa Ramogi Jwang' inyisgi ni to ichiew nadi en juma manyien, to ibiro nyisowa mago ma ing'iyo e giko dira e weche ma nitiere e pewe mopogore opogore. Erokamano ahinya Emmanuel. Ago erokamano kendo amoso nyikwa Ramogi Jwang' kamoro amora gintiere, kendo amoso nyaka jo Asembo Republic, ka gi nyinga mapile en Willis Ochieng' Odembe. An uda Sembo Kakema buto yude. Week kosedhi marach, odhi marach matin locally, lakini internationally to ok odhi marach nikech kaka an ja Super Eagles Nigeria, nyocha wagoyo Rwanda 1-0. Hawi marach ni Osimhen onine nohinyore mabe naneno ka jo Galatasaray dwa nokawe mondo oduok odhi othiedhe. To ing'e ni wan gi game, kiny wan gi game matek kabisa mar wagocho gi South Africa. No South Africa kirango table gin gi point 18, wan gi point 16, in fact wan namba 3. Koro en fixture matek ahinya, but kanyo ochopo weekend kama kawaida Sunday kapok adhi e church, injili kalo ogwedhaga kabisa. Nitiere muma moro mawacho manu ni Zaburi 124 mawacho ni ka ok Nyasaye obedo majaka korwa, ang'o ma wasikwa dotimonwa? Matiende ni wasikwa gi ni kamoro amora, kama wawuothe, kuonde mwatiye, kuonde mwadake, nyaka kuonde kanisa mwaleme. Koro week to nyodhi maber. Erokamano ahinya. Erokamano. Wantiere kod jal machielo ma bende ung'eyo nikech gisebedo ka gigo kodu mbaka kaendi wuok tich ka wuok tich, omiye thuolo mondo bi en bende omoswa. Erokamano Manu. Gi nyinga Kennedy Otieno Chola. Jaseme Kobita modak Migori County. Apani weekend nyok rach nya luwo mpira manyo Sabana oiko mare Sabana Day. Naneno ka jo Pamba ma TZ nyokawe. At least ineno ka koro gik moko dhi maber. Nyo wachako waluwo Sekafa. Weekend aneno ka police temo. Apani kawuono gin gi game. And ba win gik mo ang'e ni at least ne gi represent Kenya kono. Koro wantie wachako waluwo ang'e ni Gor Mahia nigi picha osiepe tich adek tarik 10. Koro ne giwuok kawuono, ikruok nitie mar wuok kawuono mondo odhi ang'i to gidhi nade. Koro kokamano to arwako ji te joseme duto te kuonde ma gintie e chenro mar weche tuke. Erokamano nyakwar Ramogi, nitie mathoth mosetimore e pewe mag tuke kendo adwa ni mondo mi ayangni mana matin mago ma osetimore. Nitie joma ohero tuke mag agoko, iluongo ni rugby gi dho ngere, kendo nyiewo tug tielo ma Nairobi, mano Kabeberi Sevens. Magi moko kuom pichni kaka tugono nosebedo, kendo director mar aboki ni mondo mi ne Kabeberi Sevens en tuke mane otugi, kendo gikone nyobedo odiochieng' manyoro. Mana kabro lidho ni matin to mago manotimore kotenore kod Kabeberi Sevens, nitie duoko mopogore opogore. Joma nyobedo joloch e tukego manyo itugo nyakwar Ramogi Ajwang', adwaro mondo ami duoko kaka ng'atno mane okawo tielo ma Nairobi. Pale odong' tielo mogik kende, aeto ibiro yangi ng'at ma biro bedo jaloch e tuke mag agoko. Kaluwore kod tukego mag Kabeberi Sevens, nitiere jok ma nyobedo joloch kanyo odiochieng' manyoro. Tuke ma itugo e boma ni ma Nairobi. Mana kayango mapiyo piyo en ni tim mar KCB nyochako yango ni gin e joloch kendo gin e jok mapek midewo e weche mag tuke mag tuke agoko, jotugo 7 koni kod kocha. Tok kane girakore kanyo kod tim mar Daystar mano mbalariany. Daystar kanyo nyo gigoyo 20 kuom 10 kendo koro giyudo loch margi mar 7 moluwore. Tuke manotugi e paw tuke mar RFUA grounds mantiere e boma ni ma Nairobi. KCB ne otiyo makare kod jotukgi manigi lony. Wantiere kod Elvis Olukusi mano konyogi yudo tries modhuro. Bang'e Vincent Onyala mar KCB bende nochako nyiso kanyo ni entiere kod teko mar kawo opira no kowuok e iwacho ni half mo machielo ma jotugo kawo ringo kendo oketo kanyo try mar 2 mano ka KCB nosedhi nyime 10 kuom no. Kata kamano tim mano mar Daystar noduogo rakore matek moweyo kanyo ka gintiere kod points 10 norumo 20-10. KCB nyalo biro loyo tielo mar tielo mar 7 circuits poni gibiro giloyo e dala Sevens ibiro tugi giko odirani nyakwar Ramogi gwenge mag Kisumu. Mago gin duoko motenore kod Kabeberi Sevens, jogo mohero tuke mag goko. Mano e kaka ne ochal. Kopogore kod mano, koro wadonje weche mag adhula. Kendo weche mag adhula ka nyakwar Ramogi Ajwang' ang'eyo ni dhano osebedo kaluwo mathoth matimore e gwenge mopogore opogore. Mana kayango ni mapiyo en ni tim mar Police Bullets nobedo kod loch. Waneno kaka tugono nobedo tugo manotugi pap mano ma pap mano ma Nyayo. Piga kule na gonga mwamba anaingia ndani ya goli. Wanate beki wa kulia amepanda mbele, Baraka Badi anatumbukiza ndani kule. Piga tik-tak ile anakwenda kwenye nyavu moja kwa moja. Hapo kiungo Mosengo bado yupo ndani ya uwanja. Baraka anapiga shuti la Kwari mogi kata kamano picha midono en mar Police FC kaka nyogogi e gwenge mag Tanzania dwani mondo ayud thuolo mar loso gi Willis kaachiel kod Ochole wach machal kamaendi. Timbewa mantiere pacho kaendi, Police e achiel kuom tim maduong' ma nitiere Kenya ka, kendo king'iyo kanyo kane gidhi Tanzania ne giyudo loch e tukgi mokwongo gonde mathoth, kendo nwaparo ni mano ne dhi yawo yo mondo mi gitim makare. Kata kamano e tukgi mar ariyo ne ok obedo kaka en kendo nyogogi. Wacho nang'o e weche mag adhula e pacho kaendi? Mit ka Kenya ka pod ok wachopo e rang'iny madwarore motegno mondo mi wapiem ka wawuok oko mar tong' mar Kenya, nikech kata king'iyo tuke mamoko ka wadhi e tuke mag CAF ma oko go, to timbe mag Kenya ka ok timga maber ahinya. Ang'o minyalo wacho e gima chal kama? Erokamano ahinya Manu. Ok wanyal wacho ni jo Kenya ok tim maber. To kineno magi iluongo ni pre-seasons, ni matches kata friendly matches mondo irang godo team mari, shape mar team, fitness mar team mari, gik mang'eny nikech nitiere new signings madonjo ni kaka Kenya Police sani nyo gikawo players moko, nyo gikawo kaka Mansour Okwaro. Sani gine nini national duty. Wan gi nani gi Abud pod nie national duty. Koro nini o friendlies gi kata pre-seasons gi gimiyo team mokwongo team gel mondo ing'e wadu ma ok ka kudhi e pap sama udhi rado goyo kata games moko mag CAF koro kichako luong kar mondo iluong ni Emmanuel tiwacho ni yani nitiere communications moko ma communication barrier matiende ni koro sama pre-seasons gi coach bende rango ni to fitness mar players dhi nade, omanyo system bende. Ere system manyalo donjo gi player modonjo manyien ni, player machon manyo ni e bench ni. Koro en tich matek sana nikech kiyudo ni CAF ing'e ni nyalo goyo ing'e ni team kaka Gor Mahia minyalo yudo ka en ogocho ga ka aim mare ong'e ni odhi gocho oko. But timbe mang'eny tiyudo ka en ogocho kowacho ni in just in case kodonjo maber to biro nini biro onyalo dhi kare. Koro magi ok wanyal ok nyal determine weakness mawa. En mana ni waiko team ka team ikre mondo mi kodhi rado gi timbe maoko to yud ni oseikre machalo nadi. Koro magi to ok nyal nyisowa team ka ni piny. But magi pre-seasons gi friendlies gi gimiyowa warango kaka team shape mar team kaka en. Inyalo yudo ka jatugo nigi injury moro to odwa chunre. Koro mago daktari rango chon, coach be rango ni to flank nani ng'ama onego bed ni gocho, Abud sani onge. Ng'ama nyalo gocho kanye? Okwaro kata kapok obiro, ng'ama nyalo gocho kanye? Nyaka ibed nikech each and every number onego bed ni ji bedo ji ariyo ariyo. Koro ka nitie joma ni national team, koro ichako rango ni in case ni ng'acha onge. Life without Abud, life without Okwaro, ng'at modonjo manyien ni, be wanyalo time? Koro aparo ni ma ok onyiso ni timbewa ni piny. Timbewa ni piny. Yes. Timbe mawuok Tanzania gi Kenya osebedo ka yware, team mane ma piny mane mantiere kod adhula rang'iny mowinjore, kendo kwapimo gi gima nyotimore nyoro ne Shabana. Gin be ne gigwelo mana team mowuok Tanzania ka. Kata kamano tengani obedo mapek ahinya kendo ne ologi. To bende timbe mawuok Tanzania gi ka Police ne tugo kod Singida ne ok giyude mayot, ne ologi. Wasebedo kwa yware weche mag adhula. Inyalo pimo nang'o? En ni pok wamako motegno tuke mag club mondo wateg nyaka mowinjore. Koso en ayana kaka Willis owacho, sani en sa chikruok, watemo tielo koni kod kocha, ng'ani nyalo, ng'ani nyalo. Okay, aparo ni the timing mar rado jogi, sani moso timbe ni e pre-season. To pre-season nitie gik ma coaches ng'iyo. Ging'iyo the fitness level, ging'iyo formation, kaka gigi nyalo donjo. Koro samoro ok inyal take it serious, nikech gik ming'iyo go nitie kama ochakore. Owinjo bed ni ochakore piny ko kodhi malo, nikech towards kwachiko kucho. Koro iyudo ka pogruok nyalo pogore. But TZ, sana sana TZ ki compare gi teams ma kucho kaka wan, Yanga, Simba, king'iyo head to head, waingo gi. En mana ni koro kwarado kama koro seriousness nitie. Gima ng'eny giingo wa en fan base wuok ka gidhi e Kariakoo Derby. Kanyo to giingo wa nikech giwuok chon. But wuok kwa dhi e national team, mano waingo gi. Kwa goche pap kucho. Mara mingi, aparo ni last time, aparo ni 2016 ne warado gi Simba e Super Cup moro Nakuru ka. And aparo ni okombe no nwakawe. Koro opiche gi depend gi coach sani, coach dwaro ang'o. To ang'o matimore nikech ki neno Police, aparo ni sani nyotimo signing, kasto en gi jok moko pod ang'eyo. Aparo ni kata Joas Onyango nyo sign negi kanyo. Is a very good defender. Nyalo winjo tugo maber sana TZ kuno. Koro Wa omiga miya time. Nitie timbe moko ma be timo maber sana e pre-season, lakini ka ang' ogik kama koro idwaro gino koro gino ogik e wago, iyudo ka kendo koro tich ok tire. Nikech ang'o? Nikech samoro idhi ikawo seriousness kata jatugo. Jotugo be ing'eni ga very tricky. Seche ma pod window pok olor, iyudo ka jatugo is very serious. Lakini iyudo ka seche moko oselor window moseng'e ni koro Oseketo odong' ka. sei ni koro Oseng'e ni adonjo ka. koro oseng'e ka. Iyudo kendo chako dok e odok kendo koro odok piny. Koro en mana ni it is upon coach mondo koro identify mapema mondo ong'e ni to the first 11 en ng'at the first 11. But tactically it is good mondo mi giwuogi gidhi kuonde ma kamago for us to be to build the team nikech teamwork make teams work. To mago those are the areas ma wa build go team bond together. Koro aparo ni wach mar CECAFA mar police koko go game mar ariyo. Mokwongo no win, mar ariyo nyosa loyo. Koro ang'e ni mar adek gi mar ang'wen nikech aparo ni it is a group stage ma nyaka igo games ang'wen. Then aparo ni ok en kama rach nikech the personnel ma nyo inject kacha ka aparo ni nyaka one onyako ne result and kwachako duogo kanyo Emmanuel nyaka wago erokamano ne these corporates kineno gima KCB timo on sports department. En mana ni asebedo kapenjo akia nitie akia ni e level mane queens mag joka KCB. Nikech series ero gitimo maber, football be gin go to ladies koni akia ni gitimo nang'o but kidhi ka police queens mag gi dhi maber malich. Then because sports ano nwadwa ni wabedo ni wan gi joma nyiri gi to wan gi joma chuo gi nikech then kwa expand to football to basketball then talents gi donjo kuonde mopogore nikech wang'e ni tich tich e Kenya ka is a problem but talents to ng'eny. Koro talent gi kwa talent kwa identify nikech iparo ni kane wabedo piny gi wakina Matiang'i kwakelo CBC. Those are the things man wa consider ni talents ni kuonde gi mopogore opogore mondo okel sports gi mopogore opogore ka mondo ji oyud kama donje at least obiro cut cost mar employment ma wawacho ni onge cha nikech ka jomoko go rugby, jomoko nie table tennis, jomoko go ajwa, jomoko nie draft, jomoko ne darts, jomoko ne iyudo ka at least ng'ato yudo kama donje. Koro aparo ni gitem dhi kamano leadership mane these corporates machalo Tusker, machalo KCB, machalo police kamano mondo mi gikel gigi maber mondo mi vijende gi oyud kuonde ma gitimo nikech talent to Nyasaye emomiyo ji but wanyalo nurture ka Nyasaye osemiyo nitie jok man gi professionals ma nurture gi mondo giyud kaka talent gi wanyalo convert gi to income generation. Koro magi to tije professionals then wabiro ng'iyo kama wadhiye then ng'ato ng'ato yudo kama donje. Ka ng'ato oseyudo kama donje at the end of the day Emmanuel ng'ato yudo ka gima tero dala either ne jonyuol kapod in raga to ka gi kisetero jonyuol ibiro tero ne family ni chieng' mok iyudo gi family. Koro aparo ni so far so good in terms of sport but he said so far waling' aling'a ok ane kama aparo ni tarik 10 ibiro neno adhula ibiro neno pogruok mag jok ma vijende gi jok mosekoma. Aparo ni tarik 10 charito wan kodgi gi friendly koro biro nyisi kinaga ubaga ni to ng'ane ng'ato biro bedo kama owinjore e sama owinjore. Kamano, kabiro ir Willis, nyoro Shabana notimo gima anyalo wacho ni pok no otim, iwacho ni e club level pacho ka kendo aparo ni wasebedo mana kwa unveil players e boardrooms yango ni koro Willis osign ne team mar Ochieng Emmanuel obitugo namba, lakini kata kamano Shabana nyoro nyoloso gimiluongo ni Shabana Day, kendo mokwongo ne giyango jotugo manyien kendo ne en nyadhi nyisruok makare ma onego bed ni en achiel kuom gima onego bed ni kopo e adhula. Ma nyiso ni wasechako dongore e weche mag adhula e kit nyisruok marwa. Gik ma kamagi nyalo ywayo kata mana joma gin sponsors. Kata kamano kata ne ok obedo maber nikech e tugo no nye gi tugo to noduogo gol gi penalties 5 kuom 4. Ka waneno gima chal kama, be en gima onego bed ni wachako ywayo e timbe mamoko nyisruok dhano ng'eyo ni juma ni season ni wachako tugo magi jotugo mantie nikech Gor Mahia bende osesign players mamoko kata kamano ng'eny gi osebedo ka waneno gi mana osesign gi boardroom. Gima kamano onego bed ni clubs rwako koso weyo aweya ne ng'ama dwa timo mondo otim? Erokamano Nyamanu. Aparo ni Shabana osebedo oko mang'eny. Ka gisebedo oko mang'eny, to giseneno kaka gisomo kaka timbe madongo timoga. FC, Gor Mahia, Tusker. Koro gin giseyudo kama weaknesses kata nitiere dok piny ma jogi ok tim kaka gitimoga. Kineno kata in terms of revenue jersey, gitimo maber kabisa. Kineno in terms of ticketing, gitimo maber kabisa. Kineno in terms of transportation and cheering squad, gitimo maber kabisa. Koro ne gidhi girango ma gisomo ma gibedo piny ma giwacho ni FC gi Gor gi Tusker gisebedo kama to magi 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 ma pok gitimo. Tinyalo yudo ka ng'eny gi yudo ka ne gin mana jo Gor Mahia kirango joma nitie kanyo. Nitiere osiepewa mang'eny sana mane nitiere kata e youth team mane konyowa sana kata na e national kata na e Gor Mahia to sani gidhi kocha. Koro gibiro gi paro manyien ni yawa Gor waneno ka time kama kama to ka pok odhi maber. Koro wadwa timo gima ing'e ni gitimo ranyisi mondo mi Gor gi AFC gi Tusker mondo ochiew. Ni gisebedo mbele kanyo to gik moko gisebedo ka gitimo maber. Kirango background kaka nyocha watimo signing. Naneno ka jogor otimo signing ne gin gi ja Ghana moro kanyo. To kineno background magitimo godo signing nikech signing mokwongo en paperwork ma mano sawa ne jogor otimo maber lakini kirango toke kocha iyudo ka en ana board lilo. Onge kata sponsor, onge kata mana logo moro mar team, onge name them. To kiduogo iduogo irango ma kaka Savannah notime, kineno kaka gi brand gi background mar gine, tok jatugo kacha gi official, iyudo ka ler kabisa. Kichako ineno kaka nyo gitimo gi unveiling margi, kaka koro gikelo jotugi manyien, ineno yo ma gidonjo godo. Aparo ni magi gik moko monego bed ni Gor gi FC onego bed ni chako neno ni gisenindo. Ok onego bed ni watimo gik moko ma kawuono kiny pod en the same thing. Onego I expect no officials mondo manyien gi gikete gine mar obed malo matin. Gichore e Gor koro obed e class moko kik obed asa iluongo ni nikech awacho ga ni Gor Mahia is not a village club. To style mwadwa kete go wakete as a village club. Makoro kata Savannah gini timo gik moko mabeyo sana. In terms of pap, ero watimo maber ndiyo. But onego bed ni wamoro jopiny nikech ing'e ni mano sama itimo gima ber, iywayo nyaka jo media. Ineno ka koro Ousore kabisa. ousore. Donge kata un wenge unye ni kono. Ocho iwinjo ka wang'e ni kono. An wang'ane ni kono. Matiende ni wadwa neno ni to Savannah time nadi. To wan ing'e ni wan warito ga ni ni iwinjo ka ng'ato wacho ni kata utim gigo te, wan warito mana pap. Hapana, apart from pap, onego warang ni to sa ji pok odonjo e pap nikech competition pod onge. Ing'e ni sama competition osechopo, koro kendo dhano bedo ga ma gik moko bedo ma tight kabisa. To seche ma bedo gik moko timore gi, tiyudo ka nitiere lony moro ma ng'ato bende kawo, mor moro ma ng'ato kawo. Tiyudo ka sani mpichwa ma Kenya ka iyudo ka nitiere fan teams. Miyudo kaka the likes of Klondeng gini, Swara gini, Simba gini, kwadhi kata mana nini Parklands club gini kacha. Tineno ka en so enjoyable, yani iwinjo ko omoro ji. Oganda mor kabisa, inyalo paro kata in kidhi karu ka bete kacha. Inene ga nade, donge iwinjo ka en lively. Nikech kochopo sama koro en league, kacha koro iyudo ka ng'ato obet ma kata nyiero onge. Gor seche moko otai ga ma en derby. Otai pod en nil nil. Kata time inyiero go onge, donge wadhi ga kodi e pap seche moko. Osego onge kata mor moro minyalo. To magi ema yudo mor, ineno kaka ne ji omor Gusii Stadium, governor nitiere, unveiling otimore, ikelo name them. Koro aparo ni it's a high time mondo jo Gor Mahia, AFC Leopards, Tusker, these big guns, mondo gine maber ni to ere gima Savannah timo maber momiyo gigi donji. Ang'o momiyo kotimo Saget, gin gigolo game room mane pap to Kwan osebet. Kwan osebet. Gin ka giwuok, gin very organized, kata ma geche gi ka gidhi kata Mombasa, gidhi Kisumu, ineno ka very organized. Ndalo moko ne wadhi kadhi e game gi Kisumu, ne wago Gor gocho gi kodgi last season Kisumu kucha. Style mane gipong'o godo pap kata mane gibiro go, inyalo weyo ni gin ema gin home team to wan Kisumu. Ineno, koro mpangilio margi onego bed ni wabende warango ni to magi nyithindo mabiro ting'eyo mano en ni inyalo bedo ng'ama duong' mibet gi miluongo ni comfort zone. Ni anto ng'ama duong' asechopo. Asechopo. Kata bed to kare kia ni joma tindo gi gibiro gi style mopogore. Ing'e ni sani koro piny obiro mag Gen Z. Koro iyudo ka nini iluongo Savannah odhi e style mar Gen Z. To wan to pod wan gi pachwa moro machon ni Gor ema okawo okwongo kawo Mandela Cup, Gor CCM otimo ang'o, awinjo kocho wacho ni Gor chuo timbe. Koro ka onego bed ni wachuo timbe koro rumo. Koro onego bed ni wakelo gima nyien mondo team obed gi ladha. Style manyo Savannah otime go cha. Kabiro lecho Gor Mahia osebedo ka temo machiegni ni e weche gi mag mbui kendo ineno ka Gor ka tugo friendly koni iyudo ka ogo picha nitie gi tugo ka juma mokadho tim mag tugo duto ne wang'iyo ni kata ok idhi e pap kata ok ing'iyo tibedo ka kara Gor kawuono tugo friendly. Gima Shabana otimo ni omedo ndhadhu e league koso nikech nyisruok machal kamacha kaka ne giloso gicha nyisi ni Gintie gi paro moro. Be ma en achiel kuom yo minyalo tigodo mondo mi oywa ji e football. Ing'e ni ji tinde ji dwaro mana gik mamiyo gi mor, gik ma gik mabeyo beyo. En sa mondo timbe moko bende koro ochak kopi nikech style ma gitime go cha chalo style mar iwacho ni pinje maoko. Ineno kata kapo ni team mar Manchester United no sign Mbeumo, osegoye picha, oselosne video moro mathin, osekel lewni ge orwak kendo ma bende lawe ne ibiro usore. Iyudo ka chieng'no lawe no usore, chieng' miyawe lawe no usore kendo kelo pesa ne club. Timbe mamoko onego chak yogi nikech nyoro an, an sure ni ka Shabana nodhi kata ni gidhi uso lewni mag club kende nonyiew mathoth ne season manyien. Aparo ni Emmanuel pod nitie lokruok nitie and transition dwaro ga muda ne mondo mi otimre maber. Aparo ni so far nyicha kwa neno ka Gor Mahia nochako at least nyaka bed nitie nowuok kila kitu. Koro gedo kendo. Nikech kineno EC manodonjo almost odonjo nitie ma odonjo chiegni 90, 95% odonjo manyien. Ineno technical bench nyien te. Koro gigi te nyaka omigi time gi mondo mi giwuok kacha from point A to point B. But so far giyudo ka nitie gima gitimo mapok notimore in East and Central Africa. Maybe ka ng'ato nyalo challenge nikech ing'e ni nitie kama nitie gi lokruok nitie kama nyaka ochakre nitie the main core mochakore then o expand kobiro e other departments. So far nyo Isiot mar Gor otimo gima ber sana to me in terms of football how I understand football fraternity kaka owinjo bed nikech ang'o ma nyo gitimo nyo gidhi ma gikawo technical bench ma gikelo jok ma yani coach gi joge ma koro onge blame game gitim tijgi then ochako ichako ochako penji ni idwaro ang'o ochako miyi waluongo in terms waluongo ni football equipments ochako miyi te then ochako miyi personnel ma ochako miyi nafas mar kelo ng'ama iparo ni nyalo konyi timo 1 2 3 so far so good then kwa wuok kanyo then wachako waduogo what next ing'e ni opira dhi go ohala kamoro achiel kamano then what happened because nitie kaka ng'eyo to certain level nwang'e ni merchandise pok ochopo to wadwa ni watim gigi ni wan wel jogi to wauso nikech wan ing'e ni wan jo Gor Mahia waringo hand in hand gi Manchester United kaka wadwa ni chieng' mwatimo unveiling to sat nitie ma wakelo Sedu Edu mano seko nyuok Ghana cha to lawe ni kacha cha ikawo Sami mayudo offensive manyo wuok Ghana cha be lawe ni kacha tikano David odhi wango wito nyo wuok youth team cha be wan be to lawo ni kacha mi ok odwa unveil moko mo fans to gimitero dala onge koro gimosekethore onge wang'e gini wadwa ni watime in a style nikech the virtue of us as being the husband of East and Central Africa nyaka watim gik mopogore to jok moko gik moko tete jok matiyo gi hand in hand gi Manchester to gi Nyasaye gige gi gitimo ga godhiambo ok gitim gik moko gokinyi ka chieng' podho luya ok cham luya ok cham mbango mpangilio ber warito mana lewni mondo lewni obi mondo waluong ji nikech wase kiseneno gima osetimore e EC kacha cha ichako ineno gima otimore e technical bench ichako ineno gima otimore e playing unit then koni ni nitie something some lokruok ahead but gibiro kawowa time kineno ka deputy patron tiyo matek otemo timo gima pok deputy patron thoth ji nyocha okia kata deputy patron chien kucho ne en mang'ano wang'e mana EC to gi patron but sani oseneno tich mosetimo kaka otimo kaka watime then king'iyo the media liaison mane go sani gi jok ma jok mong'eyo yani ng'ama ong'eyo gimotimo gi sama itime ok ichandri mag dhi just go to the website then iyudo ni to ng'ama nyo donjo you go to the website friendly manyo agocho gik nang'o then gigi tete chieng' moro koro wa the house koro wa one veil media liaison one veil the technical bench one veil the playing unit then obiro bedo gima onge gima nyaka at least at the end of the day apart from gimineno kacha cha mineno kama to nitie gimiting'o in terms of either jersey mitero in terms of either kalam moro gi nang'o and gigi gibiro mano e gima pod odikowa koro pod wang'iyo nikech ok wadwa kelo gima samoro ng'ato dwa wacho ni to ere ok incomplete lakini kata kamano kiwacho kamano donge ma yawo yo donge ma yawo yo ni timbe mamoko nikech inyalo kopo gima ber ikopo donge to en adier ni Shabana mokwongo time chal ma kamano koro ing'e ni sani mondo mi Gor Mahia otim gini nyaka gitim maduong' mopogore gi mano nikech kodhi matin gi mar Shabana ibiro lawa e media ibiro lawa mano osiepna Mucho ing'e ni en sani en team manager mar team Koro nitiere gik ma owiro ofis mo. Owiro ofis. Eh, en owiro ofis mo. Nyaka bed kama chakre. Eh, nikech sani ero wacho ni wadwa unveil style mar Manchester United nikech oja Manchester but league dhi chakore. Kamano. Wadwa unveil jogi karang'o? Ofis mokwongo ema waonge go. Mano e gima onego wachago. In fact, gisetiyo maber kabisa. Tek ne ofis manyodonjo manyien. Wawacho ni gisetiyo. Tich ma gisetiyo 80% to gisetimo. Matiende ni gisekelo nini mar jo pande ya media. The likes of Tony Anelka gini osetimo wonderful job. Man sani kata ka bet update mara yudre on time. Mapiyo, eh. Mapiyo kabisa. Mano kanyo gitimo maber. Technical bench gikele mana style mar national team. Kaka nyo national team okele. E ka gibe gikelo jo Ghana maber kabisa. Ewa sani iluongo ni wan Ghana FC. Eh, wan Ghana FC. Nyo aneno ka bende osiepna ma Ronald Ngala be nyalo komi tich moro kanyo ni administration kor administration. Ne kendo giwacho awinjo kochako wach ni kendo ni CEO kende en mani koro gorwa ka bende weche ogajre ma koro ikia ni CEO to administration koro aparo ni gidwa loko maybe style matimre maju nikech maju structure ma gitago ball. Structure maro gidwa chago ball tago ball aparo ni magi chako gor ma kanyo to chuo wacho adier wachako kama nyo wanie piny kwadhi malo mondo ka koro wabiro ka raia ka kata fans to wabiro ka wan tayari foundation waseketo maber matiende ni technical bench waseketo maber players wasekelo manyien korka media koni wan sawa koro gimodong' manu ma pod chanda kabisa ero unveiling dwa timore odwa timore kanye nikech kata ka anya neno kuonde ma isane players takia kata ni en kanye aparo onego bed ni wabedo gofis ma sama itimo gini e manu to wadhi kacha to wan kaka wan johera mar Gor Mahia waneno ni player ni en kama ai koro kata kodhi e pap waseng'eyo gima otimo koro aparo ni gima duong' mogik monego cho wachi ni waonge ofis Gor Mahia onge ofis ok ne wan gi chairman ka koro wago kode mbaka oko chieng' cha bang' kise host kwa go kode mbaka nitie kaka nowacho na wach moro koro abe pod arito abanda rito kochopo kata next week tadwa text e manager kom tang'o mosetimore kech ni wacho na ni ofis biro soon to soon ni en soon ma karang'o nikech league wachako dwe ni to pok waneno ofis koro jezi gi miwacho ni maga nani maga nani Kibwage maga nani maga players manyo yudo manyien gi ma national team gi wadwa unveil gi kanye koro aparo ni mago e challenge ma koro wan go but all in all karango office ma manyodonjo manyien ni gi office machon ga nitie kaka gisetimo 80% ma amor godo kabisa koro mna achiel no kende ma mondo gitim aparo mogien kamano nikech en adier nwaloso kaendi kod iwacho ni jakom Ambrose Rachier kendo nosingonwa ni gitimo lokruok gitemo ofis te giketo ji manyien adier kidhi e mbui mar Gor Mahia bedo ka lokruok moko nitiere kaka giyango gik matimore e club gimoro amora nyaka bed gi chakruok gima wakwayo ni gima Shabana otimo cha wan be koro kutime kik utime bwo Shabana gimedo bedo malo matin wabo horo cho gi mani kata kamano nyakwar Mwajwang' tim ma Kenya nok oneno maber e lwet tim ma Gambia no omoswa e half mokwongo kendo bang' mano ne gidog gibet piny giwacho ni wan waselo adek kunyalo chopo adek to timru nade utemane ae to bang'e Ryan Ogam noduogo olo adi olo achiel Gor Mahia ikore ne tim mar Kenya mar Harambee Stars ikore ne tugo ma gibiro tugo chieng' tich ariyo kendo mana piyo piyo dwani mondo winje to biro bedo machal nade abiro chako kodi chon nikech pok niyudo thuolo mar loso e mbaka machal kamaendi ang'o miparo ni notimore to ang'o monego watim mopogore tugo ma chieng' tich ariyo Okay, aparo ni mano e koro kama iwacho ni waweyo professionals mondo otinwa. Sama iweyo professional mondo otini to koro biro nyisi the type of personnels ma in go. Nikech professor ka oseyudo technical bench ma tiyo under professional to ing'e ni opira bing ni en gi chikene to ok odang' owuog gi jotugo South Africa kuma owuoke cha. Nyaka oti mana gi personnel man Kenya ka. Koro biro nyisi ni to kare caliber ni kanye. But nitie to me kaka ne en nyaka maybe nitie gima ok otimore nikech chike mag opira gintie to chike gi owinjo luwgi. Owinjo bed nitie jatugo kapok obiro e national team to kapok owuok e club ni kucho nitie games ma nyaka ogo mondo obed fit for the national team. Ok ang'e ni ma be research ni otim nikech kwang'iyo the gap between the local players and the professional players at least pogruok nitie and why matiende ni opira sports dwaro allocation mag pesa mang'eny and personnel yani nyaka ng'ato wuog ka gi ndege madhi ng'i ni to team molunga goche cha ogoche taya mane. To ere kaka ogocho? Ogo Rang'iny 90 ni minutes, kanye? koso ogo 15 minutes mondo mi dhi mibed e pap ming'i. Ming'i ni to chik mar miwuo gi coach technical sector jatugo ni. E season osego games. Miya records gi. To oseloyo adi. Then magi gik ma magi those are the qualifications owinjo bed ni ng'ani biro bedo national team. Ok ni ng'ane ni kama kama to en kama kama to go namba di to timo. Then ing'iyo namba mogoyo. Then kikele tikele to fit. Then but ka ineno ma samoro to me aparo ni research no ema nyaka to ka nyo otimore to but ok apar ni wayudo the fit nikech as much as wagocho gi the last record lakini present record is very key in football. Matiende ni wacho ni jomoko chal moko osebedo ka tugo opira. Kata kamano migi thuolo mar tugo. Omigi thuolo owinjo bed ni ng'ama Match biro, fitness onge. Samoro ng'ama biro owinjo bed ni gocho nikech ing'e ni inyalo donjo e club kawuono kaka Jabal ne odonjo Tisedia mondo mi ichak idonj miyud first 11 kawo ga transition wawuoyo ga ni kawo time lakini nitie joma nyalo donjo direct owinjo bed ka nikech but kando gi mano mani ayie gi coach mar Harambee Stars McCarthy. We work with him at Manchester United and samoro warado kode e corridor mag Manchester nitie mbaka mane wagoyo ka nasefwenyo Tuo moro mathin. Nitie mbaka mane wagoyo atemo ga kone kaka itiyo ka but nokona ni in ibiro neno nyo okawo nafas nikech ong'eyo ni nyo obiro yudo ka chal ka gima osedhi qualifier mar World Cup chal on paper king'iyo No, nosedhi. Osedhi. Kamano. Koro seche mosedhi koro ing'e ni idwa miyo ng'ato thuolo mondo ing'e ni to jok ma in go gi itimo nang'o mondo kik ng'ato wuo ineno ka philosophy mare en ni anybody can play so long as noseluongi inyalo tugo mano e philosophy king'eno kata kaka nyogo chan then ka nyoluongo gi to miyogi nafas ing'e ni koro kata kodhi oweyo koluongi onge gima mako Nomiyi thuolo. omiyi thuolo and everybody osemiyo thuolo koro ka wa approaching AFCON ki kata ka Gerardo chieng' macha president host wa kod gi State House what was the language focus en AFCON 2027 matiende ni ang'o miyo nyo giwuoye e AFCON to nyo gin qualifier ni ka matiende nyo ging'iyo ka gima nyo dhi but nyo wacho luongona jogo mondo amigi mpira ni mondo koro achak bedo gi benchmark ma kaka adhi luongo adhi set team na for the AFCON to ang'e ng'ama luongo gi ng'ama weyo despite ni goye kanye Kadoi kanyo kapok idhi mbele. Jomoko ne wacho ni coach ne nyiso jomoko e pacho ka mosebedo ka wacho ni joma nya tugo ne Kenya gin joma tugo oko. Nyo miyogi thuolo mondo gine jog-gi mane gitero oko kaka ok nyal konyo Kenya kok obi yier team. Iparo ni mano nyalo bedo achiel kuom gik matimore kamano. Gik moko nitie gik matimore nitie players ma king'iyo Messi Lionel Messi kaka nogoye ndalo mane en Barcelona noywago ga gimoro sana ni ogoye maber Barcelona to kodhi Argentina to ne tame but being ni Nyasaye ne tiyo neno koduogo kawo World Cup sama koro nokopar ni onyalo kawe koro nitie players aina go nitie players ma at club level onyalo go opira maber malich kendo onyalo loyo lakini kobiro e national team tiyudo kendo flop koro the balancing mano ema koro iwacho ni tactical coach will know how to balance iyudo ka samoro inyalo kata luonge e national club level kogo namba ma kama to kikele e national level tinyalo change oluongo inyalo change the position inyalo kete off position motugo cha koro mano gi koro gi coach man kanyo koro players mane oluongi gi samoro watero gi oko ka gibeyo to ok wang'eyo ni to gidhi girado gi coaches machalo nade kucho ok gidhi gigo taya machalo nade kucho nikech ing'e ni opira be nitie areas migo opira ok inyal kona ni opira moko migo no, kama ng'ani kama oluong Asia malo ka. Asia ka malo kani Kenya opira migo Asia ka opira wang'eyo bath piny ka migoyo opira koro bath go opira no koro itemo mana coach then owinjo bed ni national coach bedo koseng'e jatugo ni Gor Mahia to ginyalo go simu gi coach mar Gor Mahia nyathina ni nene nade ober haya tem nago kama kama ugo mbaka unyalo miyi feedback mar nyathino ma kikele ka but gima duong' no opira to ok go e bedroom Emmanuel igoye e pap ma kane isebiro migoyo and ok awach ni ng'ama ong'eyo ong'eyo ok kaka coaches ok wadwar 90 minutes to ong'eyo ni nyalo wadwar mana only 10 minutes ng'i Olunga nyogo dakika adi to Gam nyogo dakika adi iyudo ka koro ibiro miyi the difference then opiche gi ng'eni kaka wagogi te kaka ng'ato biro to samoro to comfort zone nikech opira ing'e ni chudo to ing'e ni samoro pesa mwachulo nyithindo ka giduogo ka nyaka wang'e ni motivation behind those players even the national team ka motivation duong' e club level to motivation this e national team to jatugo nyalo biro to sama obiro ka to biro mana e rusa en kobiro to kodhi e En camp tourist. Kobiro ka kodhi e camp iyudo kobiro to en odhi to kiny ogo opira nikech ong'eyo onge chike en professional player onyalo timo anything nikech ong'e ni gima idhi yudo ka onge compare koro en oyweyo to kodhi kucho to gocho koro wang'i ane ni wabed ane serious but gima wang'e ni wakel McCarthy kete kete kaka ikete no Ok wadwa blame gi chieng' moko iloso team mar AFCON ting'eyo ni ng'ani ok nyal despite nogoye kanyo ng'ani Ng'e ng'ani Willis ok nyal mako gol. Ing'eyo ni Willis ok nyal mako gol. Kikete gol to mikeche apar. Willis, nwago mbaka ni chieng' ngeso kata kamano nitie gimoro apenji mopogore gi mane wacho chieng' ngeso e paw tuke. Jo Kenya kane naneno pichni moko nikech nok wayudo thuolo madhi e mbui kanyo awuotho ang'iyo mos mos. Jo Kenya ne nyiso McCarthy ni ikelonwa tourists jomobiro limo ng'iyo kaka Kenya inene gidhi oko imiyogi thuolo maduogo at least ginya ndiko kuma ne gintie ni "Ah, adok dala jomobiro limo dala wadwa ni mondo iketnwa team mar CHAN to adwa ng'isi gimomiyo jo Kenya ne wacho kamano nikech kane oket Alpha Onyango e pap kata mano Kwaro kane odwa koro gitugo kode midfield team mar Harambee Stars noyueyo kane oketo Gam gol nobedo ipani ma nyalo miyo koro coach wach niya naluongou amiyou thuolo gi Gambia ok utimo koro ma wawe ane otem ane gi timbe mar CHAN cha. Erokamano ahinya Manu. Chieng' tich ariyo ehe. Adok osiepna ma Ocho, owacho gima Osiep McCarthy ndalo mane gin Manchester United. Ne gin e corridor. Gin e corridor. Yeah. Owacho adier nikech McCarthy is a professional coach to McCarthy pok ochopo e coaching level mag coaches moko gi but odwa notim gige right. Kineno kaka McCarthy osechako Harambee Stars nyaka nyo sani, gik moko otimo ma right. Omiyo players playing time. Ni nya neno ka game ma nyochuno ni nyaka mondo wadonji, okelo nyaka Odongo mogocho. Ineno ma ji ne ok expect. Nitiere game moro kanyo mane opango ma nyaka kina Austin gini nokete e bench. Wach chieng' Morocco, mwaneno line up, Ne en chieng' mwaywak. Morocco. Yes, ne wan kodi e pap. Mwabuok. Lakini wan kaka ne wan jomo wacho ni wacho na ni bana mpira to waloyo. Mm. Tadien waloyo 1-0. Koro McCarthy is a very professional coach. To tactically en poa kabisa nikech macha ng'ama osekale nini e lwet coaches madongo dongo mosekawo Champions League ineno. Obet team ogocho osekawo Champions League en owuon. Koro gima nyalo wacho en ni gima nyo wakoso ma ok wanyal wacho ni coach okoso. Onyiso jogo ni pod un piny. To gima kosa manyo timore nikech dine bed ni wadhi kacha mo omi locals gi mabelo dinye ji ochako blame games. Koro okwongo mi nafas nikech game en mpira en in fact nyo loko ji 8 e match cha mondo mi joka time mondo orangi. Taparo ni gima nyo en gimoro achiel en wacho. Mit kano omiyo gi time kaka Ocho wacho tu nyisruok. Exactly. Akili. An achako loso timba. Yes. Nyisa kinyalo biro donjo e team masaloso. Exactly. Bes. Emomiyo anyisi ni McCarthy en coach ma ogrow e yo moro makare kabisa. Matiende odwa nyisi ni sawa raia ne, fans ne dwaro donge fans ne dwaro Olunga, fans dwaro Dada, gin girango form machon. Kaka iwinjo Ocho wacho. Ing'e nitie chok form machon to gi form masani dhano bende olga. Kirango ndalo mane watimo maber, kane irango players magwa kuonde mane igoche, iyudo ka Wanyama gocho Celtic, iyudo ka nani gocho Inter Milan. Marcelo gini nitiere ka. Nani this guy iluongo Mariga, Mariga. President, vice president masani ni. Kineno Oliech Oliech, gini. Oxea, ma ne nyaka, ne en nyaka captain. Ne gin ji 3 kende to gin nyaka gi Mambo. Gin ji 4 kende to nineno changes man gikelo. Ma to wakelo ji 8 to wakelo Dada. Ineno kama nyo Dada goyo cha. Mano e injini mar team. Nikech sama number 6 no, en emoketo kaka, en emoloso ga shape matin matin ni kosemako mpira to players te koro pangore. Koro oloso gima iluongo ni diamond. Diamond ni kolo olose en ni matiende ni inyalo goye mbele, inyalo goye e wing, inyalo goye e wing, to jo wingers ka kele to the attack. Ineno, ma mano gik ma nyok timre. Matiende ni wan watiyo gi previous form Records, eh. mar Odada. Kama nyo hinyo ahinya ne Odada. Miss Then, passes ne miss ogoyo passes adek. mang'eny. Ma ariyo kuomgi olokore modhi obedo goal. Olokore modhi obedo goal. Koro aparo ni coach ok ne ok okoso. Players wa ma nyo okoso. To mano duoke gima Ocho wacho ni onego bed ni warango ni match fitness players wa gi be nikech kirango kata mano Dada pok ogo games mang'eny. Kuma nyo entiere cha. Tiyudo ka Alpha gini to osebedo ka gocho ma kowuok e league to donje in the CHAN. To en gocho ma pile pile okwaro the same ineno. To secondly en ni players ma local gi gitemo mondo giyud nafas oko. Mondo koro gi showcase their talent. E gine machalo kamagi gi. Tournament madongo machalo kamagi. Mondo mi timbe moko ne. Donge nokogamo o click to osemana dhi. Ineno. It's very unfortunate ni nani nok ochako yudo nafas nini Austin. Nwa expect ni Austin bende Ochako oyud nafas. Kineno kata mana kaka Rooney nyotugo, ok ne Rooney mane waparoga. Ranga ne Rooney e flank to ne Abud. Ineno ka Abud nyo otimo maber sana molo Rooney. Then coach ni yudo ka noketo 3 defenders. Is en tactical mane Expose, no expose expose, defense. No expose, iluongo ni change to gi nani gi nani gi this guy Owino. Sylvester. Nyocha otugo maber sana. Koro gima nyo timre, ineno nini formation manyo koch oketo cha. Ka our flank nikech iwacho ni step up. Matiende ni sama keeper nigi ine ti step up. To sama step up, flank mise ma step up ga. To the defenders, central defenders to gin gi Giduogo chien matin. Giduogo chien matin. To sama nyo mpira odhi mbele, to sama our flank mise ma step up, to kama gi we chien no, Ani ema nyo goyo joka kete mpira. mpira. Jo Gambia kete mpira. To gigo cross, ne en touch matin sana to goal. Acheza Koro ng'wen. aparo ni tactics bende nyo odhi ohinyo, formation no Matin. ohinyo matin, but gima anyalo wacho, next time, Mar tich warang ariyo. Kiny. Kinyni. Ma kinyi to sawa, koch ong'e kaka bro, lakini next time mabiro, ndalo mabiro, warang ni jok mwaluongo ni professionals gi. Are they professionals? Koso gin ni en ng'ato oidho ga ndege to dhi ma mbele, To gocho kanyo. to gocho, onyalo gocho ne kata mana, onyalo gocho kata na Murang'a Seals makoni. Murang'a Seals bende ni e Premier League. Inyalo kata kogocho ne Daraja Gogo. Daraja Gogo bende ni NSL. Then ng'ani bende oyudo ga mana kaka iwinjo wacho. Bende oyudo ga playing time nikech gima nyo hinyowa kacha en match fitness. Ka koro iwacho ni seche moko ineno kaka Middle East. Kama ok wanyal wacho ni oluonga sani ni nikech osetemo. But Middle East kana kineno, ng'eny gi sani koro retirees ema nitie. Benzema gini, ng'ama gocho kacha ma pod yudo gine maber, ma pod perform en Cristiano Ronaldo. To Cristiano Ronaldo, macha is a goat, macha ng'ama otimo gige kien Kaka odwaro. e sama owinjore. Koro aparo ni match fitness nyo hinyowa zaidi, kendo pressure from the fans and from maybe pressure from the office mawacho ni magi e players wa mag professional. Taparo nying mar professional ni onego waloke. Ok onego bed ni wakede ni ogoche e piny mane. Nitiere pinje moko ma ka team goche nikech kineno Gambia. Gambia nigi player magocho Cardiff. Gichiegni go France gi te. Empoli. To kirango Gambia, Gambia ne jo Zambia nodhi joginene jo France nodhi oketo Academy. academies ma nyithindo ka wuok kong'eyo gima timo ma kobi gimbere bero mbele ka to joka joma gimoro amora mpira moro amora mbele ka ginyalo tiyogo. Then coach marwa ma mar jo Gambia osebedo ka ni e Kenya ka ong'eyo kaka jo Kenya tugo, ong'eyo ni timbe iwinjo ka nyo wacho ni neno sama ne orwak Joseph defender cha magocho ogocho Empoli ka norwake ka norwaka nini Alpha tineno Otimo ka lokruok mapiyo. orwako to lokruok owacho ni koro nong'eyo ng'ama odwa deal go nikech en expect Alpha gini to Alpha oyudo ka ni e bench. Koro ka no orwako Alpha to bo ochako ochenjo system. Erokamano. Koro mogi wabro goyo mbaka mathoth. Willis obedo godo chieng' ngeso omiyo adwa ni mondo kik ang'ise ng'isa wach mogik osewacho dhoge. Adwa mana penjo Ochoni to dakika achiel kende ka watieko. Manchester United ni ochier koso podi. To weekend tuo gi team mane ineno ni dhi bedo nade nikech Willis to go mbaka chieng' ngeso. Dakika achiel mabiro. Aparo ni the glory, the great Manchester United en team ma osetimo wonders. Onge gima pok otimo, onge okombe pok okawo mane Osetimo kamano. wonders, mano history koso Mano present? history. Koro history pile pile wawacho ga ni kisegik e pik to nyaka idog piny ichak afresh. Aparo ni sani nyaka sani kaluwore gi signing manyien okaw en mana ni the formation and the philosophy emodong' mondo ingiana between the Kuna, the Mbeumo and the players manyo donjo. But ang'eyo ni nitie kama nwachake. Nwachako nang'o? Ni team maduong' to kawo point kuomwa. But wachako duogo watimo nang'o? Wadwa ng'iyo kaka wadwa balance between team maduong' and team machalo Fulham, machalo Sunderland. But gima osekethore onge. Un maber. Wan maber. To kidwa ng'e ni wan- kidwa ng'e ni Weekend wan- odhi go ng'ato. king'e ni wan maber. To ka nwagocho mogik Sunday, ne wanindo ka wan namba 9. To ka ji oduogo gocho te achako po ka wan namba 8. Ok ang'e gimomiyo ochako oduogo timore ma ng'ato owuok e namba 1 nyaka namba 3. To wan wawuok e namba 9 nyaka namba 8 to ok wagocho. Gimomiyo kendo ng'ato ochako oyombowa gi point 2. Ang'o motimore? Matiende ni kotamo penjo motama duoko to nitie jok mong'eyo ni an e brother maduong'. Biro penjonwa. To kapok gipenjonwa, kuong ikaw ikete 20 times kaka Liverpool okete mondo wabed e level. To kapok ikete kanyo to pod in underdog in terms of football. Nyakoromogi ki thuolo nyaka omiga jo Manchester United mondo gigo korgi. To mano e kaka watieko chenro kawuono okinyi ma kawuono. Wacho ni noromo gi McCarthy Streets ma ndalo mane en Manchester United adier adier. Wamiye thuolo mondo molosi. Weekend Manchester nitiere kod game maduong'. Willy Sobo loso kendo chieng' ngeso. Erokamano kuom yudo thuolo odiochieng' ma kawuono mar loso kodwa kendo chenro mar paw tuke e bworo piny. Tok ma kik idhi mabor nikech Victor Otieno ma Juma nitiere kaendi kod kweth mar kaka wanene piny luo ywak gibomiyi lipot motenore kod mano. Wawito jal mane thuon kendo tiyo mathoth e pinje mag luo. Aeto gibiro nyisi moko machal ni nobayi ka gifuono ni matindo e chenro mar kaka wanene kik idhi mabor. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia Jolokore nyajaluo ng'ani sandi nang'o nyako chia Nigi hera kendo jaluo siko ka chandi gi mon nyako chia Utemo kaka Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Inspector winja, nyathigi ma parino ohera gi chunye te. To nyako machielo manitino, iye wang' mana nikech an ahero nyamin-gi. To en ema nomiyo wan ji ariyo wawere. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko ite tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Oyawore nyakwar Mogajwang' ine wang' sa ne chenro migeno kendo mihero. Mae chenro ma bende wawacho weche ma jomoko luoro wacho kendo wan weche te wapedho ewi mesa. Wuok tich mar ariyo nyaka ne wachak dwe manyien mar 9 higani warwake ni machiegni wuok tich ma kawuono e chenro ma kaka wanene. Wan gi weche mathoth. Ang'e ni weche okikore e piny Luo kaluwore koda nindo mar wuoyi mar Andiga mane jaod bura mar Rongo kendo mane otiyo kaka jatend migawo e migepe mopogore opogore e sirkal mar piny Kenya ka e loch ma osekalo chien Mheshimiwa Dalmas Otieno. E lo kaka wanene wakweyo kod familia mare. Kaka wanene chakore okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi machiegni kendo machiegni kendo machiegni. An iluonga ni Victor Otieno Makajuma. Yie mondo akaw thuolo mar rwako jotima kaka wanene kaka pile bang' rwako jawinjo kendo janeno marwa. Gavana oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya VOJ. Amor kaneni. Amba mor kaneni. Waromo mogik kodi chieng' Jumamos. E huyu huyu mar otieno. Yes. To Nyasaye oseloso thuolo kendo waromo kodi. Mokwongo mos ahinya kuom wito jaodi. Mano dau. Erokamano. Mar Nyasaye kwe ket chunye kama okwe kendo akwayo ne familia uhocho makende. Erokamano. Erokamano. Mana gi kaka iwacho no Victor. Nyo wawito dana. Mano jaoda. Mama Siprosa Muga. Mawuok Sino. Kagola. Kolunga. Kinde duto iwinjo kaka napake ga kabisa. Dayo monyuolo mama ing'e ni nitiere attachment moro mabedoga. Mabedoga e kindu kode. Omiyo kuom thuolo marabora nawinjo lit mar wito remo Victor. Koro miyo damed mana goyo mos ne kwarwa ing'e ni pod nitiere. Mano jaduong' Wilseng Muga. Nyo an kode odiochieng' manyoro. Nyo an koda nerega duto te. Kanyo koro watemo ng'iyo ni to ere kaka waloso chenro mar biro kowo dani. Koro minwa bende Helen Atieno. Agone mos makende. Nyamuga. Ka sani koro en dala ka giloso chenro ma kamano. Nera ma Joash Omulo bende agone mos kaachiel koda nerega te to gi minega duto te. Gi wuonwa ma be koro wadong' godo jaduong' Joseph Ogeta. Bende amiye mos makende. Mogik bende ukaw mos kuom nitiere minwa mawinjowa ahinya. Iluongo ni Mama Rosalia Onyango. Nyokona kanyo an dala kode seche modeko kabisa to kona ni kachopo to amos ne tim. Ka ok kamano to wachano chenro mar biro kowo dayo. Ka Nyasaye omiyowa thuolo biro wacho tarik kuom sani waketo tentative date ma en tarik 26. Okay. But ka Nyasaye okonyowa to wangeno ni wabiro yudo thuolo maber mar kowo dayo. Erokamano. Kamano Victor. Erokamano. Ang'e ni iwacho ni chon waromo Jumamos. Eh, Jumamos. Bang' bedo gi budho mar atipo, Kabonyo, Kibos. Kaja Kibos. Iluongo ni Kibos Kamrongo. Kamrongo. Kama nyo wakowo osiepwa kaoche. Mano osiepwa miluongo ni Charles Osako, Jakabonyo Kanyagwal. Wuoyi ma pon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Wuoyi ma konyisi apimega mana gi Jay Bonyo kata Lano Biero. Konyisi ni dhi kae M-Pesa kanyo. To awacho ni penje mana ni to float romo nade. Tidhi gina gina. Koro en puoch gi pak ne Charles Osako osiepwa kuom nyasi manyo iye otwere kabisa kendo wagone jo Kibos Kamrongo kuom rwak manyo girwakowa godo. Nyo gitemo maber ma gikelo nyaka welo bende moa mana Uganda manyo jobudho welo. Okay. Koro miyo ni team te manyo wan godo Victor ne en team malach kabisa. Wamedo mana chiwo puoch gi pak ni osiepwa Charles Osako gi welo duto manyo nitiere. Erokamano. Kamano. Erokamano. Choma chane doko mogo. Erokamano. Oyawore nyakwar Perez. Oyawore ahinya. Erokamano. Aneno ka nyaka jobar koth be nobaro koth Kibos. Kothe biro kotwere to jomong'e gumo ne koth. E kinde mane wadongo ne winjo ni igumo ne koth, koth baro. Orach ma kobaro milele. Ma koro rite mondo koro ochak oduog ochwe mondo ukome to koro oonge. Mana kaka Fred owacho ni weekend ne watimo maber. Kata obedo ni ne to dhi kogowo gi wach mar lit mar tho mar Dalmas Otieno. Tiga ng'ute bor. To moloyo duto en ni achiel ariyo adek mabende notimore mabeyo bende pod ok nyal winj mok wawacho. Koro en mana ni en puoch kod pak ahinya ne joma osebedo katiyo matek ng'iyo gwenge ma Kaluo kucho. Sani kata kiringo e nderni wa to iwinjo ka nitiere mit moro mar kaka gichopo e wuodhi. Kendo kata mana nderni moko ma kinde mokalo yande gi gin mana kite gi bugni. Sani kata kopogore gi lam nitie kaka ber ber nitiere. Mago mobugi ma ji nyalo tiyo godo. Koro en mana puoch gi pak ne jotelo mosebedo katiyo matek mondo mi oyaw Kaluo ma wanyalo ringo. Tinde ineno ka koro kata kobedo aruse, liete gi ti ji nyalo dhi limbe mamoko mag nyombo. Ji nyalo dhi mayot ma nyamburko donjo mayot mok ochuno ni nyaka chak sol jogweng' chak beto ndara, chak bugo ndara gi lwetgi. Koro aparo ni en mana puoch gi pak to wamed mana timo kamano e kor gwengewa. Ahinya to kaluwore kod bedo ni nitiere aguche moko bende ochuogi mag sirikal makonyo e chenro gi. To kod tudruok ma osebedo ka nitie kind sirikal mamalo kod kaachiel kod mago mag kaunti. Victor, keno tuomo kar ndara kanyo, to nitie ndara manya tiyo godo nikech en ndara manya aluwo kadhi ywago dana. Ndara ma achiel kuom nderni madongo, ndara mawuok Sikri kochomo Lida. Ndara mawuok Sikri kochomo Lida, ndara no nie condition marachie kabisa. To en ndara maduong' maparo ni budget mane paro ndalo moko nolosi manotigo to wabiro go mbaka gi jok motenore. Gima ken wacho ni iyudo ka jomoko koro pama ndara gi lwetgi cha. Bed ni en ndara maduong' to hali ma entiere rachie kabisa. Koro aparo ni jogo ma otenore gi ndara cha komulo nyaka gavana gi jok mamoko gibiro ng'e ni to ere kaka inyalo los ndara cha nikech king'iyo to kata mana bathe ma bende koro chomo kar skul Masanga rachie mok nwang' kaka ikonyo. En achiel kuom nderni ma anya wacho ni koro rachie Homa Bay County ma nyaka ng'i ni tinyalo lose nikech ing'e ni odhi nyaka nam ochopo nyaka Lida mochwere nyaka mwalo piny. En ndara madhi Omiro skul koso? Madhi Omiro cha tin. But pod inyalo duogo kode Omiro nikech kaka iluwe ka odhi piny cha ichopo kamoro norembe kaeto ichako idhi nyaka Lida piny minyalo chwe kode kata mana nyaka Kindu bende. Nitie mokowuok Omiro duogo kama Bas, nyaka iduogo Ochola kama. koni. Nitie morie mochomo Lida. Orachie ma iyudo ka bugni mantie kata mana geche matindo ok nyal luwe. To entiere East Kamagak. Nikech kania kacha nitiere East Kamagak. Koro aparo ni ginyalo biro kawo hatua mondo okony nikech en ndara maduong'. Erokamano ahinya. Seni oyawore. Oyawore VLJ. Amor ka nendi bang' ndalo mang'eny. Nang'ine bang' ndalo mang'eny. Nyo in kanye? Nye wan Kamrongo. Kendo ote mari nachopo maber ne Osako Charles. Erokamano. Gi min ode Merenia. Nying manyotamo Mheshimiwa Mamba luongo. Merenia gi Charles Osako. Erokamano. Gi Okebe Jakakimba. Gite nyogi yudo mos mowuok kuom tim ma kaka onene. E loyi bende nya chwalo mos mari kokalo kuom ote manyocha iorago ne kadhi kucho tawach weche manyocha iora nawachi. Ken nika obro confirm, governor be nika, Alan Obiero bende winjowa, obro confirm ni nachopo ote maber. To an mana gi kwayo ni wang'ni kuchano chenro mar sup to kuchane mane mukona ni inte ma koro idong' ni in iduong' isedhi e gigi mang'eny koro dong' wan joma tindo gigi pok wadhi wadhi sumo e paro nikech ing'e ni kuonde ma sup nitie VOJ ok ber ka uthung'o nyawadu gi tich to un to udhi e sup lakini kata kamano nyathuthni e to bende ikoni rumo ok tam donge une kuduogo ni uchiemo muduogo. Ne wachiemo mwaduogo. Erokamano. Awinjo ka nyakwar Perez to gi gavana go mbak ndechni. Mano nyiso ni gin jok man gi tiendegi ang'wen. Momiyo sama gidhi kamoro to wach ndarano thagogi. Nyaka giyud ni ndechni olosi kata ok olosi. Emomiyo toko ma to ang' giterwa chae. Nikech gin jofuel. Gin jofuel. Koro warito. But adiera makende en ni ndechni ma kaluo sama olos ndarano to piny ber. Iyudo ka wuoth bedo mayot. To kata gigi mipidho mikayo kaka ichopi e chiro bedo matek. To kata ka in gi jatuo midwa kaw gi mtoka mitero osiptal bedo matek. Emomiyo nyaka waket jotendwa tesre. Ni ka nitie ndara monego olosi to gilos ne jopiny. Nikech ndarano mana kaka Fred wachoga, tok kiseloso ok ibi fwale idhi kode thuru kata kuma niaye. Iwene jopiny tibiro pari mayot. Kibaki waparo gang'o? Kibaki waparo ni nokelo ndeche. Uhuru Kenyatta waparo gang'o? Waparo ni nitie ndechni mang'eny manoyawo kaluo. Emomiyo jatelo moro amora kamoro amora ma intie, wach ndarani obedie gima jatelo paro nikech sama iloso ndarano timiyo ji yot mang'eny kabisa. Nikech wuothno ka ji nya wuotho mayom to bas gima bedo mana maber. Erokamano. Kamano. Nyakwaramogi mane ma bende wabiro chako godo okinyi mano ma kawuono chenro ma kaka wanene twak moyiedhi kendo twak mochwiny ma bende biro seto e konde te e piny luo mangima. Pod wakawo thuolo mar oro ote mag puoch gi pak ne Charles Osako Junior gi min ode Merenia kaluwore koda keny manyocha gibedo godo chieng' ngeso mar Nyasach kwe obed kodgi. Mane ote kende ma wanyalo kwayo kokalo kuom mesa mar kaka wanene okinyi ma kawuono. Nyakwaramogi rumbi mar kuyo gi lit okwako lwasi e piny luo e dala mar Kangeso moloyo to Rongo constituency to ahinya bende e Kenya mangima kuom wito wuoyi mar Andiga. Wuoyi ma sigande ma rabora ndi e paw siasa e tiyo ne jopiny kata public service e telo mar oganda, ohala kod golo paro maliw ne oganda. Nobedo nyakwar Okebe, ochako bedo nyakwar Riako mano Dalmas Otieno Anyango. Odiochieng' manyoro ote mar lit gi kuyo ne ogol kod anyuola mare bang' kanyo oyud ka en owuon kare mar yueyo kane ok ochiewo nyakwar Ramogi Ajwang'. Jotelo ma piny Kenya kaka otelo kod jatend piny Kenya William Ruto, jotelo ma opogore opogore mag siasa, jotim ohala gi jo Kenya giwegi dhi nyime kod oro ote magi mag lit kod kuyo nyakwar Ramogi. Senior, ma en ng'ama in iwuon ing'eyo e sigande kendo aparo kata ka chenro mar duol ka koro Ramogi TV ne chakore en achiel kuom jotelo mane obedo mokwongo e screen mar Ramogi TV kod paro maliw mapok odwarone. En ang'o minyalo paro godo wuod Kangeso wuoyi mar Andiga? Erokamano. Mokwongo we agone mos anyuola mare kod osiepege gi jo Kangeso duto gi jo Kamagambo to gi jo Sakwa kuom wito wuoyi machalo gi Dalmas Otieno. Dalmas achako winjo humbe kapod atin. Kapod en jatend migawo e loch mar Daniel Arap Moi maniluongo ni Moi wuod Odongo. To ndalono kata kaniwinje e redio kiwinjo kaka Dalmas loso to ng'isi ni en ng'ama wiye ler, ng'ama pache ler. Ber Dalmas ne en wacho adiera mathoth. Obed e weche mag siasa, obed e weche mag dongruok. Ne en ng'ano ma kane jofwambo obet kode piny nigo kode mbaka to nyaka yaye gi sigana. To ok en sigana gana. En sigana moko mane waluongo ni gin ground breaking. Nikech kit paro mane en godo. Nikech VOJ e higni mokalo ka, ing'e ni mondo iyud ni jaluo nowuok ni dwa yawo bank mare ma ji dhi kane pesa. Mano ok wich awicha. Mano ne wich nikech mago gigo ndalogo nowene wasungu gi waindi. Kende. Kende. Nikech ochake kata ka Equity ma koro sani vuma malich ni ne podi. Ochake ka Cooperative Bank giri gi ne podi. Nyisi ni nosebedo moneno ni sama ng'ato nigi bank kata oganda nigi bank to tich bedo mayot nikech kidhi kawo hola tiyot mondo omiyi hola no mondo itim godo gigi mag maendeleo e higni machien ka. Tiduogo ineno kochako golo paro ka koro en jatend migawo mar jotije sirikal. Kong'iyo to koni higni 55 ka e. Ng'ato pod wiye liw. Onge tiende tere e rutaya. Nikech nitie gigo ma pod onyalo timo. Ma paro ma pod onyalo konyo godo ang'o piny owacho. Piny owacho. Motere e od bura mokal ni higa ma ji dhi godo e ritaya koro en adiwa 60. Emomiyo lal mar Dalmas ma kata chien kae ka nyicha waloso apar ni mobede TV mogik obede JKL. To weche manowacho ne luwore gi weche mag political parties. To nowacho ni Kenya wa ka kaber to wabede gi duond buche matin. Nikech sama duond buche matin go nitie to yot mondo igo kura kaluwore gi manifesto kaluwore gi gigo ma duond bura nyalo timo. Moloyo to ka gin mang'eny sani gin 100 gi wiye. Ma in koro ibiro ng'iyo ni to nying mane madwa chalo gi mara. Sura mane machal gi mar ng'ama ng'eyo. To ma e jowadi manitie e party ni mondo agone kura. Koro igone party kura nikech jou ni kanyo mopogore gi gino ma party ni nyalo dhi timo ang'o dhi timo kokawe telo. Ma en paro ma wasegoye mbaka ka e. Kwa koni bwana ning'e ni nigi party ne. Ah, okay. En ga gimare moro osaso ofuko. Okay. Nyosekona nodwa dhi Kasipul. Odwa dhi cherore e gweng' owinja ne jogo ma mongany mondo omi otiko. Bas okine. Koro ng'isi ni Dalmas ne wacho ni party gi sama ging'eny. To gin ohandni mag ji nikech ji loko kodgi ohala. Nikech sama koro yiero chopo to ka koro chama ma popular otamo Fred e ticket to Ken nigi party to Ken kone ni bwana in ji oheri chama emionge go miya milion 4 kanyo mondo ami ang'o ami yes ami certificate. Emomiyo koro nojiwo ni ber ka wabedo gi parties matin mabiro miyo ng'ato go kogno party kata ng'ama dwa chung' e party kaluwore gi manifesto gi gigo minyalo tim. Emomiyo an en lit ahinya ni Dalmas olal sama koro oganda Luo nye riwore ma weche mag siasa mosiko kapogo ahinya ni ok nye ng'eny ma pache yiero ma wadhiye mar 2027 apani ka joluo nye dhi bet kamoro achiel tigoye mbaka wich mane Dalmas ni godo do konyo oganda Luo kabisa. Kamano. Nobedo sira ahinya e siasa mar Luo ma ndalo moko 2014 ka yamb ODM ne jomoko ok morgo. Nitie kweth moro manobiro mar yamb Kalausi ni ma bende iteno godo Dalmas Otieno. Ma inyalo wache ang'o? Ne ber. Nikech ing'e ni sama ot iro dume to thung'ou to ok inyal bet e odno. Nyaka imanyie kamoro midonje. Tineno ka paro gino en paro ma piny oganda Luo nyaka bedgo. Emomiyo iwachoga ni sama parties ng'enye e Uganda to bedo maber en mana ni koro wang'iyo ni to ng'ane ni. Nikech adiera makende Dalmas ni dongo bede ja ODM moyiere gi chama mar ODM. Yes. Ji mane gin godo go donge ne gin jogo mane nitie ODM manowuok mane neno ni ODM koro othung'o ahinya. Wawuogie gi oko. Donge bang'e ne giduoge. To nafas mane gigoyo mar wuok oko no mar mondo ging'iye gima kisungu luongo ni inside from outside. Nineno kokelo paro maber ma jomoko bende nowuokie ma later on kane koro gidokie ODM no to bende koro gin e joma time maber moloyo. Emomiyo an awachoga samoro Fred kaloso ka to wacho ni chama wano. To bang'e koduogo koni mo an bende ok an ja ODM lakini you see so bedo ni ne nitiere jogo mane wacho ni ooyo ng'wech ma ODM dhiye ni ok en ng'wech ma wan wadwaro. Waduoke speed machien. Nomiyo ji mag ber bende kata mana ODM owuon bende nogore peksen mopenjo ni to mita kwaringo matek ahinya ne ji duto koso waduog ng'wewa chien ni mondo watim ang'owa warwak jogi duto mondo wawuoth kanyakla. Nikech di mang'eny ji oluoro ga kingi. Eh. Kata ka kingi ni non ni duk. To onge ng'ama oyie wachone. Onge ng'ama oyie wachone. To piny masani kitelo ne oganda, kitelo ne od bura, kitelo ne kamoro amora, nyaka ibed ng'ano moyie ni ji nyalo wacho ni adiera sa asaya. Emomiyo jatend piny osik iluongo ni Kasongo, tiluonge nang'o, to bende ok tim ang'o? Ok badhe. Emomiyo Raila Odinga siko wacho ne josiasa mang'eny ni gik ma ji wacho kuomigo kik badhi lakini winjgi. Kik gibadhi lakini tim ang'o? Iwinjgi. Nikech gikonyi go machiemo ing'iyo ni to kara ang'o miyo giluonga kama, ang'o miyo gitimo kama. Ang'o gang'o madwa timie mondo waber, mondo wawuoth kanyakla. Kamano. Ken, piny Luo owito wuoyi mar andiga. Ahinya kisomo sigande, ji mang'eny biro ng'isi ni nohero weche mag somo. Kata somo ma Rongo University, iwacho ni ng'ama nodhiro wachne no matek ahinya en wuod piny Dalmas Otieno ni. En ang'o minyalo wacho kuome? En adieri ma kendo kata kapok awuoye kama iwenye mulono, aparo ni wantie kod duol Dalmas ka noparo ne jopiny okenge mosegoyo Migori County e siro chenro mag somo. Akia ni Stafford ka entie kode nyalo gonwa kama Dalmas wuoye motegno. Erokamano. Stafford, wabiro winjo kaka moluor Dalmas Otieno ne oloso motegno e weche mag dongruok mar oganda kanojiwo weche bende mag somo. Winjo anena nyakwar Ramogi. Nyocha chako skul kacha ni Siala. Siala Technical Training Institute. Tadwaro bilion 5 madwa gero Siala gi equipment te gi dormitories te mondo kel Siala ka ae Kabuoro. Adwaro Faculty of Medicine Rongo University ma an ema nachako kaka technical school gi pesa na awuon. Ng'ama ni kama nosola en ng'a? Oling' sani mondi. Sani adwaro library Rongo University mar milion 600. King'e ng'ama dang' miya milion 600 sani, adhi aket library ne nyithi university. Miyago sama wawuoye. Adwaro Faculty of Medicine Rongo University maseyudo lowo mar eka 100 Rakwaro kacha. Adwaro 5 billion shillings madwa gerogo Faculty of Medicine Rongo University Hospital Teaching and Referral Hospital Rakwaro ka. Ng'ato to wacho ni ater ji Tabaka. Utero ji Tabaka ni yawuoyi mogero Tabaka go doge chuo kaka wan. Ka in gi ng'ama nyalo miya bilion 5 sani mar Faculty of Medicine Rongo Teaching and Referral Hospital Rakwaro, kele ira ka sani. Sama wuoyeni adwaro milion 600 magolo tamak kamochakore Nyarach kacha maket na oboke ka toke kanyo Rangwe kuro bed margi. Ka in gi ng'ama dang' miya milion 600 mondo barabara ni aringe nywe. Adwaro milion 800 madwa golo go tamako papo to kalo Nyang'ao ka to biro Ndego riedo ka to kalo Minyenya to donjo Kamagambo. Kige ng'ama dang' miya bi wachna kaendi. Omiyo sa kampen mar siasa en sa tugo. Tug kaka ihero. Yany jomoko idwar kaka ihero. Mak mana kik iketh gima osegere thuru. Nyocha chako Kik iketh gima osegere thuru. Mano wuoyi mar andiga mokalo nyakwar Mugajwang'. Siro yadh ng'owu mar abet ogore piny. Winy manyo piyo ewi yien no piny obago. Oganda manyo pondo e bwo tie yien no mar yudo tipo piny obago kuom tho mar Dalmas Otieno. Ing'e ni chon Rongo University kanyo ne wantiere kod Technical Training Institute miluongo ni Kitere. Mano e gima mheshimiwa wacho. Tiwinjo kowacho ni owuok kode piny. Owuok kode piny. Kendo kopenjo jogo ni kapo ni nitie ng'ama wacho ni awacho miriambo to koro To nyenye wuok- eh, owacho e lela ni kanyo to iriembo jatelo. Kendo iwinjo ko owacho ni oso nyaka lwete e ofukune kogole gima de jiw godo chenro mag kar tiegruok no. Nikech ing'e ni seche moko iwacho ni kinde duto samoro inyalo rito mar sirikal mawuok ni, samoro odhi morem to en gi mari moro wacho ni wakwong achak matin manyalo timogo kaka yor jolo. To aparo ni mano e gima ne idwa ni mondo watem go e wiye. Mana kapok igo wiye, atimo mos ne bet wabedo gi ng'ikruok matin e yor duol nyakwar Ramogi Ajwang' kuom wach ma Dalmas owachono. Ageno ni ka wayudo thuolo ang' wachak wa ne kaka wanyalo jiwe kendo. Thuolo pod mari. Kik iwinjo kaka Dalmas loso, otemo nyiso jopiny ni ting' ma jatelo nitiere godo en mane. Mokwongo king'iyo tat somo mar Rongo University ma koro sani en kar tiegruok maduong' kendo kiwinjo kata motelo ne yiero ma okalo mane odhi laro kom mar gavana ema nolose kamano. To otemo paro ne jopiny okenge ma nosegoyo kaka kinde mane en jaod bura kaachiel kod lewo mamoko mane omako. Kata somo mar Rongo University no en achiel kuom kuonde miwinjo ka nomiyo pek ahinya. Kendo king'iyo sani to lokruok mantie e alwora mar Rongo to gi kit somo ma koro sani osedonjo en gima nyisi ni jatelo nyalo weyo mise ahinya to sekta mar somo ma inyalo pare godo kata mana bang' thone. Nikech sani samoro dibed ni ne ok otimo gik ma kamagi to de ok obedo ne mayot mar mondo mi olosi to wamedo ok wayudo gima wanyalo mbaka ma wanyalo goyo maber kuome. Tinyalo paro kata machien ka mbalariany ma Rongo ane nomiye nosidho ne osimbo mar puoch moro miluongo ni honorary. Kaluwore kod bedo ni en achiel kuom jogo mane oketo mise motegno mar neno ni kar tiegruok no oha malo. Koro en gima kare jatelo mantiere gi lemo moro amora mar telo kata opod ningo mana matin maromo nade. Nyaka itime gimoro mibiro weyo godo mise ma ka chieng' moro iwuok to ji nyalo paro ni mae gima ne iweyo. Nikech ing'e ni piny Luo ka iwacho ni kapok imanyo gimoro, nyiswa giri moro misetimo ma koth go oko. Kinde moko ne wadhi kodi gwenge mag Imbo mantiere Homa Bay East Ward kocha. Yes. Mane miyo moro owacho ni biro chopo sama ng'ato ka ng'ato biro chung' e tie gire. Gimi iseloso ne ibiro chung'ie. Tiwinjo ka en owuon ochung' kowacho ni ng'at manosola ere iye ka mondo mi ne achak mbalariany ma Rongo. To ng'ama oting'o bade onge. Koro nyisi ni sama isetimo giri moro minyalo kata timo ne jopiny gimoro minyalo ng'iyo to en gima nyaka to pari godo. Gimoro otieko kanyo kowacho ni gimoro amora moseger e gweng'u kik ikethi. Ing'e ni sani samoro de Dalmas wawe yudo duol mar Dalmas mosenindo kawacho ni en mano keto mise motegno mar mbalariany ma Rongo. Ji mathoth ahinya samoro kia. Nyisi ni kata bed ni noketo mise moger mo gino chopo kama ochope no. Gino koro en mar jopiny. Ok onyal bane ma koro kata sani odhi e yueyo mare no, ok onyal dhi kode e yueyo ne no. Oweye mana kanyo ne jopiny. Koro tich mar jopiny en rite mondo mi okonygi. Sama okel mwandu e gweng' kaka jotelo okelo mwandu e gweng' en ting' mar mondo mi waritgi. Gima notemo lose kanyo nitiere siasa moko ma samoro kinde ma siasa donjo to iyudo ka samoro jatelo ma koro biro bang'e dwa ni mondo koro ochak orochi chenro mane ochak gi ng'ama chielo kata samoro oketh mana ng'ane machielo loso mondo mi en olos mare en ma koro nyinge odog e buk. Aparo ni mano e kama ne Dalmas temo kwero motegno ni gimoro kosekel e gweng'u nyaka to koro rite. En wach mowewago motegno mang'e ni nyaka jopiny maki kod pek. Gimachielo ma awinjo ka nolose e kinde no, nodwa ni mondo mi mbalariany ma Rongo obed kod bade motegno mang'iyo weche mag thieth. Ma gikone wanyalo bedo kod osiptal moro maduong' manyalo time chenro mag pim kod thieth ei mbalariany no ma Rongo. Mano lek mane Dalmas oweyo mang'e ni jotelo kamoro amora ma gintie ma gima koro gidhi keto e chunygi kendo gidhi ng'iyo ni lek mane entiere godo cha ochopo kare. Nikech ing'iyo ka mbalariany machalo Kenyatta University sani nitiere kod osiptal maduong' ahinya ma itime tiegruok, itime pim, itime thieth e rang'iny mamalo kendo king'iyo to en achiel kuom bede osiptal ma Kenyatta madongo ahinya ma sani koro itiyo godo e pacho ka. Koro kiwinjo lek mane entiere godo ni to en lek ma ok bi ng'iyo mana ngima kata somo mar jopuonjre kende. En lek madhi ng'iyo thieth e kaunti ma Migori kendo thieth e Nyanza mangima. King'iyo osiptal ma Moi Teaching and Referral mantiere e gwenge mag Eldoret. Ng'i ane ni kuom higni mathoth ahinya en ma ji osebedo ka ho ane Kisii, ane Migori, ane Homa Bay, ane Kisumu, ane kumoro amora Bomet gini kochomo mana kocha. Nikech ng'ato noneno lek moro ni gini kwachake ka, inyalo tim tiegruok ne jopuonjre ka, titimo pim mar tuoche ka, tithiedho tuoche ka, to masinde nitie ka madongo, lakteche madongo bedo ka. Mano lek ma Dalmas ne nigodo king'iyo kaka olose wach mar Rongo no. Kapo ni nitiere ng'ama winje madegomb chopo kare lek mare no, to debed makare nikech mano biro loso sekta mar thieth to gi sekta mar somo e rang'iny mamalo gwenge mag Migori, Nyanza ma milambo to kod Nyanza mangima. Erokamano ahinya. Fred, wach mowacho achien ni gi weche ma Dalmas osebedo ka wacho ka nongima gin weche moko mang'e ni gin puonj matut ne josiasa gi joma manyo lemo mag telo ne jopiny. To kendo kelo paro moro ka ni ka Nyasaye omiyi thuolo in e sirikal, timie gimoro ma chieng' piny noparigo kata gweng'u noparigo. Victor, an bende amedo mana riwora gi jotelo duto to gi panel ma mangima mar kaka wanene mondo mi ago mos makende ne family, wede kod osiepe mar mosenindo jatelo Dalmas Otieno. Wakwayo negi kwe makende. Mana kamiyo wacheno, nitiere gik mang'eny ma nying Dalmas kotuom to iteno godo. Koro atemo ng'iyo chakre nyoro nikech an nayudo wachne ni sama nyo news ni owuok kanyo wabet piny noriko sama wagoye mbaka kaka wanyalo biro kowo dana gi nerega kaka iwinjo awacho cha tema kang'iyo simu tayudo ni kare news ma kama osetimore. Ing'iyo ni to Dalmas ncha ne en ng'ama nade? Mokwongo kiweyo kata mana siasa nikech ncha no jasiasa to ne en dhano mochanore. Ji duto biro nyisi ni king'iyo kata mana kode kinde duto kaka ninene ne ok inyal yude ka inene public. Aoyaye. Dalmas ne wuoyi ma koti romo kaka koro ineno oromo Jane. To king'iyo nikech ne en wuoyi marambati. Ne en wuoyi marambati, wuoyi modongo maber to Girom gi Jay kama. Ajeyo Lweso. Nohinga matin. Nohinga matin nikech apani didek aseidho kode ndege achiel. Yes. To gima iwacho ni ne en wuoyi mochanore no. Ing'e ni Dalmas ma idho kode ndege mogik ne en apani higani kachakore. Pod noting'o briefcase. Machon cha. Machon cha, ma jo British cha. Ma pod nowuotho godo. To king'iyo kata mana kode, king'iyo samoro amora mane idhi iromo kode e public kata kidhi e meeting ma koro jotelo nie close door gi, to niyudo ka Dalmas ne ng'ama ochanore. To chandruok ne ni ne nitie kata mana e kit losone. Ne ok en jatelo marodho arodha wach ka mwandu mokinyi. Ne en jatelo ma gimoro amora mawuok e lewe opimo kapok owacho. Emomiyo e clip ma wagocha, iwinjo kowacho wach moro niya, yanya yanya ng'ama ok idwar kaka ihero. Lakini gimolosi e gweng'u to kik iketh. Lesson manayudo mokwongo en ni kare siasa ng'ato nyalo goyo mok itiyo gayenje. Nikech king'iyo clips ge gi te, kata mana sama ncha nodwaro siasa, sama nodwaro kom gavana ma Migori, nikech Dalmas ochako siasa ka watindo kabisa. Erokamano. Kwatindo kabisa. Ibiro yudo ka Dalmas ni ne onge kama inyalo yudi kata mana ndalo KANU mane itime gik moko gang'enge. Dalmas ok ibido clip moyanyie ng'ato kendo otiyo gi ruadha yany ma samoro jinde tinde ji paro ni ema kelo ombulu. Ni kaka inyalo luongo ng'ato gi samoro fuoni mag dende. To mae en jasiasa ming'e ni obedo e siasa kuom thuolo marabora. Koro mano en lesson achiel mananwang'o. Lesson mar ariyo tenore bende gi gima Jay owacho. Nikech ing'eyo ni Dalmas wa celebrate ngimane sani. En koro chalo kaka koro dana kamacha. En ng'at ma koro wang'iyo ni to ngimane no obedo nade, ang'o mwanyalo kopo kuome. Gima ayudo mar ariyo en ni Dalmas nja ok ng'ama odhier. King'iyo ka Jay wacho ni nochako bengi e ndalo ka, to ng'ama nyalo chako bengi ok ng'ama odhier. Ang'o momiyo wayudo lesson kae Victor? Ni to kare nyaka kama ne enie ng'at ma nyo Nyasaye ogwedho lwete ni noonge sunga. Kendo bende Simon ma en godo ni ne ok chande. Mi nafwenyo ni kare pesa chando mana ng'ama nigo matin. Nikech nitie jok ma ka nigi Nyasaye ogwedho mana matin Victor to ji ok ywe e kor gweng'. Bodyguard kende kama to en aena gima tin monyalo yudo go samoro nya Prado ne Koro moro sama matin. wabudho kik wawach ni mae pok. In ok adwa dhi. Budho ti budha budha, lakini jeyo ng'e kuonde moko mwadhiye ma samoro nuywe yweya. To samoro ng'ato noyudo alot ne moro to donjo gi bodyguard ma koro biro ka ma koro kata jok moro ok sude mar otenge ahinya gi. Ng'eny malich. Baba biro Gi nyong'ong mar otenge. Gi nyong'ong mar otenge. Gi walkie talkie. To kata ng'ama lawe onge. Gi walkie talkie. To walkie talkie gi be kare igoyo gik ma e dho gate. Gira wach moro machalo gi makinde studio ka. Bas. To ing'iyo ni Dalmas ne ng'ama nade. Ka nitie ng'ama icha ne nyalo wuotho gi bodyguard madongo gi. To ne en ng'ama chalo Dalmas. Nikech kata king'iyo dalane kacha cha ineno ka en ng'ama ochanore. Ineno. Koro magi bende watemo miyi yudo lesson to kare bende samoro ng'ama tin ema goyi ng'ama nigi matin ema goyi e koko ahinya. Ee, nikech mano en gima mar ariyo kata mogik mondo wa awe wadhi e wach machielo en king'iyo family mar Dalmas kaka no ncha norito family ne mare ma ok omieno gi weche siasa. Nyaka nyoro e tipo kane ing'iyo Ramogi kacha e lipot manyo Ramogi TV otimo cha eka ne ifwenyo ni kare en gi joge madongo ma yawuote moko ok odwa luongo nyingegi ka to wagonegi mana mos eka ni ineno ndo kare Dalmas ncha nyaka e sechego. Koro mae bende nyiso josiasa masani ni ok ochuno ni sama idhi e campaign ni nyaka iried jaodi gi nyithindi te. Inyalo protect gi nikech siasa ng'e ni jowasik siasa ng'eny. Jomoheri bende samoro ok e jomoheri. Jomiwe ni ok oheri ka ema oheri. Koro miyo ma e sama nyo waneno family ne ka koro kowuok oko cha ne en lesson moro ma samoro jok man gi lek mag siasa kata joma nie siasa iyudo ni kare inyalo pogo family gi siasa to pod in ga successful family to gigegi bende ringo maber. Koro aparo ni ka wakwayo ne Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe nikech mano to koro kinde gi Nyasache kaka nyo owuotho e piny ka iwacho ni timo neno en owuon. To Dalmas ne en ng'at ma inyalo wach ni ng'at mongwana. Mano koro e kama chuny ongwana jochakore godo. Erokamano. Wach magima mokalo nyakwara Mugajwang' en mbaka minyalo go ding'eny ndi. En buk mang'eny ni jondiko manyocha ni kode machiegni pod biro medo wacho kapod omedo kwayo ne familia margi hocho makende kinde ma koro warito ni ibiro kowe e kare mogik mar yueyo karang'o nyakwara Mugajwang'. In kaka janeno kendo jawinjo marwa, in inyalo paro Dalmas Otieno gang'o? Dhi e Facebook marwa, X marwa, TikTok, Instagram gi yore te mag tudruok inyalo oronwa ote mari achiel kachiel kendo wabiro ketogi e yamo e kinde ma biro nyime nyakwara Mugajwang'. Mad Nyasach kwe oket chunye kama okwe. Amen kendo amen. Anotandes ka po ni ng'ato nitie gi wach moro monyalo wacho mapiyo piyo kapok wadhi e wach moro machielo. Erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi, mopogore kod mano, gikone koro aput manyocha ochuog kod jatend piny Kenya William Ruto ma bende dhi ng'iyo wach mar neno kaka ibiro chul jok ma osebedo ka kadho e lwet jopiny ma osebedo ka ng'anyo e pacho kaendi nyocha ochamo ma juma mokalo chien. Magi te timore e kinde ma bende weche osebedo ka osaso kendo osekni e it oganda jo Kenya e wi gwelo mar jatend duol mar LSK kanyakla mar okinde pacho ka Faith Odhiambo ma bende tonge mabith osebedo ka chuoyo kaluwore kod okang' mane en owuon okawo mar yie gi tich manyien nyakwar Mogajwang'. Motelo ne mano, oganda jo Kenya osebedo ka bandho ni to sirikal biro chulo joma osebedo ka kadho e lwet obila e yo machalo nade. Senior, ma neno ka gima en odiochieng' manyien, odiochieng' ma wendo kaka Jokristo jawachoga ne joma ne oyudo hinyruok e lwet obila e kinde mag ng'anyo. Sani koro chal ka gima winjruok maromo gik moko 10 mag ODM kod Kenya Kwanza neno ka gima koro chopo kare. Koro achak gi mane wuora. Agombo ni pimno nene to dibed ni ma en okang' ma jatend piny Kenya notiyogo mar temo kweyo liet ma osebedo ka chwakore e bwo tende. Adiera makende VOJ en ni wach mar neno kaka sirikal chulo jogo manowito jogi, jogo manohinyore, jogo ma jogi nolal e kinde weche siasa kuom higni mosekalo mang'eny en kwayo mosebedie. King'iyo mana kochakore gi 1992 mane iluongo ni political clashes manotimore ng'enyne to area mar Molo. Jogo osebedo kawacho ni nyaka sirikal nonie wechegi Mondo obe, gibende opargie nikech ng'eny wechegi oluwre ga gi weche siasa. To siasa timore ka nitie serikal mobetie gi jogo mabalo gi serikal. Kiduogo 2007 2008 ma bende ong'ere kaka post election violence, kanyo bende ineno ka nitie ji mang'eny manodari e thuchegi, manonegi, manohinyore, ma bende osebedo kawacho ni nyaka bedie kaka serikal timo ang'owa chulogi. Kata bedie ni ma kane nitie pesa manogol manichulogi, to adiera makende en ni ne nitie jok manong'i maber mohingo jowadgi. Nyaka sani ibiro yudo ka nitiere jogo maluongore ni IDPs mawuok Nyanza, mabiro wacho ni gima nomigi opogore gi gima ne giwinjo ni imiyo jomoko. Ma gisiko gigo kambi ka county commissioner, ka regional commissioner, ka giwacho ni sirikal ok miwa manodong' go manonego miwa. Kiduogo king'iyo weche manotimore 2017 tok yiero ka koro jo kweth mar NASA nowacho ni ok gidog e yiero manitemo geng' jomoko mondo kik dhi e ombulu. Bende sirikal nodonjore gi ji mogo ji mang'eny monego ji. Kanyo bende nitie ji mawacho ni nyaka sirikal ne kaka timo ang'owa miyo gi chudo ni. Nyaka ka koro nyo wabiro 2022 ka manye wan gi Sufuria movement to kwa Sufuria movement to koro wabiro mar jo Gen Z manye otimore 2024 to gimotimore higani. Dwaro nitie ni sirikal matiyo mondo ong'iye jogi gi wang' mopogore mondo one ni to anyuola gi kata bed mana ni pesa obed pesa maromo nade ok inyal pimo gi ngima dhano to nitie gimoro momigi mang'isi ni sirikal ma mari timo ang'owa dewi kendo sirikal ma mari ni nigi kodi achiel kuom lit miwinjono. Panel manyochaki mar Professor Makau Mutua to gi ma yuora Faith Odhiambo jalupne ok en panel madhi chulo ji we wawach kamano nikech gima ji osebedo kawacho en ni panel no ema dhi chudo. Panel ni tije yot. Tij panel ni en ng'iyo ni to ang'o gang'o maditim ka sirikal pok ochulo jogi. Ni mondo ging'iye ni to bende nitiere jogo monego chul. To nitiere jogo ma bende lwetgi nochopie e masira manoyudo jok midwa chulgi to justice ratiro e yor chik bende okaw. Tijgi maduong' en ni ka giseng'iyo gigi duto to gibiro ndiko report. To report ni moko biro dhi e cabinet. Ma ka nitiere weche ma cabinet onego kalie mabiro neno nochul jogi to biro timore. Ka nitiere weche chike monego loki ma giwacho ni chik ni ka nitie to wacho ni ji ma kapo ni nitie tule thurwa ka, kapo ni nitiere maandamano to ji ohinyore to ji onegi, magi e kaka ibiro chul ji. Mano gibiro tere e od bura mondo jood bura okalie mondo obed chik nikech ing'e ni wanya wacho ni sirikal koro wacho ni biro chulo ji. To ka sirikal mar Ruto ni ochulo ji to sirikande mamoko ka kapo ni wabedo gi gik machalo ma koro geng gi assess ni to bende nitie framework ma sirikande mamoko go biro timo ang'o biro chulo. Emomiyo obiro bedo cabinet paper kata obiro bedo nodhi e od bura mondo obed chik to jogo nikech ng'eny jogi adiera makende VOJ gi jowetena gin jogi ma polis emonego, gin jogo ma polis emohinyo, gin jogo ma polis samoro emolalgo. Wuon polis to en sirikal. Emomiyo adiera makende gini onego bed ni kisungu maber luonge ni victims of police brutality. Ema ineno ka Faith wacho ni en kanyo mondo omany ratiro ne victims of police brutality. Ma en gino ma LSK osebedo kawacho. Emomiyo nyodonje panel ni. Nikech koro giyudo yo mayot mar bet achiel kod achiel gi serikal mar wacho ni ooyo jogi nok onegore, jogi nyok ogore kigin, jogi polis ema nodonjore kodgi ma polis emotimonegi timbe ainagi. To justice bende nyaka bedie. Nikech police mana kaka waneno inquest mar Rex Masai. Police ema ineno ka bunde momiye nodhi godo e maandamano monego bed gi rubber bullet tidhi iloko kuma ne ji goye sei, ng'ama omi bunde ok go sei, ng'ama nigi bunde matimo ang'o? Ineno kiloko gigo. Emomiyo giwacho ni ok wang'i chudo kende. Wabro ng'iyo ni ng'ata ng'ata manokelo tho mar ja Kenya moro amora e kindegi duto mwang'eyo bende okawne ratiro mar chik. Emomiyo achiel kuom ripode ma gibiro timo ma mandate gi en ni gi suggest ne Director of Public Prosecution ni to jomage kinde ka ma nyaka kawnegi chik kaluwore gi victims gi. Okay. So ok en aena ni jogo bet kanyo ni gibiro wacho ni koro ni jok manonegi waketo sijui milion apar. Ah. Gin gidhi assess to ging'iyo modalities to gi recommend. To koro tok recommendations gi koro piny owacho koni oh, ka report ni wayudo kara koro jok manohinyore wadwa timo kama, jok manonegi anyuola gi watimo kama, jok manokelo tho to gi hinyruok mar jogi bende otim ang'owa otere doho. Mano e gima timore. VOJ penjo ni ochakore ne ni Faith Odhiambo ma en ogai mar jo wakinde pacho ka osebed ki Ibane weche ma ok oywe. Nyaneno ka od fwambo moro nyondiko very subjective headline nyoro ma bende ne en mbaka minyalo go e hunji mag jofwambo ni to bende gik mondik gi bende gin gik manyiso fwambo adier koso en mana pach ng'ato. Ing'eni ka nidhi e sikul mar fwambo tiko ni pach ng'ato pok nobedo ga sigana. Mana adieri. Mago ne pach ng'ato. To wang'e ni en ng'a, to wang'e nang'o motimo. Bedo Faith e panel no rach ne jomoko. To girachne nikech gin ok gihero ni kama oganda wa nitie ber nyaka tim ang'o wuogie. VOJ adiera makende en ni jok ma sirikal osehinyo ahinya e tulo maluwore gi weche siasa gin oganda Luo. To ka koro wayudo nya Jaluo mathiringinyi kaka Faith madhi bet kanyo to koni gini an ok adhi adhiya ni koro ni weche chudo kende madwaro. Kiwinjo duonde kane Kaka oloso. nowuoyo. Ang'e ni Stafford biro miwa duond Faith kaka noloso chien. Yes. Ka wanyalo yude mondo jopiny owinj anena Gigo manowacho. Ichike chika iti mos iwinj anena gik mane Faith owacho. Koyie gwel mane jatend piny Kenya ogwelego mondo obed jalup jakom mar aput ma kamano kod rieko ma oneno ne biro konyo Kenya dongo e weche mag luoro ratiro mar oganda ma bende en achiel kuom fund katiba mar piny Kenya, the Bill of Rights, e kidienje mopogore opogore. Ka wanyalo winjo anena kaka Faith nyocha oloso Stafford, miwa anena kaka noloso mano jalup jakom mar aput ma bende biro keto okenge mar biro neno ni to Kenya nyalo chango nade e lwet sand ma waneno e kinde ma jong'anyo nie ndara nikech chik bende oyiene jo Kenya dhi e ndara ka gibandho godo weche machandogi. Winj anena kaka noloso. Chal ka gima pok oikore nyakwar Ramogi Ajwang'. Senior, wach pod nitie kuomi kapod itede. Wach pod nitiere kuomi. Oganda moko ok osebedo ok mor ni nyar onagi ma wiye otimo jere kama okete chuny weche manyalo konyo piny dongore ni. Nikech kata mana jatelo mar Amnesty International mosebedo ka ke gi sirikal kabisa to ema nokwongo golo ote nobro betie aputno. Kendo bro neno ni omanye ratiro mar jo Kenya mosewito ngimagi to gi mosehinyore. Kaluwore gi aputno nikech mowacho ni aputno ber nikech giyudo nafas mar bet e achiel gi piny owacho mondo giwach ne piny owacho gima onego tim. Mondo giwach ne piny owacho ni ok en mana chulo ji kende. En nyaka dwaro ratiro ni jogo manokelo tho to gi hinyruok mar jogi bende nyaka kawnegi hatua. Onge ng'ama nolose. Nyinge ng'a? Nikech Nikech aduoki mana chien ng'ato oorona message moro ka wacho kama ni Senior J Bonyo is apt nikech bedo ni nyaronagi ni kanyo to jomoko ok osebedo ka mor kode ahinya maka joma kata mana e bwo LSK ka nitiere koko moko ma wawinjo ma oting'o mane ogol kod former LSK president Nelson Havi. Iluongo ni Chai Guevara. Chai Guevara. VJ achiegni gi Faith ahinya. Tadwa koni ni nyaka ne yier Faith office. Ok apar nosebedo gi gima kisungu luongo ni honeymoon mar ofise no. Pok omong'o mit mar ofise no. Pok omong'o mit mar ofise no nikech simbe ma jo Kenya gone en simbe ok ywe. To gin ja Kenya mowuok kuom konde mag piny Kenya duto. Nyathina omaki, polis omonja monja ot kata omako nyathina, ukonya nade? A wanie ng'anyo, e wakwedo gima kama kama e gweng'wa ka, polis odonjore kodwa, ukonyowa nade? Osebedo para manyime mar neno ni ja Kenya moro amora ma polis odonjore godo e tok chik oyudo ratiro mare. Kibet kode to simbe madonjone ok gin kata ni gin simbe mag jotelo, gin simbe jo Kenya ma kawaida VOJ madwaro konyruok, madwaro konyruok moko ma bende kata mana mokinde osemayo nikech okinde bende nitie magele. Gone aga simo to koni nya an gi kese e doho to kinyo kuna nakel pesa ma kama kama to koro kilno sani koro ok mak simba ikonya nang'o? Nikech jo Kenya noneno kanoyiere ne gineno ni ma nyako ma pod tin ma e nyako ma oyie mochodore ni dwa konyo jo Kenya nikech ing'e ni sama oyier jatend jo kinde ideally in itiyo no kinde to en nobiro gi sura ni ja Kenya moro amora ma idwa roch ratiche to bro keto ni LSK bro wuok oko mondo okony. Gigi dibedie ni nitie jok marach negi. Mano oseneno ni LSK ni onobed club mana mar wakinde kende. Ma gimotimo en gino makonyo wakinde kende. Faith osewuok oko mar konyo ja Kenya moro amora. Nye winjo koloso to wacho ni Mama Angelina Okinda mane nyathine oneg e police station ma Bondo. Kodhi penjo ni ka polis nomaye apiko mare to kone ni bi kaw apiko ne. To bang'e to kone gi ni nyathiu ni wabro tere doho kinyne. Mano onego bed tich abich. Tich abich. To ka giikore ne gidwa dhi e doho to kendo koro lokore ikone ni nyathiu koro nitiere mochari ma Bondo. Gima lit ahinya. Mok wacho ni en e komiti no e loji ka Mama Angelina Okinda. Ma nyaka sani pod dwaro ratiche mondo ong'e ni to nyathine ng'ama nonego to nonego nang'o nikech apiko mna mokaw kuomi gi polis kaka gikawo ga mondo ichiw asoya then kidhi omo tiketi e station tikone janyuolni ni miwa siling 40,000 kokamano to kiny warade doho ma Bondo to nikech gionge godo to giwacho ni okay kara kiny warade doho mondo wawinje ni makosa nyathini en ang'o to kinyne ikoni nang'o ni dhiye mochari ma Bondo. Wach malit ahinya. Mage ji ma Faith ne nie panel no e logi. To mage marach ne jomoko nikech nitie nyithi joluo moko manonegi gobila e yo mok owinjore. To nikech koro Faith dhi wacho ni a ok en mana chudo kende nikech pesa ok nyal duoko ngima Vitalis Okinda kijana ma kata nang'eyo. Pesa moro amora ok dichul Mama Angelina ma bende ang'eyo kabisa onge pesa manyalo kelo ngima ng'ama manyalo kelo ngima. To ratiro ni polis manonego kijana ni okawne hatua kaluwore gi panel ni ma panel ni oyudo ni polis ni nyaka kawnegi hatua. Mabro wacho ni polis ni kotere bao to wache ni to kara nonego Vitalis nang'o? Ang'o mane ma Vitalis okawo margi? Mago e ratiro ma Faith wacho ni en odhi timo ang'owa? Odhi luwo maduong' kucha ema rach ne jomoko. Make mana kanyo wach malit ahinya nyakwar Mugajwang'. Wabro make mana gi kama senior oweye no nyakwar Mugajwang'. Wakawo ywe matin mar gombo ng'eyo ni to aput manyo chamo mani tijgi chakore gi kanye to gik gi kanye. Winjo kanyo kaka Senior otemo yaronwago matut. Joluo wacho ni bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko miyo gombo marwa maduong' en neno gik moko matut. Ma emomiyo wacho ni kaka wanene ka gik moko wapedho duto te e wi mesa. Nikech dwaro marwa en neno ni oganda owinjo weche manitie manyalo loko ngimagi, manyalo loko pachgi mar neno gik moko e yo mopogore. Wakawo yueyo ka en kanyo saa 3 mar okinyi ma kawuono. Ma en kaka wanene Ramogi FM kod Ramogi TV. Bed mana kete ka waduogo bang' yueyo machuok. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Royal Mabati Factory Limited ni kod nengo ma ogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamoro amora ma intiere Kenya mangima. Ywana tol sani kokalo e namba 0722 63 83 83 kata ket oda mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Apenjie gimoro. En ang'o? Penja. Bende in imor gi timo arusni? Inspekta winja, nyathigi ma parino ohera gi chunye te. To nyako machielo manitino, iye wang' mana nikech an ahero nyamin-gi. To en ema nomiyo wan ji ariyo wawere. Odiochieng' ma in ibiro ng'eyo adiera te, an gadier ni ibiro wang' koda. An ok agomb kata ni odiochieng'no ochopi. Mayie yawa, in irwakri maber ahinya kawuono. In idhi arus mar ng'awa? Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. In untold pain. Introducing while holding on to Wigo, the your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 46,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro king'e en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Mana kamano nya Kwaramogi Jwang' machiegni kendo ka en sa adek okalo kod dakika abiriyo mar okinyi ma kawuono. Ayudo ote kaendi mar Ambassador Richard Wade mano wuod Rarieda, wuod Uyoma. Owacho ni ayie kodu e twak mar bedo Faith e committee mar nono weche mag police brutality. An kaka achiel kuom members mag LSK ok ane makosa moro amora. There is neither conflict of interest nor potential compromise. It is consistent with the roles and functions of LSK as defined in law, and she has my full support. She should not listen to detractors. Ing'e ni en bende jaduong' ne Dalmas Otieno en jaduong' Ambassador Richard Owade. Oh. Eh. Mos ahinya. Mos ahinya, Ambassador. Ambassador. Mos ahinya. Mos ahinya. Aito Pauline Oginga wacho ni Dalmas ne en very loyal to any political decision or affiliation mane okawo. Aparo kaka ne owuoyo ka ochanore ahinya, ochalo ng'at ma pango wach e buk and always smartly dressed. His words matched his dressing with the shiny polished shoes. May the Lord grant him eternal rest. Erokamano ahinya Pauline kuom ote ma kamano. Moro wacho ni in the world of journalism, every sentence made by the late Dalmas was a paragraph. I covered him in 2007 to 2010. He was underutilized in governance and leadership. Mano Samuel Otieno Owida wuod Kasipul Mumbo. Maka joma oyawore, oyawore. The hue and cry ma jomoko ywago bedo ni Faith oyie kawo lemo ma kamano are uncalled for. Achiel kuom tije mag LSK e gima ne Faith ne timo, and kama okete no ema koro miye thuolo to engage gi the executive better. Joma go go go, what options are they offering to the victims mag police brutality? Mano penjo mangima mokalo. Nikech gin gihero ahera ni dhano obed kodong' ka ywagore. To ing'e ni sama iwacho ni aputno ok ber, ok onego bedie, tichal ng'ama support ni police brutality nyaka dhi adhiya mbele. To ma e thuolo ma jo Kenya oyudo mar yudo ratiro mar jok mane otimo ang'owa, onegi, ohiny, joma jogi nolal, ineno. So en nafas maber malich. Ma jogo ma gini rachnegi. Gibende giwuogi to giwachwa ni orach nang'o. Well, inyalo bedo ni ok ihero jatend piny Kenya. To gimochako ni en gino maber. Nikech king'iyo mandate mar aputni to nitie kamoro kanyo ma giwacho ni they can co-opt any member or technical team member if and when is necessary. Manyiso ni gibiro bedo ni gibet piny to gimanyo ji manyalo donje secretariat ni, manyalo donje panel joma ni. nigi lony. Joma nigi lony. Nikech motelo kacha ne wan gi ji 5 mane jatend piny ne olando. Bang'e nochako omedo jomoko mogol e sectors mopogore opogore ma bende wachni mulo machiegni ahinya. Nikech wan kanyo nyaka gi ng'at ma ochung' e lo IPOA nitie, nyaka DCI be nitiere. To nitiere, to kata mana Kenya National Commission of Human Rights bende bedo co-opted ka e gimodong' en mana ni jakom margi ma bende en nyaluo makia ni bende gibiro goye koko kosechamo muma to bende biro donjo e panel ni. Ineno. So gini ok en gino ni koro nitime ni mae nafas makende mar yudo ratiro. Ne jogo mobila osenego, osehinyo, oselalgo, osetimo negi kind maundu duto minyalo tim e bwo piny Nyasaye ka kamano. Weche gi gin weche mangima mana agombo ni bende joma winjo e redio samoro ng'ato nie safar weche gi ok onego bed ni bayi kata nade nyakwara Mogajwang'. Samora Odhiambo en owacho mane Jorongo owito wuoyi ma thuon kabisa ni wan kaka jo Migori we lost a gem e weche mag telo mar wacho kamano e ote mare ka erokamano ahinya. Maka juma oyawore oyawore obiro duoki chieng' obiro chung'e. Gavana, mana kuom gik ma ji wacho matin gi kapod amedo somo ne oganda jo Kenya mamoko pudhi, amiyi thuolo mondo imbe isude keyo moro kanyo nikech aneno ka jopiny wach mar Faith ni chal ka gima odonjore jopiny to nagombo ni weche gi wawachi ka Ramogi Radio oseduogo e yamo bang' kinde manok kende. Erokamano ahinya. Aparo ni wach mar Faith abiro go wiye ka waseduogo e yamo. Yes. Kopogore gi wach mar Faith no to ok mana wach Dalmas cha. Yes. Ema aparo ni jopiny pod chiwo otegi mag kuyo kod lit ma bende tenore mana gi gik ma wawacho gi ma wawacho motelo e wi migosi mosenindo Dalmas koro piny oganda Luo ywago. Aparo ni jowinjowago jowinjore mana kodwa e wach kata watudore e wach achiel. Erokamano ahinya. Ken? Onge malich ahinya nikech agombo ni ka waduogo e yamo e Ramogi FM to wach mar Faith gi bedo ne e aputni watem pimo ne jopiny nikech wach ni bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko. Dr. Mark Matunga kane New York City America e limbe mare en be oywago Dalmas Otieno mowacho ni tho ne okawe gi buok kod lit. Ojiwo hocho ne familia jo Migori kod jo Kenya kuom wito jatelo mane nigi chia mapok odwaro ne. Erokamano ahinya. Jaod bura ma Ndhiwa bende wacho kanyo ni okebe ma koro wewa no ne en wuoyi manochandore kabisa kendo ne en ranyisi mar kitelo ma jotelo nyaka bedgo e yor bidhruok e weche ma giwacho kanyakla kod tich ma koro gitiyo ne oganda ma oyierogi. Ken, wach pod nie lweti. En adier ni wach mar Dalmas no kapod ok omulo mar Faith to en wach ma pod ang'e ni jopiny biro dhi nyime gi goye mbaka kasume moko kuom weche mane owacho mane otimo. Ng'ato owacho kanyo ni nok omiye thuolo moromo. Apani mano Samuel Owide mowacho. Nok omiye thuolo moromo e lemo mag telo. To en adier nikech kata king'iyo telo e kaunti ma Migori ka chung' mare motegno e weche mag siasa dibed ni samoro nomiyo siasa onindo ne komachielo mopogore gi koma owinjore bed ni siasa ne nindo ne. Nikech kiwinjo kata king'iyo ike moko mag 60 70 ka pod ne en ng'ama otegno ahinya korka timo lokruok ma ka gi kacha. To aparo ni mano te kaka piny en to gimodong' ni mosetimogo odong' kaka rapar kendo kaka mise. Jomamoko ma bende omako lemo mane omako kinde mokalo bende koro nitiere kod ting' mar chopo keyo kama ne samoro noweye godo. To kiweyo mano, gimachielo bende pod ok ji oparo ahinya ni Dalmas bende nobedo jalup jakom mar duol machano osara mag jotich sirikal, SRC. Kendo mano noyudo leo manoyudo apani ne en kinde mane ji ochomo yiero mar dundo mar seneta ma kaunti ma Migori. Ma jomoko ne ng'iye ni samoro ne itime kamano mondo mi kik odhi oket pap obed maliet ahinya e siasa. To mak mana ni Uhuru Kenyatta ma jatend piny Kenya e kindeno nomiye thuolo mar bedo e SRC kanyo. Lemo ma omako higni madirom 6 kama. To kanyo bende waneno ka gikete lokruoge ma kae kacha korka weche mag chike matayo kaka osara owinjore bed ni chul. Nikech ing'e ni Kenya nosebedo ka hinyore ahinya korka osigo mapek mar chulo osara. Koro aparo ni mise motegno kidienje mag siasa ma okadhe gin mago ma pod biro konyo tieng' mabiro nyime. Nikech kiwinjo kata ka Jay Bonyo ne wacho, samoro kata mana sekta mar bengi gik ma sani koro waneno gi, ber mwaneno gi samoro en nikech gin mane giringo gitelo mbele kuchocho ma gifwenyo ni kare kopogore kod bengi mane jowasungu okelo kaka ne itime, to pod wan wanyalo manyo yore minyalo time godo e yo manyalo dewo oganda ma samoro yuto gi ni piny, gik ma kamago. Koro aparo ni gin dongruok makare. King'iyo sekta mar jotich sirikal, chike mosebedo katiyo mago mag dhi e rutaya, mag chenro mag tich kaka owinjore bed ni chano, gin chike ma thothgi nokalo e lwete gi joma ne gitiyo godo kindeno. Koro sani kata mana SRC ka nitie mathoth ahinya mane giloso, okenge mane giketo ma tayo kaka owinjore bed ni sekta mar sirikal tiyo. Koro en adieri ni nyalo bedo ni nokoyudo thuolo moromo mar telo, to ma oyudogo kuonde mane okale kochakore higa mar 88 manobedo jaod bura ma Rongo, mano higa ma monyuola. Osebedo jaod bura kinyuola. To aparo ni ma oganda oseyudo kokalo e lwete no gin gik mowinjore bed ni imiyo puoch gi pak. Jaod bura ma Rongo sani Paul Abuor, ang'eyo ni ochopo e apis kanyo ka nitiere gik moko manoyudo ka nosechaki kinde mokalo kane Dalmas nitie nyaka jomoluwe kamano kamano. Koro gikone to mana kana wacho motelo, gigi dong' karapar. Matin mitimono kata bed ni ok iyudo thuolo moromo, nikech samoro be wacho ni thuolo be ok rom e piny ka, to matin miyudono nyaka itime kode lokruok mar mondo mi ine ni chenro mag dongruok mar jopiny to kod ngima margi obedo makare. Erokamano. Jangolo mar Auma Rika Basel nowacho ni duto mitimo e piny kae nodong' karapar. Erokamano ahinya. 1992 kod 97 tribal clashes, 2007 8PV, 2016 IB must go, 2017 22 23 cost of living Sufuria movement, 2024 25 Faith Odhiambo bedo ni ne onenore kaka face nonenore face to face gi both legal and social violations. Miyo joma ne otimo richogo ok dwar Faith ei aputno. An asire mondo obed e apudno. Ma ote mar ja Kenya moro. Erokamano ahinya kuom ote mari ka okinyi mano ma kawuono. Nyakwara Mgajwang' wago okang' moro machielo kendo arwako jowa mane winjowa kokalo kuom Ramogi FM kar chuny jaluo. Senior, nitie wach moro mane temo dhiro kapok amiyo Ken thuolo. Wach mar koko ma sani koro osaso kor Faith Odhiambo, president mar LSK. Nitie kama nitie thuoke moro mane temo kelo. Amiyi thuolono mar wacho ne jopiny. Erokamano VOJ. Adaher ni gini kama onego awachi watuge clip. Gimomiyo Faith wacho ni nokawo gini mondo jopiny ong'e ni gini ok en mana mar manyo chudo kende. En kanyo ahinya ahinya to mar manyo ratiro ne oganda duto ma piny Kenya ma polis oseketo kama rach. Erokamano. Winjane nyakwara Ramogi kaka Faith ne oloso chieng'ono mane ochame muma kowacho ni ayie gi ting' manyien momiyani. Winjanena. Victims languishing in untold pain while holding on to the perpetual illusionary hope can no longer be the Kenyan story. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical. Ok andhogo ng'ato ang'ata. Ayie gi ting'ni mondo richo ma osebedo ka timore obed ka sigana kik chak nuore kendo. To kiwinjo gino mabor bende owacho kamoro kanyo ni kapo ni nitiere gimoro amora mabiro timore e aputni ma ok ochomore tir gi ratiro mwadwa manyo ne ji, to abiro wuok kendo abiro weye. Iwinjo? Nikech owacho ni obende ong'eyo ni kata odonjo e gini, to samoro sirikal bende ojabedo gele. Kapo nochopo kama oneno ni gini ok chom barabara monego bed nochomo, to obiro wuok e mitokano kendo obiro duogo ir jopiny mokonegi gimomiyo ok one ka gini dhi konyo. Ineno? Emomiyo jogo ma gini rachnegi gibed abeda mos. Gik ma aputni dhi timo te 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 ibiro ket e liare mondo ji one kendo ji owinji. Nitie moro mane ochak kod kweth mag josiasa moko e pacho ka. Ufungamano House, Ufungamano House ka. Ing'e ni gigo ainano sama ochakgi kamano bende nitiere yuto moko mabire. Midhi lond godo piny oko tikoni wan nikech irocho ratichwa kaka oganda koro wachako gini to jolwa uru. To sama sirikal ochako marani ting'e ni simo tach mar ji giwegi gi. Mane siasa. Mane siasa. Mane lweny. Erokamano. Yuto jomoko koro bet nang'owa ombekni. Erokamano. Ken, geno nitie ni kamoro richo ma osebedo katimore e teko ma omi japiny madhi ng'anyo ni. Gi richo mosebedo katimore ibiro ywe kokalo kuom aput ma koro nyocha chamwa ni. En geno ma jo-Kenya kamoro nigo. Inene nade in? Ok enena geno, to king'iyo gima jatend piny nyicha ne gigo manyicha ne odiero kaka mago mowinjore bed ni itimo kod apudni. Yes. Mana ka Jay nosewacho ni apudni ne ok en mar biro to chako luongo ji to chako chulogi. Nikech chudo no bende en achiel kuom gik ma gine gidhi loso. En loso chike kata okenge mowinjore bed ni itiyo godo mar neno ni ratiro oyudore. Onyalo bedo ratiro mar chudo mar omenda, onyalo bedo ratiro mar neno ni ochwal bura e doho mar mondo mi mak ng'ato, kaw okang' ne ng'ama notimo gima rach, manokelo hinyruok kata tho mar jo-Kenya. Onyalo bedo ratiro mar weche mag hocho kod duoko paro mar jogo maosebedo kod paro mang'aw kata paro mobedo kod kihondko nikech buok gi luoro mane giyudo e kindeno. Gin ratiro kidienje mathoth. Geno adier ni jo-Kenya nigi geno. Joma nigi geno gi gin joma thothgi noyudore e midhiero mag ng'anyo gi. To midhiero mag ng'anyo to kaachiel kod lit ma ji oyudo samoro e lwet obila gi joma keto arita. To bende en geno nyaka ne jogo ma bende wedegi gin obila gi joma timo arita, keto arita ma ka gi kacha, ma gin bende samoro ne giyudore e midhiero ma kamagi. Nikech ratiro mar jo-Kenya to en jo-Kenya duto. Koro king'iyo ting' ma jogi nigo, achiel kuom ting' mapani josiasa ok dwa ni mondo ogol oko mondo ji ong'e, en ni gidhi bedo ka gitiyo machiegni ahinya bende gi apis mar jomin buche, iluongo ni ODPP. Mar kapo ni nitiere ripot moro amora ma nitiere koda mise motegno, tichwalo ni aa ma a to waneno ni owinjore bed ni koro ukawe gi kanyo mondo ochwale nyime kaka koro bura minyalo dhi makne ng'ato. Mano en achiel kuom ting' momiyo koro LSK owinjore bed ni pam ahinya komigi thuolo mar bedo kod jakanyo margi e iye kanyo. Nikech mano nyalo mana timore motegno kapo ni nitiere paro moro maliw mar joma nitiere kod lony mar chik kod kedo ratiro mar oganda. Joma ng'iyo kata mamenyo ni to katiba oket e tim e yo machalo nade, ahinya to kaluwore koda pend chike maloso e wi ratiro mar oganda. Mano en okang' makare. Nyicha nawinjo ka nitemo dhadho jakom manyien mar duol ma kedo ratiro mar oganda Kenya National Commission on Human Rights. To ne openje ni to machal ni koro jatend piny oketo aput moro ma dhi ataro gi tiju kaka owinjore bed ni otimo. To nokawinjo kodhi oko ahinya motemo ka gima ogoyo apudno. Notemo wacho mana ni mano to otimore ka en owuon oonge apis, taparo ni nitiere tudruok mabedo e kind sirikal, bede sirikal ma thuolo mabiro gibiro ng'iyo ni tinyalo bed kod twak e yo machalo nade kata lalruok e yo machalo nade mondo mi gigo chop kare. Tineno ka en apis mare no kapo ni osedhi odonjo e apis, en achiel kuom jogo midhi ng'i ahinya nikech gin be gin kod nonro margi. Mondo mi aput mar jatend piny ochop kare dwaro ma omigi, nyaka gidhi gitimie nonro ma ka gi kacha. Nonro gi ng'eyo ni to ji adi manohiny, ji adi manotho, ji adi manolal go, gin nyaka golgi kuom bede migepe mag sirikal momi ting' ma kamago. Duol ma idhi telne kod Clarice ni, duol ni osebedo ka miyo kata ka jofwambo ripode manyiso ni saka sani tarik ma kama nyaka tarik ma kama, ji ma kama osehiny, ji ma kama osego, ji ma kama osetong', obila ma kama osehinyore, nyithindo ma kama, kamano kamano. Koro pod idhi dwar ripot kowuok kuomgi. Tudruok nyaka bed e kindgi to kod bad migawo mar obila. Kech kanyo bende eka koro idhi ng'eyo ni en adier ni tarik ma kama ringre maromo 3 nochwal City Mortuary. Nondik gi nang'o? Okwanygi, nogogi gi risasi, koso notim gi nang'o? Nyaka gidhi gibed kod tudruok gi migawo mochung' ne chenro mag thieth. Ni osiptal ma Kenyatta ka nokele ji adi mane risasi ogoyo, okele ji adi mane kidi ogoyo, okele ji obila adi mane samoro jopiny omonjo kata kamano, to okele ji adi mane ohinyore, okele ji adi mane otho. Mano tudruok madhi bedo e kind apuri to kod migawo mar thieth. Sectors mopogore opogore mag sirikal kod mag ji ma ok mag sirikal dhi bedo e gini. Aneno ka Suba Churchill gini moko kuom jogo ma bende odier kaka joma dhi bedo ka konyo ahinya e tudruok manie kinde sectors ma ok mag ji giwegi to kod apudni. In ing'eyo Suba Churchill maber. Maka joma oseneno pek minyalo ne korka lai mag siasa to kod weche mag rocho ratiro mar oganda. Ok apar ni nyalo bedo ni ginyalo dhi adhiya kacha to gichako buonjo ni weche ber, ibedo piny tichame omenda ma balang' to ji dok. Odhi bedo achiel kuom gima biro bedo historia maduong' ahinya kendo dhi bedo ranyisi maduong' ahinya ne sirikal duto mabiro nyime ni kare kapo ni nitiere rach motimore to pod inyalo bed piny ma ji kaw ondama kata okang' mager motegno mar chik. Kidek ni Faith gini nyalo biro wacho ni kata mana ja samoro jotelo mag obila madongo dongo ma samoro neno nying gi kagi. Ginyalo wacho ni kaw negi okang'. Nikech iwacho ni nitiere chain of command. Koro aparo ni pok odeko. To mana kiwinjo ka Faith wacho no, pok odeko, odonjo kacha gi lek mar neno ni ratiro mar oganda oyudore. Ok en mana ni wuok kawo pesa dhi chiwo, to ratiro mar oganda oyudore to bedo lesson kata puonj ne ng'ato ang'ata mabiro biro kiny. Kapo ni in obila matiyo kod bunde ting'eyo ni kiny biro bedo ni marach. To kapo ni in samoro japiny ma kowuok to dhi tiyo kod ng'anyo marach to kethogo mwandu jomoko kendo hinyo jomoko kata hinyo obila, to in bende ing'eyo ni ratiro mari mar dhi e ng'anyo chopo kama romo kama. Koro en gima dhi konyo piny Kenya ahinya. En mana ni remo to nosechwer, hinyruok nosebedie. To kaka ji dhi nyime, apani ma dhi miyowa okenge makare ma koro wanyalo biro ng'iyo kaka wanyalo loyo godo midhiero ma osebedo ka wakalie. Nikech ing'e ni thothgi chike matayo pinje ma koro gero pinje biro kaka luwore kod midhiero ma ji oseneno chien. Anyalo paro kinde mane itemo dadho jopiny mana mondo mi gichiw report mar kaka ne midhiero obedo e kinde nek mar Galamoro Wagala. Wagala Massacre. To niwinjo kaka ne ji loso gi lit kendo wacho nyaka nyinge nyaka such joma ne gineno mane timo negi mahundu kamano kamano. Tineno ka en achiel kuom gima nomiyo kata mana lokruok e sekta mar obila nochako biro ni koro wakele uru okenge moko minyalo ng'i ni obila ni ok nyal ti kode e yo moro marach. Koro gigi kapo ni midhiero osetimore to aput ma kamagi ema miyo koro lokruok mag chike bedo ga. Kata mana bang' yiero mag 2007 ka kinde ma koro nichako goye mbaka ni to ere yo kata itemo ng'i ni to ang'o gini manotimore hie e yiero mag 2007 ma ji nothoe no. Nineno kaka ne ji go sigana ma nyaka jaluo moro mane wuok kaluo kucho mane ohiny jo familia mage ma Naivasha kucho ma kata en owuon no, ka nochiwo neno mare ne entie kod songa mane nyalo neno ni ng'ani to ni kod songa. To chakre kanyo ne obedo ni to gin yo mage ma kata ka ji chomo godo yiero tinyalo tim yiero e yo machal nade ma ok nyal kelo tungni aina mane obedo ka. Koro aparo ni ma en thuolo ma jokanyo manie sectors mopogore opogore wamigi thuolo ka noseketgi e apud cha mondo mi giti tijgi. Mak mana katieko gi wach mar bedo negi kanyo kelo rieko moro manyien minyalo kony godo midhiero mondo kik chak nuore. Ema niwinjo ka duol ma kedo ratiro mag duol mochung' ne chenro mag jofwambo, Media Council of Kenya, nochiwo ote mare nyoro katemo ke kod wan kaka jofwambo ni seche moko dibed ni samoro wadwa mbwakni ahinya ka chiemo mowichore e ich to wuok gi e dhok mar ng'ama onge lake. Wache kada wache kaka iwache gacha. Ok apano rach ahinya. Ni samoro wadwa mbwakni ka ng'ok rafuok ahinya. To en adier nikech Media Council of Kenya bende samoro siemowa kapo ni wadwa dhi ataro mar dwaro mar chike matayo chenro magwa mag tich. Nikech Media Council of Kenya no bende emomiyowa chike miluongo ni Codes of Ethics. Matin kaka owinjore bed ni wabedo kod dimbruok e tijwa. Kendo gin chike ma kapo ni idhi ataro margi tiyudori mana ka in e doho. Kendo inyalo tweyi e jela. Moko nitie minyalo kata bedo e jela mochwere. To ka iwinjo ka ne e ripod cha, nitie kama Media Council of Kenya wacho ni nitiere jomowuok oko mar njawo nying Faith Odhiambo ma en jakom mar LSK gi paro marach. Nikech Media Council of Kenya chak penjo niya, okinde to kod jokanyo mamoko mag LSK nitiere lemo madito mag sirikal, gintiere duol mag sirikal mopogore opogore. To lemogi thothgi ka ok gin duto gin mago ma sirikal mamalo maduong' miluongo ni executive ema landogiga kendo ema waloga jogi. Kamoting'o nyaka Attorney General ma en jang'ad rieko mogik. Ng'ad rieko mogik. Kata mana jong'ad bura ma gikone nyalo kata ng'ado bura taro ne jatend piny. Jatend piny ema pod chako walo jong'ad bura gi. Ma e doho mamalo. Mondo eka puodhgi gidonji e apis. Lawrence Mugambi. Ok onyiso ni koro kosewalogi to koro kiny koter bura kacha cha mar kwedo wach mar ni osuru mar udi rach to koro ang' ne ng'ade ang'ada ni koro odok korka koni. Kik wang'i ng'ato, wang'i chik marito kamoro. Chik marito kanyo. Okay. Nikech ing'e ni gima jatend piny timo en ni koro chik omiye thuolo maromo nade nyaka kama romo nade. Nikech kata mana king'iyo Clarice ma koro sani oyier e duol madhi keto ma oganda ni, kik iwe ni obiro nyiero gi jatend piny. Ok obi nyiero kode. Tipano ang'o miyo koro kata mana Dr. Duncan Ojwang' gini ne wacho ni dibed ni samoro lemo ni ok ber koda nikech an ok apar ni samoro anyalo biro kwaro wang'a ne jatend piny nikech ma ng'ama samoro waago mabor. Kata samoro dibed ni asebedo e weche mag siasa motudore kode ahinya. Dibed ni ok bibedo na mayot mar mondo mi akwar wang'a. Emomiyo anyisi ni kata mana Faith Odhiambo mikoneno sani nitie ma ja LSK mantie e aputni. Kidek bedo ni onyalo rwenyo joma samoro paro ni donjone kanyo no en mar mana mondo mi koro ni chalo ng'ama donjo e sirikal. Apani mano to en paro moro morem. Kendo josiasa owinjore bed ni koro ng'iyo ni to ber ma jo Kenya yudo en mane. Ok bedo ni in jasiasa ni koro idwa mana ni mondo weche odhi marach, mondo siasa mari okonyre. To gikone to ji mathoth mowinjore bed ni yudo konyruok kata ber kokalo kuom chenro ma idhi tim kod aputni koro ok bi yudo. Nikech ma to koro mulo japiny ma piny cha achiel kachiel. Erokamano. Fred, nitiere okenge ma waseneno ka aput ma kamagi loso gi piny owacho to samoro ripodegi ok nyuol olemo moro ma wanyalo wacho ni adier wasekonyore e yore mag go okang'. Dibed ni jomoko temo keto aputni gi mamoko machalo TJRC sembe ipimo gi nyamin. Dibed ni emomiyo jomoko sani koro neno ka gima ke kode to be wan gi geno ni kamoro wadhi yudo ratiro bang'e. Mago nyalo bedo adier to Victor, bedo ni gari achiel olwar kendo otimo masira e ndara ok mi muk ndara. Ka kuom ranyisi gari moro mok adwa luongo nyinge mar kambi machielo adhi kata mana yo Migori kocha okinyi ma kawuono to hawi marach ni gari onwang'o ajali kata tielo omuoch. To koro kambi mar geche no maneja ok wach ni ndara ma Narok ni tie geche muoch ahinya koro kik wati godo kata wamuk ndara no wager ndara manyien. Geche pod medo mana luwe to kendo moko biro chopo. Koro penjo maduong' kama gini chakore godo ma jowetega kelo en ni to be en gima ber to waduto wayie ni en gima ber. Wapenjore ni to be pesa de duok ne ng'ato ngima kaka koro min Albert Ojwang' gi wuon gi be pesa nyalo duoko ngima? Adier ni pesa ok nyal duoko ngima ng'ato. Mak mana niya, gini nyocha nochakore gi jatend piny ka noyie kendo nokwayo ng'uono e lo piny owacho mare. Nikech chien kacha noramo ka nowacho ni obila notiyo tich maber. Kendo ji ne nyise ni ok inyal kata mana ywak gi joma ywak. To gikoni nowuok mokwayo ng'uono. Koda ng'uonono ne wuokie chunye kata ne wuok e dhoge. Wan to koro ok wan Nyasaye wang'eyo. Mak mana ni kaka jatend piny to diedo mowacho nang'o akwa ng'uono. Mano okang' mokwongo nikech gimoro amora ka dhano dwa wuoyo to chakore gi kwayo ng'uono. To kinde duto ing'e ni ng'at machalo jatend piny mondo ridre makwa ng'uono samoro bedo matek. Kata mana wuoro e dala kinde duto wuonwa ne koni an ok akulora ne nyathi. To mano bende kaka en. To kineno wacho ni "Ah, nyithinda an bende kaka wuonu kamoro nitie kama anyalo dhiye marach. Ka dipo ni nitie kama wadhiye marach to watim nade? Walosi. Mano okang' mokwongo. Mar ariyo, Ken biro nyisi niya, pesa ber. To pesa bende mano ndhogo jawar. Pesa ok ber. Simon. Pesa ber sana. Ober sana. Kendo pesa ni bende mano ndhogo jawar. Ka Judas okwanne mana matin kamae, to osekoni bas adhi simonu kama entie. Kubiro kama, to ma ineno ka agoyo agogeno, en kauru dhi utiekre. Mak mana ni ng'iyo ni to kopogore gi weche mag samoro piny owacho kwayo ng'uono, goyo compensation kata miyo jogi pesa ni kama gini samoro nyalo luoko pi wang'gi nikech dhano ka dhano nigi mahitaji mar pesa. Kaw ranyisi nyathi kata karuok kaka mar Albert Ojwang kamacha. Ma koro odong' gi kwe, odong' gi kwagi gi dagi, samoro bende gi min gi mapod tin. Nyathini biro dwaro mondo mi odhi sikul. Kapo nono aput ma kama odhi ong'iyo ni ng'at ma kama nyocha nonegi to oweyo nyithindo 3 4 5. Nyithinde gi dhi somo nade? Mondo kik samoro nyithindo gi chieng' dongi ka giwacho ni dine wuonwa bed mangima, de ok wa thagore kata de koro ok wakalie gik mwakaliegi. Mondo mi samoro josiasa manyocha nobiro sama niiko gi to wacho ni aa an adhi chulo sikul mare atieko abiro timo nade? Abiro chulo nyaka utiek kaka gijatimo maber cha. To bang'e giringo gilal. Koro nitie agulu moro molos negi. Ma samoro nyithindo gi samoro kane en chi liel manyocha nodong' nikech wang'eyo ni nitiere liete mathoth kaluo ma sani osebet kaluwore gi nek ma oyaye mar obila. Kech kanye kama nyaka wakwong waluonge godo. Thoth jok mohinyore gi to ahinya man kaluo nonegi gobila. Uhuru wuod Kenyatta nonyiedhore e lela bang' ombulu ma 2017 mowacho nopuoyo obila kuom tich maber mane gitimo. Tich mane mane gitimo? Ne nego joluo. Mane ng'anyo nikech thothgi ang'o momiyo wacho jaluo waneno ka jakom Raila Odinga e city gine ka City mochari. Mochari ne giwuok gi kweth. Victor wiwa pod ok owil kane gineno maite sanduge mane opangi mane dhi kaluo. Gika ne dhi kaluo koso ne ok dhi? Ne dhi kaluo. Ne gidhi kendo noigi kaluo. E maandamano mane okalo ni mar sufuria. Imiya paro kane irodho ji Nyalenda. Bas, ilodho ji e ot tigoyo. Kanye kama onegie baby Pendo gini. Ka wiyi pok owil, nikech nyaka wapar ne jowa mondo to ang'o momiyo idwa chul jogi. Wiyi pok owil e maandamano mar sufuria ni bang' ka nyocha ne oyier sirikal mar William Ruto ni. Bende inyalo paro ringre mane onegi Kisumo kacha ka jatend obila ma sechego, anyalo paro ni ne en Mutyambai, nitiere mane owacho ni jo opposition dhi tudore gi jo kumikane ringre kaeto gigogo picha. Ng'ato motelo ne obila dhoge nyalo lothni kimo ma kamano. Mine inyalo yudo ka jotelo makaluo kama ne nitiere wajumbe mag kaluo gi te. Donge ne gidhi gigo picha gi ringre oganda mane opiel ka got e Kisumo kacha. Jogi ringre ka ne nitiere min ng'ato. Ne nitiere wuon ng'ato moweyo nyithinde malit. Ma samoro en bende risasi no okalo akala to yude mana e dho ndara. To ng'anyo bende ne ratich jogi. Jogi nitiere kwar ng'ato. Jogi nitiere wai gi ng'ato to nitiere ner ng'ato kanyo manotho. Gika ne ok gin osike. Ginie bugni. Koro mae emomiyo framework mane Makau Mutua ni team ne ni onego bed godo to ging'i niya inyalo ywe pi wang' jogi e yo manade. Ma samoro kama ne ng'ato weye fuok. Nikech Victor kata mana ng'ato Konindo kaka koro dawa onindo ni. Ka wuok kata ang' imiya Simon moro ni a mae kaw idhi imed go dichulo kama. Abiro tamora. Ok itamori. Nikech ang'e ni idhi miya kich liel bang'e ni. Ah, ah, nitiere Ang'e ni liel bibi jai bang'e ni a nyaka ang' bi kata kobiro ywago dawa kaka opango cha. Yes. To tiende niya, miyo kata lit mane an godo cha dok chien. Ni kare ok in kendi, in gi jomoko manyalo minyalo moteni. To ka kiny obiro wacho ni a nyathi owadu kare mane odong' cha to odhi nade? School fees mare chalo nade? To odhi oyudo ka kare gicha odhi otim nade? Odhi ochulo. Dong' koro berie moloyo nikech nyathi cha oyudo kaka konyore go. Mae e gima koro aputni dwaro keto gini e system. Dwa kelo process nikech nyocha ne wawacho chien kacha ni ji bende biro nyiedhore. Ma samoro ing'eyo ne ojanja mar Kenya ni gima noketnwa pesa bor. Koro mae momiyo gini biro gi system. Jogi kaka Jay owacho ni ok gidhi chudo. Gidhi keto structures makare. Mondo mi ng'e ni ng'at ma kane ogene ne en to samoro kuma noture to nondie kuma ne odhi lare gima en emong'eyo. Ng'ane bende nogo tiende mana ka kuo Nairobi ka e. Nikech okawo advantage mar maandamano to en odwa turo duk Odwa ng'ato. turo duk ng'ato. Man bende nomake gi mwandu. En kama nochwade tiende Dandora kaeni, en to nonwang'e gi TV koting'e e wiye. Koro jogi ema biro timo nonro ni. Gima jowa kama jowa godo joma goyo Faith aparo ni gigoye nikech en jaluo. To adier bende nyaka wawachi. Iwacho osiepna miluongo ni mantiere ka Amnesty International. Director Irungu Irungu Orton osiepna kabisa. Amnesty International pek moloyo kata mana LSK. Nikech macha riwruok madine bed ni gima odonjie ni rach. To Amnesty International ne ok nyal yie. To niwinjo kowacho kata nodhi giche kaka capacity ne kaka Irungu Orton. Koro samoro en to nikech nyinge ji ok ne rach mar gini. Gini bedo mana marach ka Faith Odhiambo donje. King'iyo winjruok mar weche 10 ma nyocha ne ODM odonje gi UDA. King'iyo weche 10 ma nyocha ne giwacho ni gidhi twakie gi VOJ, wach mokwongo en iwacho ni full implementation of the NADCO report. Donge? Implementation of NADCO report cha ne wuoyo kuom chulo jogi. Victor, anyalo paro chieng' ma jakom ochiwo statement mokwongo ka wach Gen Z ni otimo mach mowachi ni koro dhano mondo olosi. Jakom nochiwo statement mane nigi weche 5. To wach mokwongo nowacho ni sirikal nyaka rang rawere manyo ohinyore mondo mi chulgi. To ok mana chulogi kende, mondo mi jogo manotimo timbegi nyaka bed held accountable. Tiende niya, ka ok kamiti ni oloso weche to kata mana 2027 mabiro ni ang'o madhi chungo bila kuom biro go agaji risasi aoyaye. Koro miyo ok wanyal tamore to pok waneno lipot ma kamiti ni obiro godo. Nikech wang'e ni iye kama gibiro mecha be ngum dhi dirore giwegi. Suba Churchill osiepna kabisa. Kendo asebedo kode. In iweri in kendi. Ok emomiyo koro kiluongo wa To koro gilach. Koro kor gilach. Suba osebedo mentor na for a very long time. Ing'eyo. Nikech osebedo kode e civil society. Ase deputize e positions mang'eny within the civil society. Kata Addis Ababa kacha nineno ka team mane wa lead mar election observers ka mar AU cha an ema nateno bathe. Ang'eyo ng'ama en. Faith Odhiambo mana kaka Jay wacho simbe ne ywak seche te ka nyocha ne maandamano gi nitie. To noromo sirikal. Victor, wi kik wil ni ma ok e yiero mokwongo ma jatend piny William Ruto gwelie Faith Odhiambo. Chien kacha sama ng'anyo cha nochuo chieng'. Nitiere aput moro ma jatend piny ne temo chuogo. O mar public debt koso? Mar public debt notamore. Mane review notamore. Nikech noneno ka samoro chilo cha ne nyalo miene. Lakini ka koro mae thuolo mar jok ma nokedo negi, inyalo ng'i ni to gidhi yudo ratiro nade. Taparo ni ne en thuolo maber mondo mi ne miye thuolo, mondo mi ka giseloso lipodni, ma giseketo framework kaka onego bed ni bichul jogi. Kapo nono ojanja moko ni kaka koro wabiro somo lipod cha. Te waneno ni kare Jay ne ni ka to gima owuok ni ok chal gi Jay. Jay bin ng'ato no omino badi. Mogik en niya, kapod ok waguro jogi to samoro nitiere nitie gima iluongo gi kizungu ni trust deficit ma nitiere to samoro iwacho ni kit jaote moor gi wachno ema nyalo miyo ng'ato yie gi wachno bende iyiere ng'ama iore kaluwore gi kit ma naneno ka kit miel ma naneno ka Ken mielo cha nitie kuma ok anyal ore Jaod koro nyaka ndikni barua. Nikech nineno kit puonjo moro mane obuonjo godo kocha nitie picha kariambo to jowinjo wadhi adhiya e e mbui mar Ken kacha e Facebook To to gibiro ginene. neno eh gineno ok ok gima ne mawacho gima notimo kabonyo nitiere kuma ok inyal ore ahinya ka nitiere wendo moro kamoro ming'eyo ni olo yie gi miel to uchomo kono onyalo loko temo koro kit wendo kata kit ng'at ma ioro Victor miyo ni nikech samoro inyalo tamori ote mana kaluwore gi ng'ama ooro ikoni a anto Jane nitiere wach moro e kinda kode kamoro nogwenya ma kata ka en ema owacho gino emomiyo iwinjo ga kata mana ng'at ma samoro mero kata oluongo ni jakong'o lakini aseluongo bende ong'eyo kit ng'ama yalo negi e gweng' ma ka ang' oseyieng' odhiambo tiwinjo kokalo e tok dala kowacho ni onge kata uyalo to uwuor uwuor kabie iwinjo obaya obaya injili kocha gin be ging'eyo ni in ng'ane ka ng'ane to ok yal na mit awinje nikech nitiere kiti moro mong'eyo koro ka kit faith maler ni ema ne odonjo godo e aputni to nyaka wamiye thuolo mondo otim ang'o wang'e ni to en ang'o mobiro golo nikech king'iyo gicha to wang'e ni police cover ups mag obila kata bedo ni DCI nie gini gin bende gin wang' joka nikech gima wadwaro- IPOA be nitie kacha. IPOA be ni ka e ma bende en guok ma lekege onge oke kaka okech onge koro gini oruwo jogi ma kae ma wadwa ng'eyo godo karakta mar jogi nyalo biro gik kamoro ma ka wang'e ni faith en faith cha to suba en suba cha to gi joma moko ibiro wi ka samoro nyalo gik ma gigik e stalemate Winjo Victor? Ma koro iye kacha oridore. Nikech king'iyo to wach nono ripot mag obila gi gik matimore e obila ni. Jatend piny William Ruto kodonjo e telo, oyiero Maraga. Maraga nyocha nodhi round mondiko gik mang'eny gi gigi te mane waparo donge gicha cha koro buru chwado lipod ne cha oketi. Bang' yiero ma 2007 ne wan gi jal mane oor pacho kae niluongo ni Philip Philip Amstad nying moro madwa Yes. chalo kamano Yes. manotimo nonro e weche Philip kaka Alston. Yes. Bas, Alston, gima- yes. Alston. Notimo nonro kaka nobila otiyo gi teko mathoth pacho kae. Lipode ni kanye? Pok obedo implemented nikech gika ne mulo jotend obila madongo. King'iyo bang' yiero ma 2007 jok ma nobila ma nonego ji nikech ineno ka General Hussein Ali noter e Hague. Nobuodho owuok kucho nikech wan to koro ok wan jotim nonro gima wang'e ni nobuodho. Onge obila ma thothgi nosenego ndalo ji maandamano makuo ji gi magina gi manie od ang'enge nikech jotendgi ka ging'o negi. Koro kapo nono aput ma kamae nikech obedo ni gidhi romo gi jopiny wan be wabiro rakore kodgi kuonde ma gineno jofwambo biro penjo jogi maywak ma bende ywago jogi gi biro bedo koro nyaka migi thuolo mondo mi gibi gimiye jok ma samoro noneg jogi bende thuolo mar ywak giywagi gichak giduog giywak kendo mano bende biro konyogi ang'owa giocho koro ka kata ka ichuli bang' ywak to bende wane gi framework mabiro nyisowa ni 2027 po nono chochni mag ombulu nikech gigi tenore ga gombulu ng'ato nigi ratiro mare mar dhi e ndara mar kwedo gik ma kamagi to ok bed ni nitiere cover up matimore Erokamano. Wach mage mokalo. Senior, idwa medo wach Mana moro? matin to e wach Yes. mar faith. Ang'eyo ni ibiro yudo thuolo mar bedo kode e chenro mopogore opogore Yes. king'iyo weche maluwore gi aputni. To achiel kuom gima obiro wachoni ni nyaka nocham muma mar bedo jalup jatend aputni. Mine mathoth ma nyithindgi oselal, osehinyore kaluwore gi ng'anyo matimore e pacho ka, osegone simu. To gimoro achiel ma giwachone en ni ang'eyo nikech in ng'ama ang'eyo ma ka ogo simbe to mako. Ang'eyo ni nyathina abro yudo ratiro mare. Onge ok apar ni nitie ng'ato ang'ata e aputno mayudo simbe ainago. To gimomiyo oyudo simbe ainagi en nikech ratiro mosebedo komako mochung' ne ng'ato ang'ata ma polis oserocho ratiche. Polis nyaka kawne hatua. Emomiyo jogo gonegi simo. Ok apar ni gigone Makau Mutua simu, ok aparie ni gigocho gigoyo to omako. E kite mane gavana wacho cha. E kite mane Fred E owacho kite cha. Nikech king'iyo kata mana gineno kama Jay Teneno, king'iyo tim cha, bende nitiere jok moko ma ok chal gi gino, ok wadwa luongo gi ka. To Yes, bende to gin ni Faith kanyo. ni kacha. Ema miyo japiny ma onge go ni nitie ng'ato kacha ma kanomak wuoda tagone simo saa 8 otieno te kaka owuok to dhi Kamkunji to bet kanyo ma nyaka ogol wuoda. Nochiwore. Nochiwore. Pro bono. Pro bono mok chule kata siling. Kata mana jo Kenya mane lal ng'ato lal ok one ndache. Faith no kende mane miwa breaking news ni ng'ane waseyudo report ni ngima. Chieng' moro achiel ibiro bet gi Faith piny mondo ogonie mbaka. Kit simbe moyudo, seche moyudogi, to kotimo matek ma jogi owuok. Kit alam ma mine to gi wuone to gi mon lamone. Nikech timo motimo maber mar mondo ne ni jogi otimo ang'o wagi. Emomiyo jogi bedo thuolo jiwe matek ni bed abeda kanyo nikech ratiro misebedo kiluwonwa cha emwang'eyo ni bro timonwa e panel ni wabro yudo ratiro. Bende mon go wacho ni wan ok wadwar kata pesa nikech pesa ok bi duoko nyithiwa. Wan wadwa mana ng'eyo ni to joma nonego nyithiwa gi nonego gi nang'o, ang'o mane gilaro gi nyithiwa. Magi simbe moyudo sani. Ji mang'eny mathoth malich. To kendo ong'ama yot mako simu en kata kigochone timiye ripodi no toluwo kendo yie gochoni back. Nitie referrals mang'eny mase timone an awuon nikech wan be seche moko e space mar fwambo ni bende nitie mang'eny mwarodhnogo Mwayudo. mwanyalo yiengo e mesa Faith ni luw anena magi. Totimo. To bo ng'ama interact gi ji, Faith nyalo kata mana wuok kae ka koro iridori kae to iyudo ka Faith be wuotho awuotha kae be kata mana bodyguard mang'eny mwawacho ka be onge, owuotho awuotha kende to ng'ama miyo gi lemo ma entie no. Mar ariyo chak iyudo ni bedo ni ne nitiere ohala ma mbele sama ne nek gi timore ahinya mag Gen Z gi. Mano okawo lipot kendo simbe donjone mana kaka iwinjo Jay wachono. Sama tin ma en ema ne oketo sirikal tesre, bedo ni nokale gika, samoro ka ang' neno ka gwenyruok moro dwa bedo, nikech sirikal to adier mantie ni ok inyal trust. Gene. Ok inyal keto geno ni kuom sirikal. Kendo gima ineno giwacho, wawacho nikech giwinjowa, gin be ging'eyo, nyaka obila ma gin godo. Mano emomiyo sama noneg Albert Ojwang kae ne giwacho nang'o? Ogo wiye ka rombo e korot. Koro kache kod ikelo adieri aina kani to ji adi mosenegi gobila miwacho ni ne go wigi e korot. Ji adi mosego nitiere Victor samoro ng'at mobila ogo kama rach. Ok te mobila nego gi sechego. Obila samoro go ng'ato kama rach ma bang' juma achiel to ng'acha dhi tho. Koro magi wabiro yudo jogi mondo owuog oko. To maduong'ie moloyo ni gin dhi keto framework kaka inyalo chung nek ma kamagi to bende obila manotimo gigi nikech ka gikelo report ma weth weth to jo Kenya riek biro manyisogi ni gini ne mana gir cover up wabiro ng'eyo ni accountability nikech obila manotimo gigi ong'egi gin Kenya ka ok gidhi wuoth. Erokamano, erokamano ahinya. En mbaka ma wanyalo dhi nyime kod goyo. Ang'eyo ni kata mana e chenro ma opogore opogore ma bende wan go Ramogi TV gi Ramogi FM wabiro medo lego wachni kendo miyo jo Kenya adieri mar wach e wuodh komiti kata put manyocha ochuogne Nyakwar Mgajwang'. Ken, wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny, aneno ka saa mayowa wang'wa ka. Wach mogik mana korka Dalmas ni wamed mana keto mijing'o. Aneno picha mar Dalmas kinde mane entiere Makerere University ka gin kod Professor Anyang' Peter Anyang' Nyong'o. Moparona ni kare gigi ok chakre achaka, ok chuogre achuoga. Kendo kineno ne gintiere kod lemo mag telo e kanyakla mar sirikal matayo sirikal mar mbalariany matayo jopuonjre. Kendo kindeno en mane en jatelo maduong' miluongo ni president. Kindeno Anyang' Nyong'o ne en mane koro ne ochung' kaka chenro mane jal mane ng'iyo chenro mag omenda. Koro aparo ni en gima kare ni wamed mana ng'eyo ni to wanyalo puonjo nyithindwa e yo machalo nade mondo wasume rieko man kinde mabiro wanyalo bedo kod rapar machal ka koro ma Dalmas Otieno oweyo ni. Mogik to en mos kende kendo ma ne Fred Ogweno kaluwore koda nindo mar dayo. Mos ahinya, mos mathoth. Wach mari mogik, Gavana? Gik moko te inyalo timni kionge, mak mana wiyi ema ok de liel. Kionge. AI bwana, kara in pok ineno AI. Dhi ilied godo. AI. Dhi ilied godo. AI, AI biro lielo wiyi. Erokamano. Sine wach mari mogik. Erokamano VOJ, an mara en mana mar kwayo ne nyithindo mane odonjo e mbalariany. E, asego mbaka gi achiel ariyo adek kuomgi to en mana nyisogi to gi jiwogi ni sama in e mbalariany ngimano mari janyuol ni ok bi chiki japuonj mapuonji bende ok bi chiki dikri chomri tir gi somo kari biro bedo maber Erokamano. erokamano An atieko gi weche ariyo. Achiel kuomgi, chutho chutho to gin weche adek. Wach mokwongo en jowa ma gin joriemb apiko. Ang'eyo ni mang'eny osetimore gi kod ni nyakora Mogajwang'. Wach mar kawo chik e lweti, kamoro jamitoka ogwe japiko. Kik ihedhri ikaw chik e lweti ni wang'o mitoka. Kamoro apiko miriembo no be kamoro ok en mari. Ting'e ni nengo mar apiko gi nengo mtoka gin gik mopogore. Ka dibed ni nitiere wach moro minyalo los e yor wuoyo gi yor chik, waluwuru chik. Mar ariyo, king'ama jatelo, wache weche moko mang'iso tendi. Nong'ondoe ahinya ka achiel kuom jatelo moro mok e kaunti moro ma e piny duo ka e nyasi moro nodhuolo ayany kanotiyo gi dhok moro ma ok ng'is tende ne jomoko mane chal ka gima rogone e nyasi moro. Aparo ni ka ong'ama nigi nyithindo gi min gi kendo ng'ama ogeno telo mar mine gi dak mar oganda ma nyaka mine bende nyaka bedie to nyaka opare diriyo ni be ong'ama jatelo koso nang'o. Mogik tik tik nyakora mogi, chenro ma kaka wanene ineno gi dhano buora kendo akawo thuolo e lo team ne gi producers mekwa gi jogo picha gin bende kaka japiny mikawo thuolo mari mar bedo piny kichiko iti kendo kineno chenro ni samoro in e safar samoro in mana kod mana earphone kende wagoni erokamano maduong' ahinya. Achiel kuom joma bende ogeno chenro ni en moluor Raila Amolo Odinga. Winyanena kaka noloso nyakwar Ramogi, oriti ma kawuono nyaka juma manyien. Med mana bedo kod Ramogi FM gi Ramogi TV. Jokanyanam, awinjo kaka wanene, awinjo kaka unene. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Citizen Duka, the home of discount. No queue. queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro gine en machal gima en okelo ladha e chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo twak mar rameny piny. Chik bai. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Ne en aena jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obed ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Jwang' kamoro amora mintiere dakika en 8 tok saa 4 mano mar okinyi machiegni chenro mar mbaka orome thuolo mano mar saa 1 Nyakwar Jwang' wadwaro goyo mbaka kaluwore kod gopi mago mag piny Kenya ahinya ahinya e kindegi ma bende piny owacho mano sirikand Kenya Kwanza chiegni rwako hike mano mar 3. Inyalo paro e higa Nyakwar Jwang' mar 2022 odiochieng' mar chieng' tarik 13 Jatend piny William Ruto nochamo muma kaka jatend piny Kenya mano mar 5. Kabiro romo chieng' ngeso chieng' tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2025 obiro bedo korwako higni 3 e apisi. Omiyo kiny ma kawuono wadwaro loso kotenore kod gope mago mag sirikal. Ka nyaka sani piny owacho osebedo ka kwayo omenda to ni debt ceiling bende osebedo ka medre chakre siling trilion 10 sani Gope ma bende piny Kenya osekwayo en siling trilion 12.1. Bende kopogore gi mano, jaod bura ma Kiharu ma bende ne en jakom machon mano mar kamiti mano mochung' ne budget e pachoka mane od bura maduong' mar National Assembly bende ang'o ni piny Kenya wasekwayo siling trilion 3.5 e kinde thuolo mano mar higni 3 mosekalo, manyiso ni e odiochieng' kodiochieng' nyaka Ronga Jwang' wanyalo bedo ni wakwayo siling bilion 3.3. Tiwacho ni dakika ka dakika piny Kenya kwayo siling milion 2.29. Te seche iwacho ni 1 hour per hour, kata mana saa achiel kosekadho piny Kenya kwayo siling milion 137.5. To gowi to ok rach, gowi ma kamagi bende ichwalo godo dongruok mane penjo maduong'. Okinyi ma kawuono antiere gi jalony e weche mag ochumi CPA Evans Ogutu ma bende wadwaro tudre godo achiel kachiel ka entiere kaunti mano ma Migori. Ogutu, amusi ni misawa machiegni e chenro mar mbaka oromo. Geno mara ni Migori uchieyo makare. Erokamano ahinya Sharon to gi jowinjowa. Amba moso nyikwa Ramogi ni misawa uru. Migori ochiew maber, waneno ma ka koth osechako chwe, koro jowa ma jopur an gi geno ni dwa chako programs gi mag dhi e puothe kendo mag komo. Otherwise, erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Ogutu. To kata kamano wadwaro mar mondo mi walose kotenore kod gope mago mag sirikal. Sani sirikand Kenya Kwanza dhi ka rwako higni 3 mano chieng' ngeso mano mar jumani. Diwach nang'o kotenore kod gope ma bende othung'o piny Kenya? Nitiere kaka Kiaru MP mano jood bura ma Kiaru ma bende ne en jakom machon mane kamiti mar budget e od bura maduong' mar National Assembly. Wacho ni 3 piny Kenya wasekwayo siling trilion 3.5. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo, an dawach ni en adieri ni gowi ma sirikal mar William Ruto osekawo en gowi mang'eny moloyo presidents duto mosebedo ka tiyo, manotiyo predecessors mage kane pok obiro e loch. Kane Mheshimiwa William Ruto tiyo gi Ker Uhuru Kenyatta ne nitie gope mane gikawo. To ka koro obiro kaka president to nitie gowi mokawo nyadi kendo nyadi moloyo presidents mokalo. En adieri ni gowi mag Kenya sani osechopo over 3.5 trillion in the last 3 years. Mano nyiso ni en gowi mamalo kabisa. To wanyalo penjore penjo 3. En ang'o makelo ga gowi? Kata ka the immediate former chair mar budget MP ma Kiaru Ndindi Nyoro nyo wuoyo. But one thing we must always appreciate niya, Ndindi nyoche kowuok e kom mar budget ne magi duto gik ma osebedo katimore gi ok en gima notimore nyoro, en gima nyo osetimore muda malach. To sani koro odhi oneno ka some of the debts ka maturity magi dhi romo to Kenya struggle kabisa mondo mi giyud ways ma ginyalo chulo go gopegi. Koro wach mokwongo, kikawo gowi, ideally the Public Finance Management Act gave a provision on how what we are supposed to gimo kama wadwa kawo gowi, gowi gi onego kaw ne ang'o? Mokwongo gowi onego kaw for infrastructure and development programs. Onego bed ni waneno ranyisi marom gi 3.5 trillion in terms of infrastructure ma ker gi administration mare osekawo. Mar ariyo, wasebedo kwakalo budget higa ka higa to wan ga gi fiscal deficit e budgets gi. Manyiso niya, pesa mwatiyogo ma sirikal mar bottom up economic transformation agenda mar William Ruto kanobiro, obiro to nitiere kaka giketo budget to giwacho ni budget no duto ok ginyal finance. Chuno ni nyaka gidhi gikaw gowi. To gowi gi duto gisebedo cumulative, manyiso ni higa mokawo 2022-2023 nikech kanobiro even the control of budget ne pok o release pesa mar higano. Koro 2022-2023 gitiyo gi pesa no kigin te. 2023-2024 bende gitiyo gi pesa no kigin te. 2024-2025 mane rumo 30th June be gitiyo gi pesa go. So seche mimedo kawo gowi, gimedore kendo ginyuolore. Kapok maturity margi oromo, en ni at the end the next administration kadhi biro to dhi yudo ka tijno koro tek kabisa nikech wanyalo bedo niya in ikawo gowi ting'e ni administration of any government en mana higa 5. Koro ka higa 5 oromo to koro idhi oyieri kendo, inyalo yudo ka next administration yudo economy ma is at the verge of collapse. En economy manyalo gore piny samoro amora. Erokamano ahinya. Ni pile pile gowi kikwayo to en mano mar chwalo dongruoge ma koni kod kocha, nikech seyo nitiere kaluwore koda sirikand Kenya Kwanza gope ma bende gisekwayo. Iwinjo kanyo e kinde thuolo mar higni 3 mosekwalo, gisekwayo kanyo gope maromo siling trilion 3.5. Kaduoki chien, CP Evans Ogutu e kinde mar mana en jatend piny mosenindo mano Mwai Kibaki, iwacho ni e higa achiel kende e kind thuolo mar higni 10 manotiyo nokwayo mana siling trilion 1.2. To kane kinde Kibaki noneno dongruoge mopogore opogore, projects madongo dongo mago mag piny owacho, tinyalo penj ni koro siling trilion 3.5 bende neno in iwuon inenogi? Mano e penjo maduong'. Gima nitie manyalo wacho adieri ni gowi madirom 3.5 trillion, to unless sirikal come up clean monyisowa kama 3.5 trillion odhiye, to ok wanyalo wacho ni waneno projects ma commensurate to 3.5 trillion. Gima sani wanyalo gombo notimre, nikech king'iyo, Sharon, the past administration mar Kibaki, ji ne kwayo gopegi, to gopegi nok bed accounted for in the consolidated fund mondo mi wa trace kaka gopegi ne tiyo. To en adieri ni there were infrastructure projects ma wan wanyalo neno e ndalo mar Kibaki. Moko we have even flagship projects ma kata ka nosenindo to pod wawacho gi nyaka kawuono. Sani en adieri ni there are a lot of things ma sirikal ma sani temo timo, to wachako wang'iyo niya, ng'eny gik ma gida temo timo be giteno gi ushuru. Anyalo wacho mokwongo kaka gero issues mag affordable housing. Ne nitie ndalo machon ne onge that levy, to sani gikawo levy no kendo giyudo ka gichoke mosurpass nyaka target margi. Koro onge kama wanyalo wacho ni affordable housing noger go gi loan. Onge loan mokaw nikech ma pesa mane ng'ado jo ng'ata ng'ata manondiki. Gima wanyalo wacho ni other infrastructure kaka stadiums migero, kopo ni pesa mar affordable housing cha ok dhiye, nikech an gi geno niya ute migero kaka not consume pesa michoko e dwe, manyiso ni gin gi surplus kata manyalo kata konyo gi issues mag gero stadiums. Koro kopo ni nitiere gope gi project duto ma timore gi 3.5 trillion, we want them to be very clear on it. To an kian, as at now, I cannot clearly mari ni anyalo keto gi kanyakla ni 3.5 trillion wanyalo neno kaka jo Kenya sani. En mani the National Treasury should have come up clean ni for the last 3 years 3.5 trillion otimo ang'o? Nikech king'iye onyalo kalo mar Kibaki cha almost 200% times, nikech macha ne 10 years at 1.2 trillion, to ma to 3.5 trillion for a duration of 3 years. Manyiso ni ogo macha nyadi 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 nyadi. Koro let us be very honest with our National Treasury ni come up clean mondo mi ginyiswa gi table the projects ma worth 3.5 trillion, nikech kwa kawo gowi onego bed ni gowi no konyowa in infrastructure development. Erokamano. To bende wang'e ni ripode mopogore opogore ma bende ojachiw koda control of budget mano jaga budget e pacho ka Apis Margaret Nyakango mane hik omenda mar higa mar 2024-2025 bende ne gichiwo kaka piny owacho osebedo ka tiyo kod omenda ahinya ahinya kar jot maduong' mano mar jatend piny mano State House, ma bende wacho kanyo ni e kind thuolo matin ne dweche 2 nyakwar Mgajwang' State House osetiyo kod siling bilion 4, manyiso ni ma bilion 4 otigo e rombe mopogore opogore kanyakla kod nengo mago mag wuoth. Kopogore gi mano bedo approved nikech omenda ma kamagi nyaka puodhgi. Nopuodhnegi tiyo kod siling bilion 2.3, kata kamano ne gitiyo kod bilion 4. Dibed ni samoro jalony Evans emomiyo ni omenda ma kamagi samoro jopiny ok ne ndachgi kaluwore kaka itiyo kodgi e ritha kod piny owacho ma pacho kae. En adieri ni waseneno ywaruok manitie kind FCPA John Mbadi, the minister in charge of National Treasury, to gi Nyakango ma be tiyo in an extension part of that treasury. Nikech control of budget office is a creation of the constitution to tiyo machiegni under the ministry, under the finance docket, manyiso ni under National Treasury. To Nyakango osebedo ga very firm ni seche midwa tiyo gi pesa nyaka seek for approval for withdrawal of that fund, a consolidated fund. Manyiso niya, ikaw thuolo, ikel gik midwa timogo, itero office control of budget to puodhogi mondo mi at the end of it ong'iyo ni buluoru gi chike mag budget manitie. To nitiere ga provisions moko ma iwacho ni National Treasury temo bedo mariek kendo temo golo pesa go e yore ma oko. Mokwongo iyudo kaka pesa matiye State House go. Ibiro yudo ni gi seek ratification niya ni pesa ne gisetiyogo, koro gidhi e National Assembly to regularize pesa ma gisetiyogo e yo marach, nikech ging'e ni Nyakango ok nyal yienegi golo pesa ne consolidated fund ka gi seek for approval for withdrawal. Koro wan to wanyalo mana jiwo our expert, FCPA John Mbadi, ni let us adhiya mana kaka idwa ni wan be waluwore gi chike mag omenda, mana kaka u form multi agency task force to deal with anti-corruption. Yie imbe iluri gi chike mag control of budget, because control of budget noket kata as a creation of the constitution kane konyowa zero gaps mane nitiere ka pesa gigolo. Koro Nyakango is very right ni pesa tiye e yo ma ok ber, nikech adieri kiyudo ka ni one allocation of a county for the entire financial year, county no development mage, kaka gichulo go jotich, kaka gitimo operations and maintenance for one year, ibiro yudo niya ibiro yudo ni omigi maybe bana billion 9 kende, to weche mag wuotho gi other recurrent state functions tigole pesa beyond budget, kendo igolo gi without approval of the control of budget. Ka control of budget ogolo ripode, onego bed ni executive ema enforce report gi, to executive ni ka ema misuse these funds, onge kaka wanyalo konyore, because the enforcement agency ni e lwet executive. Koro waluwre mana gi chik, kik wabed gi impunity. An ayie gi Margaret Nyakango gi weche mosebedo kowacho, and those reports are very clean, nikech owacho niya en consolidate reports moa from the accounting officers within the ministry, departments, agencies. Ka giseriwo gigi duto to gikawo record to gitero ne, to en o consolidate, to oyudo ka jogi okalo chik, manyiso ni gitiyo gi impunity, nikech maybe Nyakango onge teko moro mar enforcement. Erokamano. To bende Evans, kopogore gi mano, waloso ane kotenore kod debt ceiling, nikech wang'e ni piny Kenya bende nitiere debt ceiling. Iwacho ni omenda mane waketo mondo kik wakadh mane kwayo gowi. Mano kwang'iyo hik omenda mano mar higa mar 2022 23, piny Kenya noketo debt ceiling kar trilion 10. Chop kanyo giko mano mar dwe mar 6 higa mar 2023, nwasetiyo kanyo gi omenda mano omenda ma wakwayo public debt ne en kanyo siling trilion 10.027. Nyaka sani mwauloso, nikech ka koro wariwo nyaka pesa ma sirikand Kenya Kwanza osekawo mano kaka hola, hola sani ma piny Kenya osechope en siling trilion 12. Mano nyiso nang'o? Ne oket ga chike manyalo caution the executive from excesses mag borrowing. To chike gi duto ifomo gi on the legislative arm mar sirikal, ma en parliament. To king'iyo very keenly, parliament osebedo ga ka review the issue mar debt ceiling ni under the influence mar executive. Omiyo ok onego bed ni wakalo the ceiling manobedo set, nikech macha is a caution ni kikawe moingo kanyo dibed ni ndalo ma koro debt ni mature, tiyudo ka koro uonge gi capacity mar chule. Ng'e kaka seche manokalo chien kacha, dola noidho malo kabisa, because ne nitiere kaka gopewa moko ne mature and we were almost defaulting. Manyiso ni economy marwa ne dhi at the verge of collapse. Seche ma utimo gik moko kendo uboro pesa beyond the recommended debt ceiling mar country, then gopegi ikawo on behalf of us the Kenyans. Kendo ibiro expect ni the Kenyans people ma omiyo hold that power in trust, koro ukawo gik moko ma koro kochopo to ja Kenya no ok nyal chulo. Emomiyo wawacho niya, the National Treasury must adhere gi chik moket gi National Assembly. To National Assembly bowe kawo ni every time gidwa review that debt ceiling mondo mi accommodate the excesses mar executive. Koro an anyalo wacho ni that debt ceiling was put mondo mi caution that excesses. To osebedo abuse, nikech seche ma jogi timo ok oyie gi kawo kaonge approval of the National Assembly. Gidok kakalo gigi, baso gidok e National Assembly to members of parliament be pod dhi puodhonegi wacho ni violation of the provisions of the Finance Act. Erokamano. Erokamano ahinya Evans, chal ka gima mbui mari keloni achiedh nade ma koni kod kocha. Kapo nono ni itiyo gi simbe, koro kik gigochni ahinya intiere yamo. Nyakorongo Jonga, kini pachi en ang'o kaluwore kod gope mago mag sirikal? Ioronwa kokalo e lai mago mag ote machuok 23600. Mbui mago mag oganda aneno Facebook wantiere achiel kachiel kanyakla kod mbui mano mar YouTube. Chiw ane pachi kanyo, wabiro bedo kwasomo kwadhi nyime ahinya ahinya e kindegi ma bende sirikand Kenya Kwanza donjo e hikgi mano mar 3. Jumani chieng' tarik 13 mano mar dweni mantiere dwe mar 9. Chieng' tarik 13 biro bedo kanyo chieng' ngeso. Sirikand Kenya Kwanza kotelne kanyo kod jatend piny William Ruto biro bedo ka hingo higni 3 e apisi. Antiere ka gi jalony e weche mag uchumi Evans Ogutu ma bende waloso godo. Taparo ni Ogutu wach machielo ma bende nyaka walose. E kinde ma bende koro gope koro chal ka gima thung'o oganda ma pacho ka. Na nitiere dwaro mano mar sirikal mar medo osuru, iwacho ni taxes e mwandu mopogore opogore mar juogo oganda. To adiera adiera osuru nomedi ma nyaka sani ka osuru medi ne en mar gayowa mano kotenore kod gope mopogore opogore ma bende piny owacho osebedo ka olo. Sani koro chal ka gima wachulo osuru mamalo to gope pod imedo mana kwa to dongruoge manego bed ni ichwalo ok chwal e yo makare. Koso dongruoge kichwalo to dhi e yo ma ok owinjore nikech kwaneno road maintenance levy ne nitiere billion bond mano mar talanta 45 shilling, shillings billion 45 manego bed ni itieko godo Talanta Stadium kanyakla kod mamoko pending bills e kind mamoko. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo to nodonjo gi chike ma ne gintiere go kaka gibiro raise ushuru. Kaka ne gibiro raise ushuru ne giwacho ni one of the avenues mane gikuongo gichako godo ne en review of the finance bill mondo gi introduce new taxes mabiro konyogi mondo mi revenue mobilization margi odhi e yo makare. Kendo ne nitie chike mang'eny manobedo introduce mondo mi sirikal oyud pesa e yo makare. Mokwongo iyudo kata ni issues mag pay as you earn ne gi introduce kata new tax band mabiro konyogi in terms of raising additional revenue koa kuom pay. Mar ariyo ne gitemo amendment and regulating issues machalo kaka value added tax kaka standardizations magi. Ne gichako kelo chike mopogore opogore kata mag imports to gi exports mondo mi gi raise godo revenue. To ne kane japiny openjo to ne giwacho ni kama ne gisegike ne gitimo ma mondo mi issues mag hola odog piny, mondo mi issues mag hola kik dhi malo kabisa nikech Kenya ka ne nitie gi hola e yo mabor ahinya. To kata ka gisetimo magi, to wayudo ni gin ema gidhi gimedo kweche e yo mopogore gi administrations mamoko. Omiyo an ok ane the positive impact on amendments mane gitimo in the tax administration kata tax law gi, basto gi gine gi gichak gikete in terms of gine, in terms of ki compare gi hola manotim. Koro an anyalo temo wacho niya, sirikal mar Kenya Kwanza osetimo maber sana e issues mag revenue mobilization. To gisebedo ka gitimo maber in terms of administration of that taxes. E gimomiyo iyudo ka in the year 2024 ne nitiere ng'anyo manobedo in terms of finance bill. But even from that, gik manobedo raised mondo mi gitim ok apar ni gisetimo e yo maber ahinya kaka issues mag austerity measures mane wawacho ni mondo mi otimre mondo mi pesa sirikal kik ti e yo marach. Nikech gik mane watimo wacho ni wastages and things like that pod timore to hola be pod medore ameda. Koro an atemo mana wacho niya, reviewing our tax measures ne konyo mana sirikal e yore ma ginyalo yudo go pesa. But nono nono to gik ma pesa ni koro gitimo ka giseyudo go pesa ni mang'eny gi, to pod ok wane the impact of it nikech ng'eny ji adiri pesa pod onge lwet japiny. Omiyo sani koro sirikal ochako kelo strategy moro ni gigone ji arambe. Arambe ok nyal konyo oganda endelea. Arambe ne tiyo ndalo mane onge structures mag counties to gi National Government Constituency Development Fund. Magi ndalo mane ga arambe mondo mi development otimre. Gia e weche mag arambe, gi divert funds gi back to thematic areas monego bed gitiye mondo mi wane ber mar pesa mar hola ni to gi ushuru ma sirikal osebedo ka kawo kuomwa. Erokamano. To nyaka sani Evans Wang'in wantiere e komenda mar higa mar 2025-2026 budget ne John Mbadi ne osomo kanyo chien tarik 12 mano mar dwe mar auchiel mar higani. Budget ma kore lach mano mar siling trilion 4.2. Te budget ma kama nanego bed ni piny owacho kwayo hola mano mar siling trilion 3.4 mar mondo mi iwacho ni o facilitate mano budget ka biro bedo ka chopo hik omenda mar higa mar 2025-2026. Dong koro chal ka gima koro gope pod dhi chako medre kata mana kuma wantiere siling trilion 12 ma piny owacho osekwayo. Manyiso ni bang' thuolo mar higa achiel kwachopo e hik omenda mano mar higa mar 2025-2026 nyalo bedo ni omenda ma kama nyalo bedo ni omedore malich. En adieri manitie ni sirikal pod dhi kwayo hola. Kata sani ne gin gi fiscal deficit e budget margi. The current budget ne giwacho ni ok gidhi bedo, they cannot finance it ka ok gikawo hola. Kendo ne gikawo measures niya, nitie hola moko ma gidhi kawo e domestic market to gintie hola moko ma gidhi kawo oko. To domestic market kaka sirikal kawe ga hola, to nikech of assured guarantee ni sirikal nyaka chul gope, iyudo kata ka commercial bank koro ok nyal miyo individual businesses pesa, to gikawo pesa wa duto gimiyo sirikal. Koro en adieri niya, hola gi pod nitie, and if you look at those kind of borrowing, interest margi niga malo kabisa. Nibiro yudo ni ichulo principal, to interest margi nyadidek nyading'wen. Nyaka gi sani, anto kaka CPA Evans Ogutu Ouma, I am not convinced ni economy mar Kenya dhi e right direction. Nikech kopo ni wan utiyo gi pesa moko, for one reason, let me tell you Sharon, gimachielo. Kinyalo yudo kaka jowagi seche moko gibedo very deceptive. Gikwawo hola, to giwacho niya, nitiere fund ma gisechoko man gi savings chiegni billion 600 gi wiye. Ni mano savings ma gisebedo ka gi from those taxes. At the same time they say niya, pesa ma oko to nyaka gihol. Kama savings ma ginyalo kata kawe pesa maonge interest nikech en bad sirikal. Ang'o miyo pod gidhi e domestic market kendo gidhi gikawe gowi ma interest gi oingo principal no chiegni nyadiriyo kata nyadidek. So I am not convinced nyaka sani ni sirikal gi under the national treasury marwa dhi maber. Ok wawach ni waonge sirikal lakini we must call a spade a spade. Kama sirikal ok dhiye maber to wanyisogi the debts are choking. To ng'ama kawo gowi ok winj matek kaka ng'ama chulo gowi. Nikech wadhi chopo e level moro ma koro seche moko FCPA John Mbadi of Minister of Finance. To wadhi yudo minister moro ma maybe a young person in the near future. Koro wadhi kete ni ochak chulo gope ma Mbadi gini nokawo to gibed gi a very clear fiscal space ma ginyisowa ni hola gi to gitimo ang'o. To kaka sani, if we still have a budget deficit, ere gimomiyo wan gi pesa moko munyalo wacho ni we are able to save this money. Isave nang'o? Isave pesa ma dhi nyuoloni kata interest e kiwango mapiny, tikawo hola madhi kawo gi interest e kiwango mamalo. Manyiso ni nyaka savings wago duto pod dhi mana e issues mag hola go duto te. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' adwaro mar mondo mi kapok asomo ote mamoko inyisa kanyo nakaw yo matin dakika osekadho 32 tok saa 4 mano mar okinyi. Miwa pachi kotenore kod gope ma bende piny owacho pod medo mana kwayo nyaka gi sani piny owacho osekwayo gowi iwacho ni siling iwacho ni public debt mano mar piny Kenya osechopo kanyo siling trilion 12. To bende Ndindi Nyoro ma bende en jaod bura ma Kiharu kendo ne en jakoma mano mar committee mano mar budget wacho ni piny Kenya osekwayo siling trilion 3.5 chakre ne jatend piny Kenya William Ruto donj e telo. Ka yo matin aduogi ote magi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Inspector winja, nyathigi maparino ohera gi chunye te. To nyako machielo manitino, iye wang' mana nikech an ahero nyamin-gi. To en ema nomiyo wan ji ariyo wawere. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo watiek twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo. Pod antiere ka gi CPA Evans Ogutu jalony e weche mag ochumi ma bende watudre godo achiel kachiel kintiere e kaunti mano ma Migori. Thor wach mwalose otenre kod gope mago mag sirikal. Nyaka sani Nyakorongo Jwang' asomane moko kuom ote ma bende isebedo ka ioro. Ote ni orono e lai magwa mag ote machuok 23600 mbui ma ole ote magi wadhi somo kwadhi nyime gi twak marwa. Nitiere ote mar Nancy Peter iwacho ni ma osigo te ma pod oganda dwa chor godo. This government is not fair to its people. Odeka iwacho ni pending bills hinyowa as a country. Tinde ikawo gowi ichulo godo gowi machielo. Iwacho ni chik onego ket ni ng'ato ok onego kaw gowi kendo kal tam mano mar higni 10. Kibaki ne onge counties. Iwacho nenwa makare kintiere Uriri sub-county. Engineer Lazaro iwacho ni in gi penjo. Iwacho ni sani eka Ndindi Nyoro oneno gowi gi te. Kenyans aren't sincere to Kenya. Iwacho ni nyaka ne chak wach ni bende osechopo uncontrollable stage. Dak giseketo Kenya e black book. Mano en paro kanyo mar engineer. Iwacho ni jo Kenya oketo gik mathoth e devolved system of the government. Iwacho ni giturowa kod wage bill gi corruption mang'eny. Moses wacho ni in Moses kintiere Ukwala, in gi pachi gopego chal manyalo bedo cleared within a second. Gima duoko piny Kenya chien en kuo mar pesa mano mar jopiny. Koro wacho ni in gi pachi nyaka mibadhi negi. Aken Evans king'iyo moko kuom ote ma bende jopiny oro, gioro ote kotenore kod mibadhi mopogore opogore ma bende go touch nyaka e sirikande mago mag gwenge. Samoro Evans inyalo mana leronwa weche mag devolved government. Digbende gin bende mag nyagope nikech nang'o meni kawo gowi mar mondo michul gowi. Mano en penjo achiel kuom penjo kuom joneno mago. Erokamano ahinya. Ing'e ni chik mano ketie Kenya ka on devolved governments to ok nyal kawo ga gowi kokobedo guaranteed by the National Treasury. Koro ibiro yudo ni gowi mang'eny mag devolved governments ma gin godo gin mana gope mag chulo contractors matiyo negi to ok gichule e yo makare. Ibiro yudo ni contractor kosetiyone to there is a provision e IFMIS kacha ma ginyalo golo pesa ni gidhi chulo contractor A manotiyo cha to ka gichopo e ground to giyudo ka gini gichulo go contractor B. Koro mano is always a problem ma ma gini ma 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 matimore e ginego e county governments. Koro kiyudo Sharon, king'iyo matut, ibiro yudo ni en gowi mane ma jo counties nigo. Mokwongo gin pending bills ni gibiro yudo na gichulo jotich, to ka gisechulo jotich to pesa monego bed ni gimiyo sirikal in terms of agencies ka kaka KRA onego gimi pay as you earn, pay as you earn ni ok giter. Ibiro yudo ni ging'ado pesa SHA, SHA ni be seche moko ok obedo remitted. Ibiro yudo ni ging'ado pesa mag other levies, iyudo ni pesa gi ong'adi ji to ok oter. Koro gi accumulate at pending bill or arrears. Mar ariyo, iyudo ka services ma gitimo ne oganda, gi advertise a lot of tenders, to at the end of the financial year ibiro yudo ka gowi go accumulate. To ma kelore nikech weche ma jowinjo osewacho mag mibadhi. Mibadhi is the most great thing ma hinyowa. E gimomiyo iyudo ka sechegi nikech koro nodin mibadhi in terms of the tender processes, iyudo ka pesa mang'eny nyaka mar State House no. Gimomiyo koro tiyo kamano en ni koro the tendering processes go koro onge mang'eny. Gin pesa miketo ni accommodation and domestic travel. Gin agina traveling and traveling and traveling. Manyiso niya, onge contractor ma gidhi relate godo wechego. Koro mibadhi is a major, major issue mosebedo ka hinyo sirikal mar Kenya Kwanza and even the county government at devolved level. But wang'i ane kendo matut, Sharon, ni en ang'o mane kelo gopegi to gin ang'o mane sirikal mar Kenya Kwanza osingo. Aparo ndalo moko ka president marwa owacho ni obro ibro los Kenya ka simu mar smartphone ma nengone ok ne kal 5,000. Apani ne giwacho ni nyaka nitiere miluongo ni electric motor vehicle kata gari matiyo gi sitima mok dhi tiyo gi fuel mar diesel kata petrol. Ne gisingo ni kata piko be idhi bed ga piko maber ma koro ichaja achaja apiko ni to japiko kosechajo apiko ne to ndalo 2 3 kapod oringo ga apiko no makata gigo ok obedo charge. Nitie kaka nosingnwa nyaka ni bech gik moko biro dok chien, obed mo biro dok chien, obed mogo biro dok chien. To wang'i ane kiwango ni kaluwore ni revenue mobilization ni pesa magiyudo to osedhi malo kabisa. Be en adieri ni gigo osedok chien? To be en adieri ni 200,000 of those electric motor vehicles be gintie Kenya ka? To be en adieri ni japiko pod tiyo gi apiko matiyo gi fuel, onge apiko michalo? Kama gin adieri, to ndio onego bed ni sirikal mar Kenya Kwanza kata Ker William Ruto bedo nwa open nyisowa ni gopegi gitimo ma gi ma gi mane. To en adieri ni nitie programs be mwasebedo kwaneno to ok gin commensurate to 3.5 trillion. Trillion achiel en billion nyadi billion. Erokamano. Erokamano ahinya. To bende Ogutu ne nitiere ote moro mana Moses ka nitiere Okwala nooro. Nowacho ni gi pache, gopego chal ka gima nyalo bedo cleared within a second. Gima doko piny Kenya chien en kuo mar pesa. Ahinya ahinya mago mag jopiny. Dibed ni gopegi inyalo, en gino ma bende inyalo duok within seconds. Nikech bende ne nitiere paro mar mondo mi piny Kenya bende chak chulo gope mwaolo gi Kenyan shillings. Wang'e ni gope osebedo kwachulo gi dola, dola samoro idho, samoro lwar e kind mamoko. En adieri ni gowi mar jo Kenya, Kenya nigi capacity gi resources manyalo duoko go gopegi piny. Kata mana king'iyo geological survey reports mag mineral kende deposit mar Kenya are running into trillions. To en adieri ni mibadhi mono nikech adieri en ni kiyudo pesa mar county kata kineno the office of the auditor general kata iyudo office of the control of budget, pesa magisebedo ka giwacho ni lal ma sirikal tiyo go e yo marach. In every 1,000 shillings, ibiro yudo ni siling 600 e wiye ok oti e yo makare. Manyiso ni en adieri niya, kata budgets mwakalogi, ka de gin pesa manyalo tiyo tiyo moket systems and structures in right places maonge corruptions gi loopholes, to en ang'o momiyo wanyalo kawo gowi? Ang'o momiyo waketo budget malach to pesa gi duto ok dhi tiyo makare, to kendo wachak waolo pesa moko oko to pesa gi pod mibadhi ema dhi bedo. Mibadhi ni malo to ok en mana mbaka mi wago kodi mana mbaka kama Sharon. En adieri ni kodhi e website of the office of the auditor general, Kidhi e website on the Office of Control of Budget isomo reports margi, biro nyisi ni adieri from the county level to national level pesa ok ti e yo makare. To oketwa ni kidwa wuoyo e wachno to iketo u e tribal cocoons moko ni wawachuru ni sirikal dhi maber ni ndalo mane jaluo onge telo ke wa focus uru mondo wakony economy marwa nikech economy ni ko collapse to waduto te wabiro bedo gi problem. To en be en adier ni kata jowa manyo owuok e gimomiyo an as much I want to agree gi Ndindi Nyoro gik mowacho ok ni nikech owachogi to en gin gik matimore ma kata he was part and parcel nikech ndalo Mbadi ni the borrowing mar Mbadi cannot exceed a trillion. Most of those 3.5 trillion Ndindi Nyoro ema nobedo chair mar budget mane giboro. But we are not saying ni ya ni two wrongs make a right. Two wrongs ok nyal make a right. En mani FCPA manyo odonjo sani be kik dhi e problems ma the former mare mane okawo ofise to gi former national chair budget notimo mondo mi waket Kenya koro bedo maber. Nikech adieri biro chopo okang' ma koro ibiro wach niya un ema nuwacho ni gini nok otimore maber to nwamiyou chance un utime ang'o? Erokamano. Takedo Gutu Seyo nyaka bed ni dhi ne ng'a nikech e kinde ma kamagi wang'i jatend piny Kenya bende nitiere kod advisors modhuro mano joul paro jogo ma bende chiwo ne paro e kidienje mopogore opogore. Entiere kod economic advisors maulo ne paro kaka onego bed ni piny owacho itayo e kind mamoko. Nyaka sani ka koro gope ma wasebedo kwakwayo mano higni 3 kende. To chal ka gima higa ka higa sirikand Kenya Kwanza nakwayo hola mano mar siling trilion 1.2 nikech ka sani ni hikgi mar 3 tero gisekwayo siling trilion 3.5 manyiso ni kind thuolo mar higni 2 modong' kapok wachopo e yiero maduong' mar higa mar 2027 nyalo bedo ni wanyalo chopo siling trilion 5 e gope ma bende ikwayo. Dibed ni jogo eko ma bende chiwo ne paro ema ok ti tich makare koso? En adieri ni nitiere economic advisors mag sirikal ma oyiene ker president mondo mi obed godo. But ideally the Public Finance Management Act ok chiw chik mar rito omenda e county to the economic advisor. Gino mi the functions of finance te to the National Treasury. National Treasury ni mana gi minister achiel. En emo implement. Ing'e ni ng'ato nyalo miyi paro kaka kawuono ng'ato nyalo nyisa niya kar nyiewo gari to adhi anyiew lo. To the decision mara mar we nyiewo lo to adhi anyiew gari en mara nikech an man gi authority mar timo gini. Omiyo the National Treasury CS Mbadi ema nigi kalam mar timo the last shot. En ema nyaka sign gini. Omiyo advisors nyalo bedo kata so many, but the last person nyaka bed ng'at ma competent enough mar yiero niya abro dhi gi pach advisors kata abro dhi mana gi paro mara. To mar adek, ing'e ni cabinet secretary tiyo ne president, manyiso ni most of the policy decisions mag yale cabinet emo implement. Onego bed ni ka en gi paro maber to otero paro gi e cabinet to ipuodho gi with the cabinet. After that to kawo gi to implement gi. En ok wanyal kawo blame gi duto te watero ne economic advisors nikech the economic advisors nyalo nyisi kama to ker be ng'at moro man gi brain kabisa nikech en doctor. Iwinjo, he has studied far and wide. And then now the current cabinet secretary is also a FCPA, is a fellow certified public accountant of Kenya. He is not a flower girl. Ng'at minyalo wach ni inyalo ter kama, he is not a flag. Ng'at ma ka yamo dhi koni to dhigo kata yamo dhi koni to dhigo. He is competent enough munyalo make decisions e yo makare. Gima watemo nyisogi niya, the reality en ni borrowing no ok ber. Mar ariyo, gilure gi chike moseketi gi agencies moseketi offices mondo otim tijgi. Giwek lawre gi agencies. Ni seche ma agencies gi be wacho ni gini timore e yo marach, tiyudo imagi nyaka budget allocations magi. Nyocha wawinjo ka Margaret Nyakango ma nyaka budget allocation mare. Nyo waneno ka Office of the Auditor General bo ma nyaka allocations mage. Nang'o? Gitemo thiro mondo mi oganda omed wuoyo. Wawuoyo nikech gige duto ok kawgi ni en gop ng'ane ka ng'ane. Ikawogi ni en gowi ma jo Kenya ema biro chulo. Koro at the end of it, corruption must stop. Collusion, winjruok e yo mar dhi kawo pesa nyaka chungi. Mar adek, pesa duto obed e consolidated fund. Ng'ato ang'ata madwa tiyo gi pesa mar Kenya, obed gowi mokel, onego bed ni consolidated fund cha, a single account nyiso ni Kenya okawo pesa ma kama. Kidwa tiyo kode, seek approval. We create a lot of special funds. Ma ugoro pesa, to udwa ni ti gi pesa ni oko, bas umanyo wabunge, to wabunge gi ratify to wacho ni wachno utieko. Mano ok e kaka economy marwa nyalo dhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya Ogutu. Kapok imiyowa wachni mogik kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Asoma na ote achiel naneno kanyo ka Honorable Byron Akuku kentiere gwenge mago mag Mombasa. Nooro ote moro kanyo kwacho ni my question to the CPA is this way President Kibaki only took 1 trillion to as the debt and there was development. Aparo no openja penja penjo kaluwore gi omenda ma bende jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki ne okawo mano mar siling trilion 1.2. Mano gowi mane okawo kuom thuolo mar higni 10. To sani e sirikanda William Ruto iwacho ni osekawo kanyo gope mano maromo siling trilion 3.5 ne chwalo iwacho ni dongruoge mopogore opogore ma bende ok den. Aparo ni anena comment samoro ma bende oketo kanyo. Samoro CPA Evans Ogutu odiochieng' ma kawuono kapo nono ni to niketi kaka jalony mano machiwo ne jatend piny Kenya paro kotenore kod weche mago mag uchumi. Akia ni en paro mane madichiwne kaka jalony e weche mag uchumi? Anyalo nyiso our gima wanyalo nyiso ker kata wanyalo nyiso FCP Mbadi. Number one, wanyalo ni waseneno kaka economy mar Kenya chalo and we have seen positive trends ma sirikal ni osetimo. Mwanyalo nyisogi ni adieri waneno gwenge ka gwenge waneno ka sirikal ma national government temo gero chirni, gitemo yawo yore, gimedo gero stadium and so forth and so on. Waseneno kind of flagship projects magitimo, mano is good. But one thing en niya, gari kata bed ni ringo maber manade, koonge brake ok en gari, nyaka i exercise control. Wadhi to chike moseketi mondo mi Kenya kik we e yo marach. Nyocho keti e ofisno a post Gen Z protest. Onego bed niya the young people neno positive steps e gima osebedo katimore. Wanyalo wacho ni the people who are criticizing manyisowa wechegi, kik wagiuru lero, nikech ote ma giwachono en ote makare. En adieri ni ka gowi no otamo Kenya chulo, to Kenya nyalo bedo gi economy kendo pesa wa nyalo bedo maonge nengo. Koro we are advising mondo mi kaber to wadhia to the policies ka gik mosingo ne jopiny. Gowi ma itiyo godo e yo ma ok ber ok dhi affecti nikech sani ka ikawo gowi pod wan ema nyaka wachule. In the next ngima ok ong'e. The next 10, 20 years there are people who are coming to the office of National Treasury ka giyudo ka gowi go are choking and we are not able to sustain them. Onge kaka wanyalo gine. Alafu ker the promises momiyowa obed promises ma realistic, kik omiwa promises ma based on debt. Kowacho nogeronwa stadium, kowacho nogeronwa chirni, kowacho nogeronwa udi. Gi ogernwa udi kaluwore gi garama mar nengo mag gik moko ma wanyalo afford. Kik wakaw gowi kata duka mopong' kabisa. To ko duka ni opong' to biro yudo ni bakra opong' kata shelves opong' to opong' mana gi gowi. Ok nyal bedo maber nikech at the end of it ibiro yudo ni Sharon ka jogowi obiro kawo chegegi ibiro yudo ni maybe jamo pok ochulo, jasukari pok ochulo. Koro kik wabed gi Kenya manyalo neno ni maber gi oko to gi iye we are deeply suffering. We must adhere to the debt ceiling marwa, waweuru kawo gope, wa protect offices momiwa mondo mi in charge of budget implementation, waeuru e wastage. Mane kaka wan jok matindo wanyalo advise the CS Treasury. To mogik gima anyalo nyise, we have a lot of economic advisors, but you are the CS Treasury. In ema wamiyi kalam, in ema in gi kalam. Ti gi kalam e yo maber kata mondo mi at the end of it, the buck stops with you. Ok inyal wacho ni nadwa timo ma, to economic advisor nowacho kama kata kama. Ka nitiere any difficulty, the most honorable thing minyalo timo, en ni you speak about it and you tell His Excellency the President where we are going wrong so that we can correct the ways. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Evans Ogutu kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Achiel kachiel kintiere county mano ma Migori nyakwar Mgajwang' mana CPA Evans Ogutu jalony weche mag uchumi ma bende nwaloso godo kotenre kod gope mago mag sirikal ma nyaka sani kaluwore kod Ndindi Nyoro jakom machon mano mar budget mano mar committee mano mar budget mar National Assembly wacho ni gope ma bende piny Kenya osebedo ka kwayo e kind thuolo mar higni 3 mosekalo en siling trilion 3. nukta abich. Yiena mar mondo mamaka gi kanyo nyakwar Mgajwang' chenro ma kama nwachako kar saa 12 mano mar okinyi gi sani kwalore gi kidieny mar mbaka oromo. Akwayo ni mar mondo mi ibed gi odiochieng' makare. Kiny bende odiochieng' nyakwar Mgajwang'. Bende aneno ote machielo kowuok e kaunti ma Kiambu. Duncan Omosh kintiere Kiambu iwacho ni iwuoro sirikal masani. Gope ma jatend piny Kenya hologo otimo godo ang'o? Mar ariyo, iwacho ni dak oseketo gik mane osingonwa e tim mano mar miyo ojende tich. Iwacho ni warite 2027. Haya. Nyakwar Mgajwang' orituru masani matayi nyinga Sharon Ong'awo.